Obo neno gima timore, owe bed forward. Wan osiepene obi abi, an amigo an osiep ochanda kabisa. Gima timre jowadwa en gima lich ahinya. Wasebedo ka waywak. Dhogoyi sani ok kalre. President nene ichikowa maber kabisa ni ikelonwa bridge, I mean flyover bridge iloso within 18 months. Ilose at a very low pace. Setting out osetim to yo mitimego waneno kitime mos wamedo mana chandre. Ng'eny udi moko bende osepodho piny mana nikech wach mar pigno. Koro President, parwaye ni wacho maber kendo ni warwaki maber. Komachielo Nyakoro mag Jwang' penjo medore kaluwore kod gwandruok mosebedo kaneno e kind jolweny kod obila ma thurka kata obedo ni gima dibed ni kelo remo kata rem mar rochruok machalo kamano pok oyangi. Ka jalony e weche mag arita Eric Okeyo bende koro lero kaka owinjo bed ni obila kod jolweny tayo tijegi. Ei dweni kende ma ok tin ne tipo 3 osemako jolweny kod obila ka gwandore mano kendo ka ging'wanyore sati e yo ma ok ni kare. Katend jolweny ma KDF luwo ni gisechako timo nonro. George Bati miyowa lera. Ei thuolo mar dwe achiel gwandruok e kind jolweny kod obila osebedo kaneno ayanga. Gwandruok mosenyuolo penjo mopogore opogore ewi kaka kidienje ariyogo mag arita owinjo bed ni tiyo. Kaluwore kod ripot ma ogo e tesend obila ma Likoni Ferry e kaunti ma Mombasa, namba OB 40 okwajo 27 okwajo 4 okwajo 2024 kar saa 12:12 odhiambo e kinde ma obila mawuok e tesend obila ma Ferry ne rito kar geng'o ne ji ma omaki. Nyamburko kido mar Land Cruiser manyo oting'o jolweny moko nyomolo kowuok e boma ma Mombasa kendo dino rangach ma iwuoke kapok jolweny mag pi ma lipodno ok oyango kwan-gi nyowuok kendo rocho ratich ochuk dar mar kambi mar Ismax manyo oyudo ni e tich. Lipodno yango ni e kinde mane jarit no odhi mondo okonyre kuom obila kendo bang' obila temo kelo kwe. Jolwenygo mag pi bende nopor kuom obila gapat kendo weyogi kod hinyruok kane pok jolwenygo oidho nyamburko manyo gibirogono kendo leny nyaka kama ok ong'ere. Ripodno yango ni obila manyoro jatechgi en Emmanuel Chigunda kod Anwar Hassan gi chukdar moyang kaka Wilson Obege. Kaluwore kod timno, andika mogol kokalo e mbui mar jolweny olero ni obila mag jolweny ma idendo ni military police osechako timo nonro. Gikoni kaka jolweny gitayo tijgi gi lony mamalo kendo ok ginyal siro timno. Kopogore kod rakruok ma Likoni kod Kilifi odiechieng' manyoro, tarik 17 dwe mar 4 2024, tim moro mayango gwandruok e kind obila kod jolweny Lodwar Turkana ne okere lai mag tudruok mag mbui tipo ma bang'e to tend jolweny ne owacho ni ok ne en adier. Kaluwore kod jalony e weche mag arita Eric Okeyo, owinjore ogai mar obila Japhet Koome kod jatend jolweny ma Kojolo Charles Kahariri ne osewuok oko kendo loso ewi wachno. Ogai mar polis gi ogai mar Kenya Defence Forces, jalno makoro sani omako Kojolo apis manye nitiere Jener Ogola, nyaka koro giwuog oko e ayula kapok wachni kodhi oko. Ogai mar polis pok owuoye gini nyaka nche gini chakre timore. Japheth Nchebere Koome engineer pok owuoyo about this confrontation. KDF are very tactical in their response. They are saying the incident is ugly. We are collaborating with the inquiry process. Very tactful, very sober, very plain, but does not deal with the issue. The issue remains. Bang' ranyisi yango ni moko kuom gwandruok itudo kod kaka kidienje ariyogo mag arita osebedo katiyo, Okeyo yango yo manyalo kelo kwe e yor tich e kind obila kod jolweny. Regular police nyalo make to kosefwenyo ni en ofisa mar KDF to onego gi contact the nearest command mar military police. To askari mar police nigi ratiro mar wacho ni askari mar lweny ni wayudo ka gi makosa, wakawe to nikech obende en gi kiraon mar sirkal. Military police nitiere, military police corps biuru, en police lakini ok mar Kenya, ma military. Omako jal motimo makosa to jalno either oja Navy, oja Air Force kata oja Army. Oluwo ni mondo jolweny okaw ting' mar tich mane timo kod obila ahinya e yore mag keto arita nyaka puodh okang' ma kamano kod od bura. To monde KDF obi o take over operation mar the disturbed area. The ideal situation is where the president must seek and secure a resolution of the National Assembly. Even the president cannot wake up and say, deploy KDF in West Pokot without a resolution of the National Assembly. Okeyo bende koni jatend piny e buche mar komiti mar arita nyaka ket e twak wach gwandruok moseneno e kind obila kod jolweny mondo piny obed kod adier ewi ngirruok mar arita mar jopiny. Maendi en gino monego bed agenda e bura miluongo ni National Security Committee ma jakombe en moluor Laktar William Samoei Ruto. The buck stops only with him. As a commander-in-chief, as a symbol of national unity of this country, you can't sit pretty moments after mourning your own chief of the defense forces. Your troops are confronting each other in the public glare. How safe is the public? Nyokoro mag jwang' gi ripot ma kamano ema kelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Opiny, kama bende warango kama untiere mano ka okalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV achiel kachiel okalo kanyo don dakika achiel kende to romo sa 12:30 mar okinyi ma kawuono, kama koro bende weche thoth ahinya ka orango kacha e mbui mekwa mag Ramogi TV konwa kacha ni odwa yo machal nade, ang'o e thuolo mar rango ni kanyo achiel kachiel. To sani bende aduogo kae kod nonro mar gazet, pod an ka kod gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Ang' warangane weche mathoth kotenore kod midhiero ma oula ne osekelo, masira mosekelo ne jopiny e counties mopogore opogore. Kono okinyi ma kawuono nitie yo machal nade ka dipo ni gweng' ma intiere kale midhiero mar oula, bende ikonowa kokalo e mbuiwa mar SMS ma en 23600, e mbui mag Facebook gi YouTube wantiere live, ikonowa kod mbui mar X kata Twitter, iyudowa kar kacha Ramogi TV KE, mano e kama itudri kodwa achiel kachiel, kan bende iyude e mbui meka duto te yuda kacha at Cleophas Oluoch. Watudre kendo wabed kod ng'eyo ni odiochieng' ma kawuono dhi chopo e yo machal nade, chenro mopogore opogore ma waikoni okinyi ma kawuono. Wakawo yweyo masani, kaduogo aduogo kod gazet, kik idhi mabor. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato ochung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakoro mogi jwang' machiegni kendo tielo mar ariyo wantie ka chenro mar piny wadhi nyime wan ka nonro mag gazet warango gazet ma kawuono kan ka kod gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard wabeda ni kod ng'eyo ni gichal nade okinyi ma kawuono arwaki ni machiegni bed kod nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyo kwar mokio nyaka sango kikondwa ni yudo yo machal nade gazet bende biro ni e yo makare en ka kod Eric Okeyo Kizito yawre Oyawre nya Cleophas. Chiew nade? An makare. Gazet kawuono ineno ka gazet mar Daily Nation kod The Standard mokwongo nitiere kar ka mokwongo pachi mapiyo kotenore koda choro nyime chenro mag yepo mag sikunde nyaka koro tarik 6 mano dwe mar 5 mano juma manyien. Cleophas, mano en okang' makare, en okang' makare nikech gi e lak sechegi wang'eyo ni wan kod midhiero mar pi oula mokwako pacho kae. To pi oula ni sani okelo midhiero momiyo oganda mathoth odhi ojot e skunde monego bed ni nyithindo jopuonjre ne dhi tiyo godo. Koro magi kuonde molokre kar jot, jogo ma pi odaro kuondegi. Koro nyithindo bende kata kane dhi skul, sani waneno kaka pi yweyo ji, pi ywayo ji ma gin bende ngimagi ne nyalo bedo e andaki. Koro en mana gima kare. To wach ma bende koro kawa gi wuoro kanyo ni en ote mano chiwo seche machuok. Medo ka jomoko nosebedo kod ikruok, moko bende noseidho geche mochop machiegni gi kuonde ma gidhiye. Koro ote kamano onego bed ni igole chon mathin mamiyo jonyuol bedo kod ikruok makare. Aya, nyukoro mag joma mano bende dhi bedo kanyo ka waluni ka gazet mar Daily Nation nomiye pek okinyi ma kawuono kane sirkal ne wacho kanyo ni skunde kende mantiere gi midhiero mar oula ema ok dhi yawo e kindegi. Koro yangre skunde duto ok dhi yawo. Mondo warang ane gazeti te mokwongo mar Daily Nation. Sigana mineno ka mokwongo mantiere e wiye kanyo ahinya mago jo Azimio ma koro dok ne Atwoli ka giwacho ni sirkal obed tiyo gi telo mano mar Private Security Regulatory Authority mar thiro dongruok mar kotu kata mar goyo jatend kotu mano Francis Atwoli. Mago notimore odiochieng' manyoro. Loch mane Arsenal oyudo kaachiel koda ka weche mamoko mapod nitiere kar kae kotenore kod budget ma bende koro ineno kanyo mar hik omenda ma higa ni 2024 2025 dhi chopo nyaka trilion 4.2. Odhi chalo nade kaachiel koda ka weche mag sikul kod koth mapod medo chwe iye ka ite mokwongo. Cleophas, wach mar jotend Azimio siro Francis Atwoli bende nitie kanyo. Inya paro gi lak kindegi wantie kod ywaruok ma ka gi kacha momako Atwoli kod joriwruok mar Ochuk Dar. Mano kanyo king'iyo jagno motelo ne riwruok mar Ochuk Dar kanyo Mohamed Fazul nowacho kanyo ni kembe mag Ochuk Dar kik ng'ad pes jotich mar mondo mi ochwal ka kotu kanyo ka giwacho ni gida timo timo nonro mondo ging'i ane kaka pesa michwalo ka Atwoli ka osebedo ka tiyo. Koro mano ywaruok man kanyo. Bende mana kanyo Cleophas inya paro kanyo nitiere jood bura man kod paro mar mondo mi odhi olos chik ma kelo kinde monego bed ni jagoro mar kotu tiyo kanyo, ma wach ma bende Atwoli osebedo ka seyo kanyo. Koro iwacho ni nitiere jogo madwaro mar mondo mi ogole kanyo ma oseyo wachno ahinya. Koro weche ma kamagi biro sama wang'eyo ni chieng' tich adek mano tarik 1 dwe mar 5 wan kod nyasi mar ringo odiochieng' mar jotich mano Labor Day kanyo, kama koro ywaruok ma kamano bende Atwoli noluongo romo moro mar mondo mi gi losi gitwagi ka romo kamano pok ochopo. Koro akia ni Fasul bende osedhi ma giromo ma giwuoyo, nikech weche to nitiere mathoth kanyo Cleophas Oluoch e kind kotu kaachiel kod Private Security Regulatory Authority mano CEO margi Fazul. Koro en ywaruok ma karo Kalonzo bende owuoyo kowacho nang'o piny owacho we donjore kod riwruok mar jotich. Mano kotenore kod weche nyakoro mojang mombi kanyo omi pek ite mar 10. Ywaruok ma kamano ageno ni tarik 1 mano chieng' tich adek wabiro neno kanyo gigo obedo katimore kanyo e nyasi mano mar Labor Day. Kama wageno neno kanyo ka Francis Atwoli kod Lange duto dhi bedo kanyo ka giloso koso gintiere kama chal nade. E weche mamoko mantiere kar kanyo koro mojang gin weche motenore kod yepo mag sikul ma nitiere malo kae. Iwacho ni ero nitiere mago mag yepo mag sikunde. Iwacho ni sikunde mantiere kuonde ma oula nitiere onego bed ni kanyo kuloro. Nyaka manya kora mogi jwang' kochopo sani mano paro moselokre. Kineno kar kanyo wacho ni schools in flooded areas remain closed. Machok wacho kamano. Sani ok en mana mago kende. Sikunde duto koro loro. Ng'ato wacho nyaka okinyi ma kawuono ni sirkal orito nang'o nyaka otieno ka ji osenindo. Koka gigolo mano oboke machalo kama. Wacho ni nyathine ikawo ga saa 11:30. Ochiew gokinyi, oiko nyathi, giikore kanyo gibet girito bas. Bas ok bi. Kigocho ne japuonj, ni ang'o ma bas ok bi kawuono? Japuonj bende kia kata gima timore. Ma japuonj maduong' man e skul. En okone kanyo kia gima timore. Chopo saa 12:20 okinyi ma kawuono ma sama tieko weche manyien ka. Koko wacho ni embe koko oyudo message kawuok e migawo mar somo ni gima kamano bende koro osebedo kanyo katimore. Kata kamano, mano e wach mantie nyakora mogi jwang' ka nitie sani nyathini ikore kanyo madhi sikul koni oyo bed abeda e ot. Skunde ok yaw kawuono, iyawo gi wuok tich mabiro tarik 6. Cleophas ng'e ni nyithindo nosego lewni pas, gisego wuoche rangi, ne ginindo, jonyuol ne nindo, jopuonje bende nindo. Koro mana saa 7:20 ote owuok ni skunde koro ok yaw. Koro ka gichiewo, nitie mago ma bende koro aparo ni lak seche gidhi chopo e skul. Koro ka gidhi chopo, kok ginyisi ni Koro kata jotend skunde moko be dhi chopo. Nok gidonjo e mbui ma gineno weche ma kamago, kata ne ginindo Cleophas. Mano weche motimore nyakoro moja otieno ma piny oru godo kawuono. Ka nyaka sani ite mar 6 nitiere weche ma otenore kod entiere piny ka mogik ahinya. Nitie sigana ma iwacho ka nitiere paro ma bende koro biro mathoth ahinya. Sigana no George Batio otimonwagi. Iwacho kanyo ni ywaruok ma kinde ka kinde ma mienjo kanyo omiye pek ite mar 6 bende. Mano kama entiere kar kanyo wacho ni jo KDF bende yware ahinya kod obila mago mag polis. Iwacho ni obila ma pacho kae ywaruok ma kama ochal nade e kinde ma magi bende timore. Ang'e waduogo mondo arang ane picha ma kama bende mantiere ka ite mokwongo to sani e ite mar 6 kanyo ka wanyalo range ane achiel kachiel. Ang' wane ane chal mar wach ni en to en nade. En ang'o matimore e kind obila kod jo KDF? En ich wang' mawuok kanye? Valentine Obaro ondike ka gazet mar Daily Nation kendo yangore kar ka ni ma ok en mokwongo. Kendo sani koro ikwayo mondo mi bede migepe mago mag jolweny kod mano mar obila obed piny kendo losi kendo nene diere gini odok e wang'e mana kaka entiere ka iwacho ni machiegni ema notimore ka Likoni, kaunti ma Mombasa. Cleophas koro wacho ni koth ochako go bede mag arita gi gi kanye. Kama koro ywaruok wuok e kind obila kod jolweny pok otimre ga. Mano gima nwang'e ni onge ga, nikech wan wang'eyo ni jolweny gin jok moluor ahinya. To koro kaka wachni ncho neno kanyo e gwengego mag Turkana kucho, mano tarik 17 dwe mar 4 ni, kama ne iwacho ni jolweny moko nomaki oter ka station obila kiwacho ni ne gimonjo Station obila no ne giketho gik moko kanyo to nonro ma wiye wacho kanyo ni jogi nokomonjo station obila no ne koro itimo nonro kanyo. Koro gin be wacho ne gidhi kanyo ne gidhi golo achiel kuomgi mane omaki ka obila ne wacho ni jagoni ne okawo bunde kendo nomonjo obila moro miluongo ni William Omondi kanyo e. Koro giwacho ni wa wach mitimo nonro ong'iyo ni odhi bedo nade. Moro machielo bende mano kar idho ferry ma Mombasa kucho iwacho ni ywaruok nowuok e kind jolweny kaachiel kod obila kiwacho ni none wach manolandre e mbui ahinya ka jalweny moro iwacho ni nopado ja chukdar moro. Koro kanyo ineno ka ywaruok nitie kanyo kitemo theg gi kanyo ma picha manogolo e mbui no be ne golo picha moro mar nyamburko mar jolweny kantie kanyo. Koro weche ma kamagi ema iwacho ni KDF koro dwaro wacho ni gisechako timo nonro mondo mi ging'i ane wechegi adieri margi. Wechegi gikelo buok ne japiny nikech japiny ong'eyo ga adier ni weche ma kamagi ok onego bed e kind obila kod jolweny nikech magi jogo mochung' ne arita mar pacho kae. Aya, kamano nyakoro mogo jogo wadhi ane warang kamachielo e ite mar 3, ite mar 4 kod mano mar 5, kato bang'e warang ane gazet mar The Standard ka ni gin to gin ang'o ma giwacho okinyi ma kawuono. E ite mar 3 kanyo mantiere kwan mamalo mano mag jogo ma bende koro owito ngimagi. Nitie jogo mayangore kar ka ni ero koro sani kwan jogo mosewito ngimagi oidho malo nyaka mano mohewo mano mana bathe kacha en ite mar 3 kae mantie sigana no iwacho ni ero koro sani kwan mamalo mag jogo ma bende owito ngimagi kaluwore kod koth madhi nyime irange kar ka ni koro dhi chalo nade. Mano kama entiere achiel kachiel mano ka wantiere kodi kae mondo mi wabed ane kod ng'eyo weche mathoth mapod nitiere kar kae. Ineno kanyo ringre 13 moko bende ne ogol chieng' ngeso mano kaluwore kod jalos e lo sirkal ma pacho ka Isaac Mwaura. Cleophas Masira Kendake ade tienda awe ng'uta makoro masira ma omonjo pacho ka iwacho ni masira ok wang'eyo seche mobire. Koro sani ochopo wan kod midhiero mar pi oula. Midhiero mar pi oula ni koro osekawo ngima mar jogo maromo 80. Kiwacho ni odiochieng' mar ngeso kende dhano 13 mago manogol ringregi mago ma pi oseyweyo. Cleophas en masira malich ahinya kinene sani omako piny kamoro amora. Omako piny kamoro amora ma odiochieng' manyoro kanyo ineno kaka pigno nyo ringo gi teko modhuro e chirono ma Sindo kucho ma Bay County. En wach ma lit ahinya ka ineno kaka bende ji oidho wi ute, nyithindo oidho wi ute, kineno lee kaka anguro giri kacha pi dhi godo. En wach makelo midhiero. Bende kineno kaka pi ywayo mtokni. Bende Cleophas nitiere jok moko ma be kochopo kama ineno ka pi aora ong'ado ndara to pino oseimo ndara. Iyudo ka jok mochung' kanyo kwero gi nyaka japiko, jomtokni kik ing'ad kanyo. To jomoko bende koro medo mana dhi gi wang'gi matek ng'ado to mana gi dakika no pi ywero gi ma ine ka pi dhi kodi kacha. En wach malit ahinya ka waneno kata e mbui pichni migoyo mawuok e konde mag pacho kae kaka pi ywayo oganda odiochieng' alanga. En wach malit ahinya. Koro be nwaneno kanyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyo olimo jogo ma midhiero mar pi omako kar jot mongore ma Mathare kucho kama be nwaneno ka nochwalo negi kony mago moting'o chiemo, godhro mag nindo kod gik mopogore opogore. Jogo ma bende koro ojot e skul. Kanowacho ni koro kaluwore kaka ni skunde idhi ti godo yorego mag somo. Koro nowacho ni jogi idwaro mar mondo mi oter kanyo ma piny oyango mar mondo mi gidhi gibede kanyo e. Koro bende nokwayo oganda ni gin bende gikaw arita margi kendgi gibed motang' seche duto kaluwore ni gilak sechegi koth chwe mapek ahinya e pacho kae ma wan kod midhiero malich ahinya Cleophas. Koro en bedo akicha nikech ma midhiero mapek ahinya. Wang'ni obiro mapek, obiro magalagala ma kineno kata kuonde jot mopogore opogore. Dhi kuonde jot mag Runda gere kama iwacho ni jomwandu odake go, kuonde moko mane oganda nodhi onyiewo lowo odake. King'iyo kata ute mane oger kod Safaricom mwalo yo Mlolongo giri kucho, sani gin pi ma pi oimo ute mochopo nyaka e duondgi. Koro en wach malit ahinya kanyo, en masira pi ywa ji ka gi kacha Cleophas. Nyakoro Mogo Jwang' e ite mar 4 bende biro gi weche mopogore ma pod nitiere kar ka kotenore kod budget ma pacho ka miwacho ni ero kata gidhi nodhi dok piny. Iwacho ni sirkal ma pacho ka bende koro oyudo kwan mamalo ahinya go mago mag omenda moket tenge madhi bedo kata e chenro maggi. Mano kiwacho ni ero mano executive ma pacho ka gichal nade nyaka sani Nyakoro Mogo Jwang' kigeno ni ero odhi bedo kata gidok chien maromo Bilion 350. En ang'o maduong' ahinya matimore kar kae? Wechego kwan go ondikgi piny kar kae kama jolony bende koro kono piny owacho mondo mi orang ane kaka gidabedo ka gitiyo kod omenda e yo makare. Iwacho kanyo ni experts warn state they may have to cut spending unless it goes big on taxation kata weche mamoko mag medo osuru mamoko mapod ijuogo e sectors mopogore opogore. Opogi e yo machal nade nyakwar Ramogi Jwang'? Ondiki kar kae weche mag allocations gi. Ondiki kar kae kiwacho ni ero jood bura opuodho omenda maromo trilion 2.5 mano midhi ti godo kacha e hik omenda manyien madhi bedo higa mar 2024 25. Mano mar executive moting'o telo, mano mar kama jatend piny Kenya nitiere kod jotend migepe duto kama gintiere kanyo. Mano kowuok e trilion 2.46, mano kama ne gintiere e hik omenda ma pod wantiere sani. Ka koro bende nitie kama chielo bende ma omedi od bura. Ing'e ni nitie bede adek mag sirkal. Kaka opogi e od bura kata jo Legico, mago jok maloso chike ma pacho ka, kuma jood bura nitiere, ineno kanyo margi bende omedore. Mano kawuok e bilion 41.62 nyaka bilion 43.62. Mano medruok kanyo mar bilion 2 mano mantiere e wiye kanyo. Kaachiel koda ka weche mamoko mag judiciary koro jodoho. Mano bende margi oidho malo. Mano kawuok e bilion 22.8 nyaka bilion 23.7. En medruok madhi neno e budget ma bende dhi bedo kacha ka ilando kochopo giko mar dwe mar auchiel higani. Odong' mana gi dweche 2 kende to wawinjo lendo ma kama. Cleophas, mana kaka isewache kaka ondus omenda no mano mar budget, mano paro mar omenda monego bed ni bochwal e od bura kanyo, nikech wacho ni dwe mar adek od bura nosekadho mano miluongo ni budget policy statement, ma budget policy statement ni od bura nosepuodhe. Koro od bura ka nosepuodhe, koro bro chopo kama jood bura bro twak e wiye. To kata kamano gi lak seche koro iwacho nang'o, omenda ni budget no inyalo duok piny kod omenda maromo bilion 350. Ang'o miyo idwaro ni obi oduoke piny kata orange kendo modog piny kod bilion 350? Ma en kaluwore nang'o ni duolno momi teko mar choko omenda mano KRA kacha iwacho ni mokwongo nok gichopo target margi mano king'iyo mano manoket kanyo hik omenda mokalo kanyo iwacho ni ok gichopo. Koro ka nok gichopo, koro luoro nitiere ni mae bende ok ginyal chopo. Koro mano iwacho ni ma omenda ni idhi budget ni idhi duok chien kod omenda maromo bilion 50 ni. To koro gin okenge kanyo be mowacho ni inyalo tim mar mondo mi kik duoke piny. Mano koting'o keto osuru e juogo mwandu mago mawuok e puodho. Koro kothe mawuok e puodho kata cham iwacho ni kobi oket sinani kata tim kaka isebedo isewinjo kiwacho ni dwaro mar mondo mi ojuog gi. Kiwacho ni kobi oket juok kanyo, kobi oket juok mago miluongo ni motor vehicle circulation tax, kod mago mag puothe kaka nosewacho go mwandu mawuok e puothe kod yore mamoko miwacho ni koket kanyo, koro mano nyalo miyo ok giduoke chien. To koro weche ma kamago Cleophas mar keto juok e yore mopogore opogore mago mag gigo mawuok e puothe, wechego mag nyamburko, medo osuru ka gi kacha, gin gino ma bende koro dhi mana medo mako japiny ma fwanda kanyo e. Koro mano e kinde miwacho ni en mana deyo nyuok nikech budget mar Kenya to wang'eyo ni omedre ga, ok en gino madok chien nikech kata policy statement no budget moket kanyo midwaro mondo mi odhi oti godo e hik omenda mar higa mar 2024 nyaka 25 en kanyo trilion 4.2. Trilion 4.2 en gino ma idho malo kendo oseidho malo. Koro luoro nitiere to omenda ni bidhi chope, idhi chope duolno machoko osuru mar KRA bende dhi chope. Koro luoro nitiere nikech kata moro mokadho cha nogichopo. Koro mago weche mantie kanyo. Ndus to osenduse kaka idwaro mondo odhi opoge od bura, doho, kuonde mopogore opogore, migawo mopogore opogore. Koro wadhi ng'iyo nang'o? Idhi duoke piny kaka ne osepog gi no. Aya, penjo maduong' ahinya mantie kar kanyo koro ngojo adhi ite mar 14 mano kama wadabedo kaka warango wechegi mag somo nyakoro mojo to ahinya e jogo gazet mar Daily Nation ite mar 14 yango kar ka nitie nyithindo man gi ng'ol mopogore opogore ma bende onego bed ni irango kendo imiyo arita e yo moro man kare kotenore kod kit somo magitimo. Koro sani gidwa ni mondo mi omenda michwalo ne sikunde ma kamagi omed diriyo ka giwacho ni ero sikunde gi nigi caregivers monego bed ni imiyogi kata weche mag osara mondo mi ngimagi bende obed e yo moro makare. Iwacho ni gin gigo mopogore opogore ma bende gibedo kacha ka gikadhe. Magi sikunde moting'o jogo man kod ng'ol. ma opogore opogore kiwacho ni achiel kuom grube gi ma osebedo katimo nonro iwacho ni ne gilimo kacha skunde mantiere Nyanza kaachiel koda kama ntiere Western. Moko bende ne otimo limbe ma kamago Nyeri kod Nakuru kendo gigo ma gichopo kanyo kendo giyiere en ni onego bed ni inono kind kaka sombgi bende itimo kendo kaka ichulo jogo matiyo e sikundegi mondo mi oyud ane resruok makare. Mago ka giwacho ni gin gi shortage kata rem mag jopuonj kaachiel koda ka moko bende onge chiemo moromo manyalo konyogi e kinde ma kanyo bende gidhigo nyime. Wacho ni koro chunogi nyaka koro gikwa kata gikaw hola kata giyud chiemo kawuok kuom jogo madiher mar siro gimiluongo kata ni well wishers manya bedo ni nitiere kar kanyo. Mano e jakom mar komiti ni mano Adan Haji ma bende ne oloso ka chiwo ywak kata dwaro machalo kama. Cleophas, wach ma kamano jaod bura ma Kamkunji Yusuf Hassan bende nowacho ni gin kaka jood bura gidhi temo dhiro wach ma kamae mar mondo mi piny owacho oket ane maino e neno nang'o nyithindogo kata jopuonjre mantie kod ng'ol ong'i kod wang' maber odew wang'gi kanyo kiwacho ni nyithindo gi winjo matek koro nodwaro ni omenda ma imiyogi mar mondo mi ochwal omenda go mimiyo kata jogo ma rangogi omenda go minyiewo nigi kod buge kaachiel kod gigo ma gitiyo godo e puonjruok. Owacho ni kaka en ng'ano kata kaka ka en jaod bura ma bende ni kod ng'ol ong'eyo matek ma jogi kale. Koro owacho ni kaka ng'ano ma bende oseneno mosewinjo matek ma jogo kale en bende koro odwaro mar mondo mi piny owacho omed omenda mi ichwalo e skunde go mago mi ipuonje jogo man kod dwaro mano nyithindo mantie kod ng'ol. Cleophas. Aya nyakoro moke jwang' mago kapo nitiere kar kanyo nitiere ite ma iye kar ka ite mar 16 ite mar 17 to ahinya wadwa rang'ane ite mar 17 ka nitie sigana mopogore opogore mapo nitiere kar ka aore thuolo mar neno gi mokwongo wadwa rango gi mar fertilizer kata mbolea ma bandia iwacho ni ero jogo manoyudo mbolea ma bandia onego bed ni koro yudore chudo moro mar ariye ok ni ichulo gi nus kata jok moko ok chul ka jok moko osebedo ka gombo kaeto bang'e warang'ane machinglo mantiere kanyo ite mar 17 mane wacho ni fully compensate fake fertilizer scam victims ma jok mantiere kar kanyo ni giyude e yo machal nade ka koro ting'o paro ma opogore opogore ma jondiko bende joketo ga iwacho ni kae mantiere opinion pach jandiko kaachiel koda ka pach jasomo kae ma girome ga kendo kae kama ginyalo pogore nyakwar Moke Jwang' to ahinya weche mag mbolea ang' warangi kar kae mane kama entiere mae dwaro mantiere kendo dwaro ahinya mag jopur manoyudo lal mano iwacho ni ero sirkal nosewacho ni giduoko piny nengo mag mbolea mano bag mating'o kilo 50 kawuok 6500 nitie nyaka kacha mane chopo 3000 ang'e ni gipogore kama ne giyude to nyaka sani yangore moko noyudo mbolea ma bandia gi. Cleophas, koro ite mar kar pach jondiko kod pach josomo ni ka wang'iyo pach jandiko jandiko koro dwaro mar mondo mi otim chudo ne jogo mane owito omenda mathoth e nyiewo fertilizer mar Mirasia. En fertilizer ma en kuoyo kanyo kaachiel kod kite. Koro wach mar mondo mi chulgi ndalo moko nowinjo kanyo ka piny owacho ne wacho nang'o ni jogo mane onyiewo fertilizer ma kamae ni ibro migi mana fertilizer moro machielo nok boduoknegi pesa cha. Cleophas, en chudo ma kaber to en chudo ma iye pek nikech jogi kanodhi nyiewo fertilizer mar mondo mi giti godo e puodho ne ginyiewo ka gigeno ni fertilizer dhi konyogi ma gidhi bedo kod duoko makare mano mar pur to koro nang'o kane giolo duoko makare koro onge manyiso nang'o keyo ok gidhi yudo kaka ne gichano cha koro gidhi yudo lal maduong' koro en lal maduong' monego bed nang'o idhi chulgi ok kata pesa mane giwito ka ginyiewo godo fertilizer onego chulgi nyaka koso duoko maber mar cham e puodho kanyo e koro en chudo monego bed ni kanyo mamako nyaka gino monego bed ni ne giyudo e puodho en chudo ma iye pek onego bed ni ichulogi. Mano ka gintiere kar kanyo koro mogo jwang' mana bathe ka nitie wechego mag somo ma kawuono okete katun gino mineno kar ka skunde ka diyawo kawuono kama kaka ne gidonjo to gidonjo gi bera bera madingo day out dhi kel fee kona kona gima ineno kar kanyo kamano e gima chal mar wacho adieri sani nitie. Cleophas kineno machinglo moket kanyo ogore ka nyithindo oting're maber ahinya bag kendo aneno rula mano rula ma bende barogo buk itimogo weche mag kwan kanyo nyathi go ndam madongo dongo kodonjo e dhood klas mano kaluwore kaka kinde cha piny owacho ne wacho nang'o ni somo donja donja wadhi chulo pesa moro kanyo ni koro jotend skunde kik riemb nyithindo to nyathi ka donja donja ni i pok igodo go kata pieri e desk ni i ni omera wuogna oko idhi om pesa koro kineno ka nyathi wuok e dhoot malich oringo buk gire koro kere wuok kanyo wacho ni to karang'o timre ka magi mana weche mag somo weche mag somo gi En gima pek ahinya kanyo, iwacho ni somo kanyo bende gima duong' kaka nwasewacho ni gima duong' kaka nwasewacho ni somo be mayawo dhoudi madongo. Koro koyawo dhoudi madongo, cho yawo ne nyathi dhoot donjo. Kodonjo cha to pok oyudo gino manyawo ne dhoudi madongo, cho yawo ne dhoot moro madiny noringo dogo pe somo. En wach ma kanyo be koro lendo nowuok gotieno, nochor yepo mar skul kuom juma achiel. Koro jonyuol oikre aika, piny to tek, iwacho ni en mana tweyo okanda. En tweyo okanda iyude gimoro mathin itergo nyathi e skul, mano kanyo mikete mwandu maduong'. Kama entie kanyo koro Mujano to chal nade? E jahera mar Man U, penjo moro to osepenja kar ka ang' warange, Arsenal oserito okombe ni gi thuolo ma malach ahinya. Ite mogik, Arteta kod Lange giwacho e yo machal nade? Ang'e ni Willis Olembe ni kar kae kaachiel koda ka Caleb Aringa. Ka gisedonjo kaachiel kachiel, ang' wapenji ane bende penjo machalo kamano. Gin ginene e yo machal nade? Mano kama wantiere kar kae. Ite mogik, Arsenal ineno kanyo kit gol mano mane Kai Havertz oloyo. Piny kanyo chak nitiere kanyo duoko mano e kind Nottingham Forest kod Man City mano owuok kacha 2-0. Tottenham Hotspur 2, Arsenal 3, Bournemouth 3, Brighton 0. Mano kama gintiere kar ka. Ochal nade? Kinde ochopo ma Arsenal okawe odhi kode, Man City pod odong' gi tugo achiel nyaka sani. Arsenal koro wegi mana gi point achiel. Ka gilo tugo mabiro, gidhi mana malo. Koro en mana lokruok, lokruok malo ka. Iwacho ni onge ng'ama bet kanyo e thuolo mag jumbe moluwore. Koro ateta ateta. Ateta ateta ne jogi ni omera, ketu chunyu, ugo opira, wang'i okombe. Weuru ng'iyo ni un mbele. Weuru ng'iyo ni liech obedo e wi yien. Kok utang' to liech nyalo gore piny. Liech nyalo gore piny nikech kwaneno Man City gi lak sechegi, Arsenal otelo negi kanyo, to en mana ni Man City ko nitie kod game moro ma pod giting'o e lwetgi ma gibiro tugo kanyo. To koro en ni ka Man City otugo game gi te moloyo te, to bende okombe no odhi adhiya kamano ok gine. Koro mae kindegi mar yudo. To kok kamano to biro bedo mana kaka bedoga season mabiro, next season, next season. Onyalo bedo kamano kaluwore kaka Man City dhi tugo. Wawene Willis mondo obi owachnwa kaka jahera mar Arsenal. Wang'e gima onyalo wacho. Kata kamano, gigo opogore opogore kama gintiere kar ka waranga ne gazet ite mokwongo mar Standard kaeto bang'e ang' watieke tieka gi kanyo. Nitiere gik madarango kar ka, nitie weche mopogore opogore motenore kod loch mar Arsenal nitie kanyo. Awuone gindike kanyo e yo makare kaachiel koda ka yiero mag UDA ma bende ne obagi weekend mane wantie ni nitiere kacha paro mopogore opogore kama giwacho ni ero nokotime e yo makare. Wacho ni aspirants kata jochung' koro yango kar kanyo ni giwacho ni polls was a sham. Mano kama gintiere e ite mokwongo no. Kama e kaka ochal nyakoro Ramogi Jwang'. Ka ng'arange ni piny kae, ang' wanene kae. Achiel kachiel omiye pek e ite mar 14 jo UDA gi ywak Kizito. Cleophas odiochieng' mano juma mokadho tarik tich abich od bura mar UDA nochako yiero mag kor gwenge, jogo mamako lemo mopogore opogore e duond od burano. Koro yiero ma kamano no kane ochaki, jogo ma ochung' ni kod ywak ma ka gi kacha ka giwacho ni weche norochre, weche nok odhi kare. Mano koting'o mashinde ma giwacho ni nok ti, ma bende giwacho ni nyinge ne onge. Inya paro kanyo kata gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kanodhi e kar luto ombulu mar duond od burano noyudo ka nyinge onge kanyo. Koro mago weche ma jogo mochung' ni godo kanyo ywak ahinya malit. Magi weche ma bende waseneno kinde machien kanyo, ok en duond bura mar UDA ni kende kata yiero manosetim ga, nikech duond od bura mwanya pimo godo ni nosetimo yiero ma kama en mana mar ODM, mane od bura mosetimo yiero ma kamano, nikech en od bura mosebedo e pacho ka kuom kinde malach. Waseneno ywak ma kamano ni mashinde nyinge onge, ok giti makare, weche ma kamagi. Cleophas, weche mag yiero gi bende iyudo ka irocho mana goganda. Nikech iyudo ka seche moko nitiere ng'ama ichung' godo milaro go lemo ma kamano. Nitiere kaka odhi oduo pi. Seche moko gwenge gi nitie kaka odhi oroch weche, otese kata mitero mag yiero gi, oter moko matin, weche ma kamago. Koro weche mag rochruok gi moko ikelo goganda, moko be ikelo kod mashin. Mashin bende oganda dhano ema chiko. Koro wakwayo mana ni yiero oket makare mondo ng'ato ka ng'ato mochung' oyud ratiche. Iwacho ni ratiro ne kiyude to en gima kare. Aya, koro mogo jwang' mano e ite mar 14 ang' isome ni winje ne yo makare. To gazet mar Standard ite mar 2, 3 kod mano mar 4 nitie sigana ma gichiwo kar kamae kama entiere. Ang'e ni ka ondike kanyo ni en anatomy of sick nation. Kata wacho ni piny ma ji tuoye kata piny matuo to chal nade. Nitie weche ma jatend piny Kenya nowacho kaachiel koda ka Moses Kuria, jatend migao mochung' ne jotije mag sirkal. Ma gima owacho kar kae. Owacho ni ero wantiere ka kendo wamiyo luor lakteche ma pacho ka. Kendo kapod wantiere nyaka wadag mana e gino, wadag e ngima mwanyalo rito e makare. Wacho ni we live within our means. Owacho ni nyaka sani wanyalo mana chulo lakteche omenda maromo siling 70,000. Moses Kuria korka kore koyawo dhoge kendo wuoyo, owacho ni ma en mana ng'ama osetimo cut, cut mare mogik emotimo. Kendo ng'ani mano continuous assessment test. Owacho ni wan wa budget ne lakteche, ok wa budget ne nyithi sikul. Cleophas. Mano kinde ma lakteche dwa omenda mondo mi ochul jopuonjre mag matiegore bedo lakteche ma bende thothgi ma yangore ni ero magi jok mosebedo kare ka thiedho ga ji e osiptende mathoth. Koro kiwinjo kaka piny owacho wuoyo, bende kiwinjo kaka weche timore, iwacho ni piny tuo, piny tuo kaka mana ji bende tuo iye. Koro piny Kenya matuo ni, ni lakteche gi, lakteche nitiere ng'anyo ka gidwaro ratiro margi, gidwaro mar mondo mi ochulgi omenda kanyo. Lakteche matiyo e yor tiegruok idwaro mar mondo mi ochul. Piny owacho ne dwaro ni ochulgi omenda moro kanyo to bende giwacho ni omenda midwaro ni ochulgi no tin. Tin kod weche mathoth mag bero kuonde mag thieth. Koro bero kuonde mag thieth wacho ni kuonde mag thieth ok ni makare, mashinde ok ni makare. Koro tuo ni kanyo weche thoth. King'iyo kata osiptende mag ji giwegi, kinde moko kanche gi ng'anyo ne jopiny matiyo kod kad mar NHIF ka giwacho ni ok gibo thiedhogi kaluwore ni duol mar NHIF pok ochulogi gopegi ma gin godo. Koro iyudo ka jogo mane dhi e kuonde thieth ma kamago niduoko dala ok thiedhi. Wechego ma bende koro okwako piny kanyo ka lakteche ng'anyo kanyo bende koro miyo ji ok yud thieth makare. Piny tuo koro iwacho nang'o ngima jopiny sani koro remo mar jopiny sani koro nitie lwet piny owacho. Nikech piny owacho ema onego bed ni chung' e weche ma kamagi. Iwacho ni tiego laktar. Tiego laktar en gino makawo omenda mathoth ahinya nikech mar mondo mi idhi e skul kacha matiegi miyud kod lony makare, okawo omenda mathoth kaachiel kod gigo mathoth kanyo. To wacho ni kisetieko kanyo mar mondo mi koro chuli maber kaluwore kod lony mari ni koro bedo maonge. Kinde moko kanyo nwaneno kaka Miguna Muguna nowacho ni koro laktar mokawo kinde mang'eny e yor tiegruok kod omenda mathoth ni chulo pesa mathin, to jaod bura ma be oyier ayiera moyier ayiera ma seche moko sombe theny theny kamae ni tichulo pesa maber kanyo e. Koro piny owacho onego ng'i ane ni to jogi ichulo makare nikech jogi gitiyo tich matek, githiedho oganda. Sama githiedho oganda to githiedho piny, piny matuo dongruok ok timre. Koro mar mondo mi dongruok otimre, oganda onego bed ngima makare. Koro sama watuo kamae, ang' wadhi tich ma dendwa, tinde dend okni. Dend okni kaluwore kod koyo, malaria, pneumonia, weche thoth, del okni, piny be okni tuo. Aya. Nyakoro mag jwang', mano ema kelo e giko mar gazet okinyi ma kona kendo gazet ma kawuono. Nyakoro mag jwang' apar ni bende chenro mag yepo mag sikunde nyaka sani nyakoro mag jwang' yangore ni sikunde nyaka sama walose ni sikunde mano onego bed ni yawo ok dhi yawo odiochieng' ma kawuono. Ochor yepo mag sikunde nyakoro mag jwang' nyaka chieng' wuok tich mabiro tarik 6. Mano en milome mowuok e migawo mar somo pacho kae moland kod Ezekiel Machogu kaluwore kod koth mamedo goyo gwenge ma opogore opogore. Nan ka kod Eric Okeyo Kizito, nyiew gazet momori e kind gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation kod mathoth ahinya ma pod biro kar kae. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar ma okeyo nyaka Sanga duogo kae kod nonro mag weche mag tuke. Kinde ochopo mar Arsenal kawo league, koso wawe luongo nying Arsenal kama iluongo gi timbe. Wabiro kod mathoth. Gede manyu. Discover the beauty of Amboseli at All Tukai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chul atamalo 40 iyud molos sani sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 07 08 357 201. Chonga gi lo emomiyo achalo kama chonga emosemiyo asudo nyime chonga gi lo emomiyo achalo kama chonga emosemiyo asudo nyime. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny ema nogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jang kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumbo ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa apar gariyo odhiambo mana e Ramogi TV. Nyokromo gi jwang' orwakni machiegni okinyi ma kawuono kendo wantiere ka nonro mag weche mag tuke. Akia nachaka achaka gi penjo maduong' mapenjo kawuono koso ang' achak gi mane kata kamano yudwa e mbuiwa mag Ramogi TV. Ichop kacha ine ane chal mar wachni en mane. Wapenji penjo kanyo monego bed ni idwoko kendo wayudo dwoko kar ka kapok watieko chenro. Mano kotenore kod penjo ma wan go kawuono ka warango nonro mag weche mag tuke nyakoromo gi jwang' adhi bedo kae kata ai anyinga Cleophas Oluoch e Kisumo kanyakwar Bukeo nyaka Sango ma jahera mar Arsenal. Jahera mar Manchester United, jo Arsenal ni mane penjo ma penjo kawuono nyaka pok adar. Pod wan mana Manchester United kata kamano weche thoth ahinya. Iwacho ni en weekend ma iyombo idhi mbele ng'ato biro goyi draw. En draw mosego, ma tuke mosekalo. Johera mag Man U kod jo Liverpool ochako winjo gima jo Man U winjoga. Kaka igoyi to samoro igo draw. Kamano e kaka ochal nyakoro mogo jwang'. Weche thoth ka wan ka achiel kachiel koda Caleb Aringa kaachiel koda ka Willis Odembe arwako yawuot luo ne yawre uru kendo machiegni uru okinyi ma kawuono. Achako kodi Willis Odembe. Weekend obedo nade? Wan ka okinyi ma kawuono chiew yo machal nade? Koth wang'e ni go gwenge mopogore opogore. Erokamano Nyakileo. Weekend to odhi maber ki mpira lakini weche mag koth emodwa hinyo. Nitie osiepewa moko ma koth ohinyo kabisa sana sana Mathare, Kibera ema wagonegi mos gi gik motoke mago en wach mar Nyasaye en kanyo onge gima wanyalo timo but koro kirango kwadhi e wach mar mpira aparo ni chal gima an wigni agoye 100%. Wadiemo Chelsea wachak wagoyo kendo nyoro Tottenham ka gima walawo. Koro an aonge gi weche mang'eny. Sunday nye Injili kalo nya an kare. Aonge gi weche mang'eny. Koro Manchester gin to koro gijipanga ng'ato ng'ato koro pang ode. Wan koro aparo ni kosemiyi ot kaka sirikal sani gero udi ni komiyi in ema kipange kama ikete TV kama ikete ang'o kombe in ema ing'eyo. Wacho ni koro kipange achiel kachiel. Caleb Aringa oyawore kendo machiegni wantiere kodi. Ber ahinya. An maber. Weekend obedo maber ne nyoro ne nitiere Mozzart Bet Cup kucho to waneno ka mpira dhi maber. Ne an gi Sharks kod team moro ma dalano mane tugo gi AFC to natemo konyogi lakini ne tek. AFC ne okelo team maber ma giloyo. Koro e English Premier League Arsenal timo maber, ok rach, lakini ok wadwa wuoyo kuomgi nyaka next season. Maybe next season biro bet margi to ma to dhi. Wan gi City. Friends of City chakre 1922. In weekend nibedo e yo machal nade? Koro adhi penjo ma kawuono, kaeto penjo ni ang' kodwa koro ni ang'o madhi bedo kae ka warango kata ka wanono achiel kachiel odhi bedo nade koro Mojwang'. Wanene penjo ma kawuono tidhi e mbui marwa mar Ramogi TV tiyudo penjo ni bende achiel kachiel. Ero, penjo nitiere kar ka. Jo Arsenal ka ono gindike chon, gikete. Aya. Iwacho ni Arsenal oserito ndi okombe mar EPL. Bende gidhi kawe higani. Penjo ni ang' duoka kod Caleb Aringa kaachiel koda ka Willis Odembe ka ang' wachopo e wechegi mag tuke ka ang' wabiro kodgi mbele ka. Mano e penjo ma kawuono. Anuo ni kosi in kode sawa e yo makare kama intie kar kae. Ji osewuok mager e mbui kacha. Owacho ni kure okombe monego gikaw en mane? Pi osedhi godo onge ka. Ni mano Indian Ocean. Akia ni mane mantie kar ka. Mano Robert Bob. Erokamano ahinya kowacho kanyo ni odiochieng' owacho ni hii ligi ni ya Chelsea peke yake. Uneno ga league mane Nyakwar Ramogi Ojwang'. Mathoth ang' waduog waranggi e kinde mantiere ka. To nyaka sani Nyakwar Ramogi Ojwang' nitiere FKF Cup ma bende nitiere duoko mopogore opogore manobiro mana e weekend mane wantie ni Nyakwar Ramogi Ojwang'. Kendo ka rango kanyo nitiere AFC Leopard wacho ni ogo team moro ma wuok dala. Aya. Compel. Kod mathoth ahinya mantie ka Compel. Compel mano kama ne gintiere kanyo. Koro sani e semis Police FC dhi bedo kanyo kod Ingwe mano AFC Leopards. Nyaka sani Nyakwar Ramogi Ojwang' wanyalo neno duoko kaka ne gintiere ka Nyakwar Ramogi Ojwang' mano kaka ne gintiere kit tugo mane ogo kanyo chieng' ngeso kaachiel koda ka odiochieng' manyoro chieng' Jumapil kama ne Police bende oyudo loch margi, AFC Leopard bende ne oyudo loch margi. E kind tuke mamoko ma pod nitiere kar kae, ang'e ni ang' wayud thuolo mano mar nenogi. To kata ka sani wanyalo mana neno kaka tugo gonde manodonjo kar kanyo FKF giduto te kama ne gintiere mar AFC Leopards nyoro kaachiel koda ka tuke mane ogo weekend mano chieng' ngeso achiel kachiel mano ka wantiere kodu ka Nyakwar Ramogi Ojwang' e gigo mago tugo mane nitie kar kanyo Nyakwar Ramogi Ojwang' mago Mtoto tugo alifunga bao. ma waneno kar kanyo kaka ne gol odonjo winjo ka miloyo gol. Aya, mano e kitugo mane nitiere. Mana mapiyo, paro mapiyo piyo kaka FKF Cup ne opangi kit gol mantie kar kanyo. Chako di Caleb Aringa. No ber. Rach mane nitiere ni ikawo ng'at moa dala, county government onego fikiria to obiro tuge tough. Koro nyithindo gi ne gore piny to AFC gin gi jo Nairobi mong'eyo gima gitimo to very experienced. So ne gibed gi mpira a lot of the time. Sa te ne gin gi mpira. Koro kata ne nyithindo go ne compel ne lead by first minute but AFC no jicompose mpira mo oloyogi. Lakini gin nyithindo matindo maber mo push. I hope ne gichopo kar pesa lakini ne giwuok kapok gichopo kanyo. Koro en sad gibiro dok dala lakini gidok dala kaka heroes ne ka goal ma nyathino noloyo. Nyathi ma en ro. Koro wanyalo kwayo county government gima olos Dandora ni I don't think okawo pesa mang'eny, lakini every maybe sub county deserve obed gi one turf pitch, nikech wang'e kaka rainy season chalga to okonyo sama chal kamae ne onge kumitere mpira ni. Nyayo oselor, police sacco en overwhelmed, ji te tugo kanyo to koro kiwanja bet marach. Machakos pi opong', koro ne nyaka ji tuge turf. Koro kigolo ng'ato dala mobiro compete for real maonge gi resources mang'eny tikete kae, ineno kaka nyathino kalo to ng'ano loyo. Mano e gima timore. Kamano e gima timore. Bende ang'e ni nitie gik mathoth motene kod tuke ma kamagi. No kit kaka ma fans nochopo kar kanyo, kama ne gintiere Dandora. Umi paro machal nade kotene kod attendance mag ma fans e tuke? Jabed ni osechopo kama giduoge koso gin tuke mamoko mana ma giyiero ma ginyalo yudo thuolo mondo mi gidonj gichope. Koro sani kwarango semis dhi bedo kanyo e kind Police FC kod FC Leopards, kaachiel kod Kariobangi Sharks kod KCB. Joloch e kind tuke ariyogo ema dhi chopo kacha finals mondo wane ni gidhi chalo nade. Ok, erokamano manya Cleo. Aparo ni mano nyisowa ni onego bed ni wachako mana kaka coaches owacho ni wachak lose pewe moko within the our estates. Nikech ing'eno kaka koro mpira bila ni iyudo ka en kama chiegni gi od ng'ato, ok bi tiyo gi fare, ok bi tiyo ang'o. Koro ni kaka machiegni ka en mana 200 kata 300, we adonj kanyo. Then secondly, iyudo koro kaka team kaka FC ing'eni iyudo ka en team mar community based, nikech iyudo ka ne en kaka Kariobangi Sharks en ana around kanyo. Kenya Police to ok wanyalo wacho ni nigi nini gi ji ahinya. Then gin gi ji ma gichulo. Yeah, gin ma gi ji ma maybe ginyalo chulo, ama ng'ato wuok e FC to dhi kocha. Ing'e ni kineno ng'at manie pul Kenya Police kata maybe iyudo kata mana Tusker, iyudo na maybe en jagor en je FC, to seche moko kata tich mokete kanyo, ama osiepne moro gocho kanyo, ama nochande e gate, tear gas nochame to do ovuko kocha. But kineno crowd no, ineno ka ok en crowd marach, but irango ni team mane mane gocho moywayo crowd bill no, to ichako ipenje ni crowd no ginyalo bedo kamano for how long? Nikech waneno kata games moko mag Chapa Dimba and whatever, ineno ka ji pong', lakini be ginyalo pong' nikech ing'e ni koro kaka league en long term, en idwa donjo e pap kawuono, kiny kendo ichako idwa donjo e pap oruye, ginyalo maintain. But kirango koro kaka jo FC, jo Gor Mahia, kaka Savannah, Murang'a Seals, gin to ginyalo maintain. Koro mano e gima onego bed ni ing'e ni kwaseketo stadium machiegni gi jopiny, gibiro chako ng'eyo ber mar pap, ma ok en mana ni sama tin ni odhiye nini e site mar betting, odhi e site mar betting, odhi neno kata kokalo board, oneno ni board ondiki. Ing'e ni sani Cleo, ineno kaka chon kane wadhi kata City Stadium, kikalo Jogoo Road tiyudo ka Gor osendik chon by Tuesday. Mane ne tije nitie ng'ama nondik kanyo, jakanjo ma en osendike gi chok, odwa bedo abeda kanyo nyaka game go. Tiyudo ka sani tinde inyalo ga kalo kata ikalo Nyayo to ikia gima timore. En ena nitiere jok moko, nitie joma na noni nonindo e class. But I think ni karango pichwa mar Kenya ni wase nitie ma blunder osetimre didek. Mokwongo ne en seche mane jatelo machon, President Daniel Toroitich arap Moi manosenindo, nogolo ni kembe okaw players gi kuom community clubs. Kanyo no nitie ka no demoralize ji kendo no weaken our football. Then ochako biro ma nyochopo kama koro kendo SuperSport ochako jo FKF omiyo KPL organization mar football ma nochako dhi maber kabisa. Ka regime ni odonjo, ochako ketho nikech gikelo SuperSport, ji ne ni koro ji ne ni ji ochako duogo e pap, ji ne osechako bedo informed ni ineno ka gik moko timre nikech there was a time ma kata ne Cleo ne nitie manochako kelo games mag Gor Mahia. Naneno ka dhano luwe sana kendo iyudo ka ji nohero mpira. But ing'e ni koro sani communication media onge kata coverage. Kikelo koro iwinjo ka kendo sani gichako kelo na Azam. Then thirdly, en management of our clubs. Our clubs sani sana sana kaka FC Gor Mahia, kineno ng'ama dwa telo to en position moro nitie morango politically, ama nitiere kama odwa nokal ma is just a stepping stone mondo ochop kamoro. Koro iyudo ka ng'ani onge passion. Our gine machon, officials magwa machon mag Gor Mahia FC maka joma nigi passion nohero badge, to sani kineno ng'eny ni iyudo ni Ineno ng'ato bedo kacha dakika matin tiwinjo ni en odwa dhi FKF, en odwa dhi KMCA. En, in fact ng'ama osedhi e Gor to koro be kata MCA koro ok odwar. In iwinjo mana ni en odwa bedo governor, odwa bedo si women rep, odwa bedo ang'o. Koro magi gik manoketho. Koro wan gi gik moko adek manokethonwa nini. Ok ni jo Kenya ok ohero mpira. But the management to goodwill mar nini mar nini federation onge kabisa nikech federation be sani koro kata kirango mpangilio maber ma giketo mondo mi gi support kata our community clubs. Wanyise Cleo, kirango kata na standings mawa, kirango kata table mawa, iyudo ni en Gor Mahia, iwinjo Bandari, iwinjo Kenya Police, iwinjo Tusker. Magi are institutional clubs. Tiyudo ka mondo mi jogi the same people ma support timbegi gin ema gin e Gor gi FC gi Savannah gi Murang'a Seals. To gima iyudo mana achiel kuom mano seche moko owadwa moro gocho kuro koro adhi support gi to iyudo ka chunye wuon wuon nyocha wan gi osiepna moro ka bende kata Saturday ka gi Jaka Black owacho ni en ja Tusker lakini kiwinje kowuoyo to chunye to ni mana e Gor Mahia. Iwinjo kowacho ni wagonyou ni mondo ukaw kikombe. Koro mago gik monego bed ni warango ni to gima nohinyowa kabisa en wach mani ng'ato sani ing'e ni chon ne ng'ato dhi ne kata kwa dhi training nwadhi sa 9 odhiambo ma bang' ka ji osewuok e training. Sani tiyudo ni ng'ani en owuok okinyi, sani koro en tich. Opogore gi chon. Chon ne ji tuo kaka gima tuo ne passion, in e tich lakini godhiambo idhiyo idhi go mpira gimihero. Sani ting'e ni iwuok ni idhi tich. Tich en mpira. Ndalo cha to tich ok ne en mpira. Mpira nigo kaka passion mana ni gimihero ni Gor marwa, FC marwa, Savannah marwa. Koro aparo ni magi gik ma osebedo ka hinyowa but yo mwadhi go ni gik moko nyalo losore. Kapo ni federation olosore maber ma giyie ni nitiere timbe moko ma command the crowd. AFC and Gor Mahia and Savannah and whatever, timbe mag community clubs gi, they commanding the crowd. Kapo ni federation bro yie gimoro bilano, to ji biro maduogo e pap. To kapod gin bende gibedo mana gi tuk matek. Pod odhi bedo matek. Pod odhi bedo matek. Erokamano ahinya. Adwa prediction maru kaka semis dhi bedo to joma madhi chopo e final. Achak kod Aringa, wan ka kod Police FC kod AFC Leopards, Kariobangi Sharks kod KCB. Mane ma dhi sudo machopo e final? Okay, Kariobangi Sharks biro tugo gi FC e final. En otek nikech Police be nigi resources to gidwaro mondo gi make a step e continental. Kanye mantie pesa nitie to kanye kaka ilo nyalo loso nyingi. But it's due time FC tugo mpira maber. To Police osebet gi issue ge mag office kanyo matin ma aparo ni FC biro carry the day. Kariobangi Sharks gi style of football ma gitugo en very eloquent en style ma Africa onego ne ni Kenya ok en Gor Mahia manyalo tugo mana maber. Koro Gor gi Sharks ka nyalo dhi kata Gor gi FC biro send message. Par ni Tanzania ne nigi team ariyo mochopo e quarter final e CAF Champions League. Koro wadwaro mondo water ng'at matek matin. Kariobangi Sharks bet ni gitugo odgi, gitugo Dandora, Dandora en korgi. I think gibiro carry the day. To FC Leopards nikech crowd to gi look like a formidable team. Mistakes here gi there lakini ginyalo so Police en slow matin. Koro FC nyalo carry the day. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo kaka Caleb olere. En AFC Leopards kod Kariobangi Sharks. Mano madhi chopo e final kar kanyo. Prediction mari en mane e semis ka to final magi machopo? Okay, anene mopogore Cleo. Nikech kineno style mar KCB gi Kariobangi Sharks, gin joma onyuol kamoro achiel. Gigo mpira achiel. Gi aim margi en achiel mar nurture the talent. Koro iyudo nurture talent matiende ni gin joma chalo joma dhi pimore. Gin ojende machalo gima dhi pimore. Koro kanyo pod en gima tek. Even though kirange kaka coaches wache to Kariobangi Sharks nigi upper hand, but kirange be maber tiyudo ni Kariobangi be nini KCB be ok ni marach nikech type of football ma gitugo coaches Gigoyo en achiel. adhula. Gin gi joma go adhula, mpira ocham lum kaka mar Gor Mahia. To gin joma size achiel nikech gin timbe ma madwaro ni nurture the talent. Kidhi kuom FC gi Kenya Police, odhi bedo matek matin ne Kenya nini Kenya ne AFC Leopards nikech anto kaka wacho pile crowds ok tug. En 11 against 11. Nikech ka be ni crowd tugo to aparo ni kata game mar derby FC nyocha olowa nikech kirango crowd mane gin go mor mane gin godo e pap tayari ne ginyalo kawo nini. Koro an gima ang'eyo to asenyisi ka nyocha aneno kata game mar El Clasico eh, ma Bernabeu olor nyaka wi olor nyaka wi stadium koko ni mana iye ka ji oling' thi eh, koro an gima ng'eyo ni crowd ok tug to gima gima FC nya, gima maybe Kenya Police nyalo hinyogo FC seche moko ineno kaka institution clubs gi nitiere bonus minyalo ketnu ni wajamaa tukishinda tukifika finali mkichapa FC wamiyo gima kama Jomage machopo e finals? token no Jomage machopo e finals? FC tema aneno ka gima dhi chopo e final. Ochopo gi ng'a? Eh, odhi chopo Kariobangi Sharks Kariobangi koso- Sharks. Kariobangi koso KCB. Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks Eh. ma pod nitie mana Eh, ma kaka pod an- an aka. kaka kale bende wanya koro Yeah. yeah. jwang'. Aneno walor tuke ma pacho ka kendo ang' warang ane matimore e pinje maoko to kata kamano gima nyaka wang'e ni nitiere tuke go mag agoko kata mano mar rugby iwacho ni nitiere under 20 ma bende nyaka sani oh, ni chipu ma bende ne ogoyo kata timno mano under 20 mar pinyno mar Zimbabwe, Zimbabwe. Kama ne gigoye kacha 28 kuom 13 mano miyo ging'ado otiko mar dhi e pinyno mar Scotland kochopo e kind tarik 2 nyaka tarik 17 dwe mar 7 kama gidhi chopo kacha World Cup mano Junior World Cup kama gidhi bedo kar kanyo e pinyno mar Scotland en puoch gi pak iwacho ma ne en sweet revenge ma bende ne gichiwo kanyo ne pinyno mano mar Zimbabwe kama ne gigocho kacha Harare Sports Club mano chieng' tarik 28 mano odiochieng'no manyoro iwacho kanyo ni en mor ne johera maluwo tukego mag agoko ang'e ni kawuono bende nitie weche mathoth ma otenore kod weche mag agoko mang' timore e alworawa kendo machiegni kodwa mano ema dhi bedo kanyo katiekonwa tuke ma pacho ka dani warangane tuke pinje maoko to bende nyaka sani wadhi e ligno mano mar piny Ingereza anuoni penjo kendo aya wanuoni penjo kendo kaeto bang'e ang' wachak achaka twak achiel kachiel ni nyaka sani koro ote to koro chal nade penjo ma wapenji kar ka ma bende waseketo nyaka e mbui magwa mag Ramogi TV are ne wachaki nyaka sani iwacho ni duoko bende usebedo kuoro Arsenal oserito ndi okombe mar EPL bende gidhi kawe higani koso tek ka kuma ing'ade kok punda iwacho ni moko bende inyalo wuo ni giyot to moko tek ka kuma isuke lwang'ni pis kama ing'ade kok punda gik mopogore opogore inyo kanyo gik mosebedo kanyo katimore nyaka Ramogi Jowang'. To kata kamano duoko ma Arsenal oyudo odiochieng' manyoro North London Derby nochal nade mano kama wadhi bedo kanyo ka warango gi chenro mopogore opogore ma osebedo ka timore kar ka mokwongo ok adwa chako gi ja Arsenal kik imere kongi Caleb machiegni tugo mano bagi odiochieng' manyoro Arsenal gi Tottenham gonde 2 Tottenham gonde 2 Arsenal gonde 3 ne gitony kado med gi dakika 9 moko mimedo Leverkusen ka machuno nyaka gigo draw ma gitiek league gitiek season gi unbeaten kade med Tottenham dakika ka de tugo rumo nade maybe de gikomboa do bet draw kata ng'ato do win but thankful to Arsenal mental strength ma gin go gi bounce back ka gia e Champions League ne gin gi very tough matches odhi Wolves ogo Chelsea ogoyo Tottenham mano ok ne en easy game miloyo Tottenham tugo mpira maber koro Arsenal no doubt gin gi team maber lakini unfortunately ng'ato Man City be nigi team maber Man City they are very experienced kuom timo gini ginyalo dhi games modong' 5 magilote to kuma tek ne gidhiye kendo mapok ne gilogo en ga Tottenham koro kane Arsenal odhi kuno moloyo kare giparo ni Tottenham nyalo stop Man City lakini koro bet ni en London Derby Tottenham nyalo weyo mana ni Man City olo nikech hatred mar North London en serious Tottenham like 100 million fans kendo Arsenal 120 million fans around the world lakini gite gin machiegni koro en ga very fierce derby koro Tottenham ok nyal yie neno ka jirande mayo kanyo kawo kikombe kaka ne Everton otimo kocha but Man City en capability lakini assure you kapok Arsenal en team maber ma ok bi kethre ofis ok bi gi ok bi wang' to team no tin Man City next season loso team ji dhi ji Walker jo ji bro left obro loso team koloso team to Arsenal bro pick the league from there nikech Arsenal nigi system to Chelsea ok catch up. Pod nigi issue mang'eny monego gilosi. Manchester United nego onego los okel coach manyien, ochak rebuild kendo. Liverpool Klopp dhi to Klopp nigi team ma nok ber. Team nene negi loyo games lakini quality oonge gi striker manyalo locho maloyo every day every day every day. Nunez onoko step up to the pride sani odwa ng'at manyalo locho oloso chance to ok gilo goals. Koro mano problem kodgi. Koro Arsenal nigi upper hand mar kawe next season kaka ne Liverpool okawe ga kane Man City owine adek to Liverpool okawe kane Man City rebuild alafu gi rebuild. Koro Arsenal nigi chance ginyalo kawe this season ka Man City oflop, lakini onge opportunity mar Man City flop. Aya, kama opportunity bende onge tugo mane utugo odiochieng' manyoro ng'ato wacho ni ero oun gi referee kaka 12th player ma mano to margi ang' aduogo asomo ote kama gintiere kar ka to tuke ma Arsenal odong' godo kama gintiere kar kae mudong' godo un gi Bournemouth mbele ka un gi Manchester United ma jal moro kaluongo ni Josphat gin Kisumu osewacho ni Arsenal dhi rodho Man U matek kaeto Arsenal nigi Everton bang'e ineno kanyo ka Arsenal dhi bedo kacha ka koro tieko season kanyo e tuke modong' kar kae gin tuke adek ne Arsenal Bournemouth, Man U kod Everton kama gintiere. Arsenal dhi yudo loch e tukegi duto koso dhi yudo got kumoro kama wadhi bedo kaka warak. Okay, kileo wasebedo ka wago mbaka Arsenal ka to fixture mane wadong' godo kochakre sani koro wige ariyo ne wan gi nanyisi ni fixtures ma tricky ne gin Everton ne en nini Aston Villa, Chelsea, Tottenham, Manchester. Tayari waseflop achiel achiel nogowa. Waseloyo Chelsea, waseloyo Tottenham to gi Manchester, Manchester ma koro odong'. Pok ma pok uloyo. Ma pok waloyo. Tielo mar ariyo. Yes. Then kirango to Everton ema nokethonwa league last season. Kane gilowa. To kirango preparedness mar Arsenal mentally nitiere kaka nyithindogo giseduogo e game kendo mana disappointment mana Champions League cha kaluwore ni gi nyithindo nonyisgi ni bwana podi ndalo pod biro aparo ni momiyo gitimo recovery ing'e ni deal gi ng'ama bet tin gi ng'ama duong' pogruok ni gatie ng'ama duong' wacho ni yawa to koro maika osega dhi ni next year botimo nang'o to ng'ama tin owacho ni sawa ishakuwa but aparo ni gima timre ineno ka game manyoro cha dinyo bed ni goal moro cha lo dinyo Arsenal obedo oneno matek nikech Arsenal gima asesomo kuome ni gidwaro ni gilow mapema nikech gin gi ball handlers mang'eny to ing'e ni once ni oseloyi osegoyi bao kata udhi draw mondo i handle ball no koro bedo matek koro ikawe ti release Odegaard ok nyal koro maintain mpira Saka ok nyal bedo gi mpira joma ng'eny kata ok nyal bedo gi mpira then iyudo ka koro yot mondo oloyo koro gima Arsenal timoga en ni iloyi mapema to koro gi hold ball koro en ta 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 to imanyo goal mano e gima nyo okonyo Arsenal to gi gima kendo sani aparo ni coach ochako dhi fwenyo ni Jorginho to kod Rice gin koro gin more attacking minded te koro dhi okelo Partey mondo sama Rice dhi mbele to en otimo donkey work chien kama aparo no osetiyo ne Arsenal maber ma ok rach nikech Aston Villa kirango gimomiyo ne wapoteza ne en wagolo Odegaard ne aparo ni coach ne neno ka gima wadhi go draw to mpira en 90 nikech kanya rango Leverkusen nyo kawo league ni oyudo ni 90 plus oselo games madhi chiegni 14 ma en mana 90 plus to kata ka nyineno game wa ginene gi Tottenham nyineno koriem na kuro Tottenham ne dhi team wasebedo kaka wagoyo ga 3 to gichako duogo 3-3 ma kanye kama nyo ochimo but kirango gima koro wadong' godo ma kirango mana kaka iwinjo ka coaches wacho Man City adier kirango Man City to en ma e team ne mogik macho nyako dhi loso nikech sani kata kirango squad kata kinano kaka i analyze nini iyudo ni goalkeeper iyudo ni ja Everton cha mane maber Arsenal namba 2 kirango defense en Arsenal okaw gi adek te kirango forward line iyudo ka Palmer ema telo to gi nani namba 2 mare Saka namba 2 kirango nini striking iyudo ni ja nini ja Aston Villa striking ema mbele to kirado midfield ka Odegaard mantiere koro iyudo ka ng'eny players mag Man City gi sani gin chal gi ma gin gitieko mana kaka nini kaka coaches wacho but aparo ni ok do bedo maber kwakoso league ni. Erokamano. Ma an gadier ni league ni to wadhi kawe nikech gima wan wadwaro we only need a draw from Man City then wan walo game wadek nikech game wadek to koro ing'e Bournemouth mano ing'e kama wakete Manchester ing'e kama wabiro kete Everton be ing'e kama wabiro kete. Wabo bedo ka waketo gi duto. Ama ng'e kama ukete mani. Ni mani to nyaka ugo. Old kata- Trafford. Eh, kata kamano. Ka untiere Old Trafford. Wabo neno kaka obodhi, kata kamano wabo bedo kar ka mondo wane kaka obiro achiel kachiel. Tactically iwacho ni ero nitiere mental strength Do ma explain kae. ma gintie godo e yo makare. Eh, Duoko chieng' wabogo Arsenal, wabo chung' achung'a ka ok wabet ka. Chieng' watimo analysis kwa chung' mana ka maber. Wapango pap. Chieng' no bochopo. En tarik apaga, en tarik a- Wapuonjo jopiny kaka gino notimore. Eh, tarik ang'wen gin gi Bournemouth. Ka giwuok Bournemouth, tarik 12 gin Old Trafford. Kama gintie kar ka, team ma Arsenal osebedo go nyaka sani, in kaka kocha, ma bende rango tactical aspect mar Arteta, kaka osebedo kacha ko handle game. Kata kosechopo kama iwacho ni kae, either jogi dhi go draw, kata jogi dhi gowa, kata wadhi lose game machalo kama. En gimoro mosomo ka wuok kuom Pep, koso owuok kuom jogo mane okoche. Wang'e ni Arsene Wenger ne nitiere go kar kacha kaachiel koda ka coaches mamoko mosebedo godo katiege. Debed ni kanya kama oyude paro ma kama manyalo miyo obed motegno kaka kocha nikech bang' kosebedo assistant mar Pep biro kod neno kama oseketo Arsenal kata ka season mokwongo nokodhi kode maber kamano. Anyalo wacho ni en learning process en culture. Kaka nyathi kumodake ong'eyo gik moro ariyo adek mar maisha kulingana gi kumodake. Arteta odak gi Pep to obed gi Wenger. Wenger they are very ne gin ging'iyo technical ability mar ng'ato. Technique wan wanyalo bet ka ji adek to miwa ring'o wate. Okay? Kosemiwa ring'o kaka watede opogore. Bro, mari bro bet mamit, mara maybe ok mit, mare obula bula to kelo kae. Koro technique and the ingredients mikete mpira. Koro Arteta nodhi kama momanyo technique. Ji ne criticize Kai Havertz a lot kuom gimotimo, lakini Kai Havertz onyalo control ball and very calm. To ing'iso Arteta ni oonge gi out and out striker. Lakini Liverpool no win league ka onge gi out and out striker, ne gin gi Firmino. Koro Arteta last season ne fullback ne cha Zinchenko nodonjo yie. Nitie gima timore e Premier League miluongo ni box midfield. Koro wabet ji ang'wen e midfield, wabet box. To wa outnumber nikech midfield mang'eny itugo 4-3-3 to ji ni adek. Ka wan ji ang'wen to wanyalo keep mpira, alafu wa attack gi joma oko. Koro Saka gi ng'ano ok duogi. Gi Trossard gini ok giduog piny, gidong' malo. Koro kiketo mpira, mano ne timre gi Salah gi Mane. To Mane gi Salah ne loyo a lot of goals. Firmino ne duogo iye. Koro Zinchenko ji nosome. Kowuok to ng'ato iplant kanyo tigo mpira kanyo to Arsenal concede. Madok Okay? ne te. Yeah. Koro gikawo ng'at ma solid. Ne ginyiewo Kiwuor to ginyiewo ng'at moro, giketo ng'at ma solid kae Timber. Mondo gibed gi back four ma solid to gilos box midfield gi Kai Havertz maduogo e midfield. Alafu Saka gini bet malo. To gi stretch in outside. Koro gima gitimo giwacho ni number 2 gi number 3 ni ok bi korgi. Koro ionge gi numbers kitero korgi. Lakini ichungo Saka to mpira ni slot in between defense ni number 2 gi central defender. Alafu Saka ringo kae. Okay? Koro Saka onego provide finish. Sama Saka ringo gi mpira gin gi ji adek mabiro attack mpira ni. Okay? Alafu Jorginho en calm technically. Ka giya mpira korgi to gidwa tugo building from the back. Ma ng'ani tugo ma Pep timo gacha. Building from the back en essential e football sani. Inyalo chako mpira kori. Ko building from the back kibiro kawo mpira ni to kogo ka Jorginho to onyalo turn en gi half turn to onyalo chake kama to onyalo duoke ok onyal loso loro olalo mpira e iye kae. Mano e gima timre. To kokelo Saka, kokelo ng'ane cha, ng'at ma ng'ane Partey. Partey ong'eyo thread ball inside the midfield. Midfield team itu ki defend, i defend gi blocks. To blocks en adek. High press, middle block na low block. To kibire middle block to Odegaard nyalo receive ball between defense ni gi midfield ni en e diere. To kokawe e diere kae to ko inside mpira ni to gi attack. Okay? Koro Partey nyalo timo ma. To kanyo bende kirango mana kama gintie attacking kanyo, nitie Trossard kod Martinelli. Kama gintiere kendo kaka gisebedo ka gichako kendo sub ma ibedo kacha ka itimo negi. Trossard bende en ga mana effective kodonjo kaka sub. Koso nya bedo ni olo moro bende donjo kar ka. Martinelli oneno energy manokelo e game ma odiochieng' manyoro. Kano soya soya no ng'wech manomedore, energy manomedore e wing mare gi kinde manodhi nyime. Gin different gi quality. Martinelli en speed. Lakini Trossard en class mar finishing. Martinelli can run 10 times outrun the defense, but when scoring, Martinelli's conversion rate ne ni piny. Ogoyo goalkeeper gi mpira, obro go oko. From 10 chances, obro loro ariyo koso adek. Lakini o outstretch the defense. Trossard akona quality in finishing. The guy finishes in small spaces matindo to loyo goal ka ji ng'eny kanyo. Koro it's better ibet gi ng'at ma outstretch ji ka ji oseol tikel ng'at man gi quality maloyo. Okay? To seche moko ka idwaro mana dhi out out and attack ichalo ichako Trossard. Out out and attack ing'e ni team ni biro bet sit back onego alo mokwongo. Alafu ikelo ng'at moro cha ka iseloyo to koro gibiro kori gidwa manyo bao cha ikelo ng'at man gi manyalo outstretch gi man gi speed. Erokamano. Tuke adek ma Arsenal odong' rang'e ni odong' gi dakika adek to wadhi rango kaka Man City bende ochanre mbele kae nitie Bournemouth, Man U kod Everton. Arsenal dhi yudo points 9 kae koso odhi wuok ga 6 koso nya wuok kata nono. Yani Bournemouth bende kik wawach ni en mana nono. Solanke namba 9 gintiere kama en hatari ahinya. Wacho kama gintiere en achiel kuom joloyo masulu ahinya e league ma Ingereza kwaloso nyaka sani. To en mana jaloyo achiel kende. Team nyalo bedo ni piny to en gi jatugo masulu bende mang'eny. Tactically ka wawuoye tactical analysis nitie possibility mar Arsenal walking out with the 9 points kuom jogo. Lakini kuma problem dhi bede en Bournemouth. They play good football. Na gisebet ka giloyo sate to gin gitek ok en easier place to go win. Lakini waparo ni Arsenal nigi the whole week ya preparation. And they are very dangerous ka gin gi the whole week mar preparation. And then gidhi Old Trafford. So that's another problem. Nyaka Cook matedo Old Trafford nong'iso Van Gaal ni ji te nyalo loyo kae. Lakini Arsenal gi Liverpool ok onego lo kae. Okay. Ji te nyalo biro kae ma bed lucky. Lakini nitie ji ariyo kata ji adek mok bed ga lucky kae. To koro chieng'no Bruno Fernandes biro bet Bruno Fernandes. Koro wan wachang'o ka jal mosebedo kanyo ka konyo Man U weche mag tugo osewacho ni Arsenal ok onego bed ni loyo kacha. A openji penjo, waduok ane penjo gi kapok wadhi e Man City ka. Wacho kanyo mae miluongo ni mokwongo Mark Petro. Wacho ni Cleo waneno live kawuok Muhuru. Arsenal kawo EPL Rosafi. MC Bachi wacho ni Cleo okombe ni mar Man City. Stanley Ojoi wacho ka ni at least Arsenal wachukue. Wachukue kikombe kuliko City. City dwa keto EPL kaka Bundesliga. Aya. Maka Yona. Nani mtu mwingine si Arsenal. Maka Yona Kefas wacho ni Cleophas wang'iyo ni ka ochopo e namba 6 nyaka wawe kikombe. Man City ok nyal wene gi thuolo. Gin jo next season. Next season yenu. Hii season yenu msijali. Mano ka ochopo dwe mar 8, wana we are forever United. Wacho nene waka en Kisumu. Erokamano ya Janta Wuod Awasi nitie kar kae. UVL Atieno wacho ni an fan mar Chelsea, but adwa ni Man City okaw kombe. Yawa dipo ka wabet gi kwe. Wantie makare kod Samson Okalo Riga mano wuod Kano Ugwe school. Erokamano. Ibra baba yao wacho ka ni Cleo Arsenal dhi gi league mane. Osewacho ni kamiluonge Arsenal, kamiluonge timbe ma serious kik waluong Arsenal timbe ma serious. Ibra baba yao next week Monday ibika warange yo makare. Alwala Junior neno ka entiere Dirubi orphanage Nyakach pacho. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kaachiel koda ka ote mamoko mapod donjo kar kae. Iwacho ni achiel kachiel mana kama gintiere. Ote thoth 226. Mano mano dakika 3 mokalo. Wang'i koro sani ni koro ote ma un go sani kokalo e mbui wa to koro girom nade. Mano kotenre kodgi gisechopo 400. Kama to Pande James wacho ni gikawo ang'o? Arsenal onge gima kawo. Otis Benson wacho ka ni hii ligi ni ya Chelsea peke yake. Asesomo mari. Odongo Cyrus wacho ni wan ok wadwa okombe, lakini Man City kowito game achiel to nyiso ni wakawe. Mano ja Arsenal osewuoyo. Polycarp Kei wacho ni ok nyalre ma kata Arteta ong'eyo ni ligi ni ok okawo. Quinton Fortune wacho ni City koloyo game in hand to lek mar Arsenal nyalo chako tho kanyo. Ezron Agena wacho ni next season okombe mogik ne gikawo ka Kibaki pod ne nitiere ka pod en rais mar Kenya lit ndi. Haya, Namanja Steve Dirama wacho ka achiel kachiel kowacho ni maybe next season. This season en mar City will carry the day. Arsenal game against United will end up in a draw, giving City upper hand to win the league. Gisewacho makare. Felix Omondi pile owacho mana Arsenal kwani hiyo ndio timu muneno. Haya, mane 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 mitne. Koro keta keta kar ka wabo mana koni kaka obiro. Mokome Junior wacho ni lakini City owito game achiel mogoyo to Arsenal dhi kawe nikech sani ok ginyal wito. Erokamano ahinya. Mano kama gintiere kar ka. Chaka kawo ote ng'ama oore machiegni ahinya kama wantiere kar kae. Mano Okoth Vida Pascal. Ero, mano gima nitie kar ka na ok adwa kik umiya presa gokinyi. Mano Meli Milis. Erokamano. Mofat 07 bende ni kar ka. Mathoth pod nitie nyakora mag jwang' man ang' waduogo ka mondo mi ang' warangi. To sani odong' dakika machuok ahinya to watieko kar ka. Wada dhi e mar Man City. Man City osenyiso tugo makare ahinya to nyaka sani bende gima yangore ni Man City kama entiere nitie jotugo madhi wuok. Osewinjo kanyo Bernardo Silva oselieko kar kanyo ni en ka season orumo onyalo wuok odhi Barcelona. Chal ni Barcelona osechopo kar kanyo. De Bruyne dhi bedo koso ok odhi bedo next Haaland season bende en kama unsettled. gintie. Haaland bende no kata kosebedo oko e thuolo moro malach oduogo to oyudo gol mare. To bende wacho ni en settled kata injuries bende pod nitie kata yo machal nade. Man City bende odong' gi tuke moko madhi bedo kanyo ang'wen mano kimedo nyaka en odong' gi tuke abich ka irange kar kanyo odong' gi tuke ang'wen Ang'wen. kimedo mar FA ma mar abich modhi bedo gi Man U kacha madhi bedo Manchester Derby. To sani odong' kanyo gi Wolves, en kanyo gi Fulham, odong' gi West Ham. Tottenham tiere kar ka. Mano ka irange. Tottenham ni ka Fulham, Wolves kod West Ham United. Man City tuke modong' go gi. Kitugo mane gigo gi Nottingham Forest nyoro. Gonde mane giloyo. Kaachiel koda ka gima ntiere sani ma koro gidong' go kae tuke ang'wen gi. Man City dhi yudo points 12 kae madhi miyo okaw league. Koso dhi lware moro nikech timbe modong' ka chal ka gima odhi yoro te. Ineno nade kaka jara mar Arsenal. Un ema pressure ni kuomu, Willis. Yeah, mana kaka iwacho ni ok lew. Arsenal ema pressure ni kuomgi. To ang'eyo ni Ibra Baba Yao. Ang'eyo ni en to pod ochung' mana ka tiende. To kwa kawo league, to an ang'eyo mana gima biro timo. Mano koro Obo chung' kae. Obiro chung' ka. Obo chung' wuo wuo diere. Ka season orumo. But mana kaka iwacho, matiende ni kaluwore gi Manchester City, players ka gin koro gima gidhi kacha en low gonde gi low games magi. Nikech an ineno kata for the first time aneno ka De Bruyne low gi head. Matiende osenyisgi ni Champions League osedhi. Gima koro dong' ka en EPL to gi nini go kod FA. Ineno. Koro matiende ni e gima wacho ka ni ng'ato ang'ato koro lo game mare. But kirango Man City kata be nodhi loso team but odwaro ga ni mondo otiek maber. Ma mano aparo ni ema gima Guardiola osenyise nikech ing'e ni Guardiola bende osebedo ndalo sana sana manodonjo nini Pep ndalo manodonjo Man City ne en e kiburi moro. To be chal ka gima koro kiburi dok ne piny nikech nyineno ka De Bruyne neno ka ok giwinjre ne ok gidhigo maber. Haaland be neno ka ndalo moko gine gipitanago. Matiende ni as time goes iyudo ka nitiere kaka kata ka in coach to kiburi chako dok piny nikech iyudo ka chuni ni isekawo players ma kaka idwaro. Gima norango kabisa sana sana e Champions League. Champions League no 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 obaye. To kata kineno kaka nobaye, ok nobaye ni ogocho marach. Nogocho maber. Koro aparo ni gima dwa timre sani ne Man City en ni wuok mar players to ok cham wi Pep. Nikech Pep to en ng'ama sa tamineno owuoyi kodi ni Pep tayari ose identify players mabiro biro. Ma bende onyalo kata golo. Pep nyalo golo kata players go te. Pep nokawo Yaya Toure mo otamo motieko mpiche modhi. To pod nodhi mbele mokawo league modhi bang'. Koro Pep to ok en play, en coach moro minyalo wacho ni ka ng'ato odhi to ang'o modhi timo nikech jogi bende mokelogi. Aparo ni en coach, ing'e ni coaches gi opogore. Nitie coaches moko ma miyudo ka imanyo negi players. Taparo ni Pep ne en gi joge moko kacha moamini ma trust kabisa. Ma identify ne players. To aparo ni en gi scouts mage en owuon owuon mok mag club. Nikech kiyudo nini mag club, scouts mag club, tiyudo seche moko Sangwenya bete. Iyudo ka player ni ber, tiyudo ka ng'ani wacho ni hapana. Ng'ani nitie kaka wabiro timo. But aparo ni Pep en gima odhi ni en ni en gi joge en owuon owuon mar rango ne players masomo ne players to gi position modwaro ginene otime ogoye ginene otime signing. To kotimo mokelo player no tineno effective mar player no. Koro gima ang'eyo ni game to dong' 4 to game gi ok inyal wacho ni gin mayot kaka iparo. Mana kaka uwacho ni Manchester dhi chungo wano. E kaka kata mana Wolves, Wolves bende ok en team mayot. Kirango kata mana nini, ka kirango kata mana Tottenham, ok en team mayot. Kata West Ham, ok en team mayot. Koro kaka uwinjo wacho ga ni Manchester dhi chungo wano, Tottenham dhi chungo wano, e kaka gin be ginyalo chung'. To nikech wan gima wadwaro, Arsenal gima dwaro is just a draw from Man City, then modong' gonde modong' ginene goals games modong' zi to koro walote. But gima ang'eyo ni sani koro kidwa rango tactically kanye ma koro Pep nyalo gajo godo Arteta. Nikech ing'e ni Arteta kirango maber adier ma e team obede coach. En osebedo mana kotugo but naparo nonyuole aliya nikech obedo nyaka captain mar Arsenal. To mae game mae koro e team Arsenal ema ochako coach. Koro kirango tactically kaka Pep kanye monyalo gwenyo koro Arteta. Nikech sani koro en osenyiso joge ka ni bwana. Koro tikitaka moko manyo De Bruyne gini timo cha koro onge. Koro en mpira mbele to gi bao. Wan wanyalo go bao kwasego bao mapema kata koro sit back to onge gima kethre. Aya, kamano chal mara aduogo iri kae thuolo ma dakika achiel madhi ire kama iwach wach mari mogik bende mantie kaka Caleb tuke 4 modong' kae mar Man City ochal nade kar ka demigi league nikech sani ka gigo game gi Wolves mantiere kar kacha dhi keto gi thuolo manyime ne Arsenal gi point 1 mantie wiye kanyo. Ng'e sani giwere gi point 1 macha dhi tero gi mbele mar Arsenal gi points 2 keto gi kama chal nade. League dibed ni nyalo dhi ka Man City otieko games gi kata tuke gi maromo 4 ma pod nitie mbele. Apani Man City biro kawo mana league. Gisetime before. Arsenal pok otime before. Nikech Man City osebet e position ma paro ka Liverpool noyudo point 99 points to Man City noyudo 100 points kata 101 magikawo league. Ne gin e same pressure ma Liverpool tugo mbele gi to gitugo baada ya Liverpool to gin gi game in hand to onego gi win to en gi the same squad. Alafu Pep Guardiola timoga gimoro iluongo ni positional play. Positional play miyo kila mchezaji, kila jatugo responsibility. Ong'eyo gima onego tim. Alafu giloso triangles ma gimove go mpira. Tactical approach mane mantie kama madhi miyo either Arsenal kata Man City kaw league mano mar EPL nikech gin jogo mosesomore ka Arteta osetiyo bwo Guardiola, Guardiola bende ong'eyo Arteta kitugo ma otugo. En ang'o madhi kelo pogruok kae mano mapiyo wiye kanyo kotenore kod tugo? En mental strength na mental stability. What is motivating? Ang'o ma motivate players? For Arsenal, ability mar win league for the first time. Motivate the game. Gidwa time. To for Man City, gisetime before to gin a group mo dwa complete mondo gikaw the fourth. Erokamano, wach mare mogik debed mane? Kuom Premier League, Arsenal, Man City okaw league mondo wayue. Aya. Mos. Wach mari mogik. Man City okaw mondo chak season manyien. Ok watieko. Erokamano Cleo. Aparo ni ok wan marach ahinya. Awinjo ka joma ng'eny sana lamo ni mondo league kik wakaw. To league pod wanyalo kawo. An mano geno mantiere godo nikech kaluwore kaka wagocho, nikech Arsenal higni mang'eny bedo ga ni ka league dhi rumo to ndi kaka gidoga piny. Lakini kineno Arsenal sani ma sani ni ka league dhi rumo koro kaka gimako mach matiende ni wan sawa. Koro an gima nyalo kwayo johera mag Arsenal ni kata bed mana ni en lweny manadi, un beduru abeda en lemo mana gi tweyo. Koro ka season orumo wabiro duogo ka podi mondo mwalam kendo watweyo makare. Erokamano Caleb kaachiel koda ka Willis Odembe. Evans Wangao wacho kanyo Arsenal win gini on goal difference. Screenshot this, wa screenshot. Ruth Adhi Ochieng wacho ni okombe mar Arsenal kawo en mar ok aneno. Emirates Cup. Nodhi chieng' mane Aston Villa nogoyo gi cha. Fet margi sani ni e lwet Man U. Wacho ni ero. Good evening. Waseneno gi yo makare, neno ka nitiere umoja. Wacho ni Arsenal en mana next next time. Donge. Dakika 55 tok saa 1 kod mogo jok. Mane makelo e giko. Chenro mabiro en kaka wanene. Penjo mwaketo ni e mbui kata ka Arsenal moserito league ni kuom kinde malach. Bende gidhi kawo ligni koso ooyo? Wadhi mbele wuoyo kacha, ang' watudre kodu Higni kanyo achiel kachiel 20. kod johera higni 20. Ma gidhi kawo koso? Oriti masani. Anyega Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka Sango mo, ja Manchester United ma kawuono nigi ja Arsenal mambo Willis Odembe kod Caleb Aringa. Wanere juma manyien ka wanono weche mag tuke kendo. Oriti masani. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? 50,000. Asante sana. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama, ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi. E Ramogi TV. Oh no, I Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma gi ma. Abiro timo. Ok notimo. Jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, Janding'o Panga, Jonyakach dendo Nombija Tai, Nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, Chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama odwa wacho wachne to ogo kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bayi. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Oyawore nyakwar Mogajwang' okinyi ma kawuono ka en 29 dwe mar 4 higa mar 2024. Odiechieng' ono ma bende Jehova Nyasaye ochako yawnwa piny. Wagone erokamano maduong' mokalo kata obedo ni jowa mamoko owito ngimagi midhiero ma ka kod kacha ka otenore kod koth mapek ma osebedo ka chwer e Kenya ka, imbo mar Afrika kaachiel kod gwenge mamoko mopogore opogore ma tinende medo kelo midhiero. Warwaki ni machiegni chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono chieng' wuok tich. Nyinga en Otieno Makajuma, machiegni mondo wago kodi mbaka kaka pile wan gi jowetewa ka ma bende wabiro bedo go e twak ma kawuono. Yie mondo akaw thuolo mar rwakogi achiel kachiel. Ken Muga nyakwar Pires oyawore. Nyasaye ber. Seche te. Kendo mano e kite. Kendo mano e kite. E, wajohawe jogo mogeno kuome kaka jomoko tinde olo kamano. Donge. Ami thuolo mar mos nyikwa Ramogi Ajwang'. Anyalo wacho ni samoro piny rach ne ng'ato, samoro piny ber ne ng'ama chielo. To gima nitiere sani ni wantiere kod pek kanyal ka joka nyanam. Omiyo nyaka to koro wabed piny wago mbaka. E okinyi ma kawuono ni kaka wanene, kata rwaki ni kamoro amora ma intiere. E ywari machiegni mondo mi wapor wachni to piny chalo nade, to ere kaka wanyalo ng'iye gi wang' mopogore e kawuono. Ang'e ni weche nitie ka mang'eny mokalo maber wabiro goyo mbaka. Yien mondo akaw thuolo bende mar rwako gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Nyasaye ber. Ruoth ber. Erokamano. Erokamano. Amiyi thuolo mar mos nyikwa Ramogi Ajwang'. Yes. We amos nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawore uru duto. Kamoro amora ma uchiewe, jogo ma ochiewo kuonde ma pi kata oula osebedo ka ywere ji, jogo ma samoro ochiewo ka nitiere sikunde, kuonde mag jot, watimonu mos makende. Kendo walamo Nyasaye ni Ruoth biro telonu mondo mi un bende uyud kaka ngima nyalo dhi mbele e yo mowinjore. Jogo ma kamoro chiewo koda achiedh nade mag tuoche mopogore opogore, ahinya ahinya seche ni ma koro lakteche ogomo kendo weche mag yudo thieth bedo matek, bende wakwayo negi hawi mar Nyasaye Victor kuonde duto ma gintiere. Erokamano ahinya. An bende mana kaka jowetewa osendimeno nyakwar Mgajwang', nitiere jafwambo matuklu mane ndiko weche mag ohala iluongo ni Washington Akumu ma bende nyocha owewa. Anyalo paro chieng' moro kane waiko chenro ma kaka wanene, Charles Odhiambo, Chief of Staff ma sani Homa Bay County kod Senior J Bonyo ema nomiyo ang'eyo Washington Akumu ni kane watemo ng'iyo weche mag budget kaeto nonego bed ni gibedo e site chieng'no gi Jaindi Kisero matemo pimo ni to uchumi mar Kenya ringo nade, budget olos nade. Kata kamano wamedo timo mos ne anyuola, wede kod osiepe kaachiel kod bende jafwambo gi keyo ma watiyo godo kae kambi mar All Media Services Georgia oko ripota marwa e kaunti ma Mombasa ma bende koro joikore mar biro kowo wuon gi e dala mar Karachuonyo Diedo kanyo mano odiochieng' mano ma kiny. Mos makende nyawadwa kaachiel kod jogo te ma bende owito wede kod osiepe. Ken, ne ok amiyi thuolo mar wacho maber ni gima rach ni. Koro apani koro iduoko nago. Yes. Ang'e ni marach dibede mathoth nikech giko dira ni osebedo mapek ahinya to ne wan kaka jofwambo. To kachako gi moko bedo maber na okinyi ma kawuono ni en ni seche ma abiro ka an e ndara, Aneno ka jopuonjre nie ndara kendo orwako uniform kendo oting'o bege dhi sikul. Moko be aneno ka jonyuolgi omako badgi ikowo e sikul. Ok obedo mayot ne jonyuol mane ok ong'eyo ni ochor nyime tarik mar yepo. Ok obedo mayot ne jotend skunde kata jopuonj mane ok ong'eyo ni ochor nyime tarik mar yepo mar skunde. To ok obedo mayot bende ne nyithindo mane ok ong'eyo ni ochor nyime tarik mar yawo skunde. To otera ang'e ni ang' wawuoye matut. But apa ni nyawo moro nobedo kamoro. En mana ni samoro nyalo bedo ni kaluwore kod masira mantie sani, dibed matek mar ng'ado wach mapiyo. Koro samoro nitie moko mane biro mana kaluwore kod aruya manitie ni walokuru gini, kik walokuru, walokuru, kik walokeuru, ing'iyo gik mang'eny. Koro samoro sirikal dibed ni ne odigni, ma nyawo moro nenoe. To janyuol bende dibed ni samoro nonindo to kochiewo to wiye owil ni onego bed ni gimiluongo ni information is better than accommodation ma jombuta wacho cha. Iringo iyawo redio ni moro iwinjo to piny chalo nade kapok ichako rwako nyathi. To mago nitiere kanyo, ang'e ni wabiro wuoye matut. But gima ok omora en ni wabedo kod chochni mar wach e kind sirikal, jonyuol gi skunde e wi kaka owinjore bed ni iyawo skunde. Nikech nyoro ne jopiny onindo kowinjo ka jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho maler ni ok wabi choro tarik mar yepo nyime nikech ywak mosebedo ka nitie ni dibed ni ngima jopuonjre nyalo bedo kama rach nikech oula mapek ma koro muomore kendo ineno ka nderni koro moko chot, nitie kuonde ma pi omuomore nyaka king'iyo kata Mathare gini skunde ma koro sani ji ojote manoringo miechgi nikech oula ma bende pi odaro ma ka gi kacha koro pod pek nitiere. Koro ok en gima ber ni report cha nochopo seche mane ochopo cha nikech wan ne warite. Nikech wato ne waseng'eyo ni nitie gima kamano nyalo timore to nok wanyal nyiso jopiny niya ni skul inyalo chor kata idhi chore yepo mare. To nyaka to ne warite nyaka saa gimoro saa 6:59 kama. Korka wach odonjo mahie. Koro wan bende waruyore piyo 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 ikete kama inyalo kete e Facebook, status mar WhatsApp gi mamoko go. To ji bende osenindo seche ka. Koro samoro ng'ama ochiewo mono koringo donjo e mbui, kata ng'ama ochiewo to koyawo rediche, kata ng'ama ochiewo koyawo TV mare. Samoro be en odiochieng' mokwongo, en orwako mana nyathi. To nyathi be samoro oikore aika ok ong'eyo gima dhi mbele. Koro kanyo to chochni ne nitiere. Paronwa ni kinde machon ne redio ema ne chiewo ji. Wadog uru e timno. Ramogi FM Ken Apudo dhi kod otieno mangima, VOJ okwanyo okinyi. Odhi kamano, ji tinde en 24 hours. Koro waheruru wach mar ng'eyo ni tang'a timore kata kapok iwuok e odi. To sama iikori cha to iyude kaka ing'eyo ote gi kaka piny ringo. Ni piny ringo nade? Be ing'eye kata ni to ndara midhi luwo chal nade? To bede ni nyamburko odhungore koso? Kata samoro kaka oula ng'eny ni, ing'eyo ni ndara mane ma samoro pi opong'o, samoro jokena oloro kamoro. Erokamano. Erokamano ahinya. Mapiyo piyo, bado ng'isa nitie wach moro kaendi mapiyo piyo, Fred. Maber ne gima rach ni. Aparo ni gima obedona marach, thothgi gin ma weche maricho. To ei weche maricho gi aparo ni thothgi ema wachano e mesa kae. Koro achalo gima obado kasi ahinya, awe kosa wachi. Wacha, we. Erokamano ahinya. Kapok warwako Rosino Bala nyakwar Mugajwang', ma endi kaka weche osebedo kachalo, wamedo mana ng'isi picha. Gima nyaka ung'e ni kambi mar All Media Services osebedo ka miyi picha moyiedhi ma bende menyo ni e kor yamo kata e kor lwasi kaka weche osebedo kachalo kaluwore kod weche mag oula mosebedo ka omuomo gwenge mopogore opogore. Ng'isi kaka piny osebedo kachalo e gwenge mopogore opogore kaluo udi ma koro witat ot kende ema koro ineno. Joma mantiere Kabuto gi Nyora e Nyatike, joma mantiere Dunga Kapuothe, Sindo nyoro koth nyochwe mapek ahinya e gode, Sindo hie hie chiro to koth ne onge. Mak mana ni pi mane owuok e gode malo machalo Kisaku gi Nyabunano, pigno ema noridore ka koro to dhi nyaka e nam. Kata kamano nyawo mar dhano, nitie jathum moro nower ni dhano otamo wang' Nyasaye. Akia ni ma dibed ni en adieri mar wach, jomoko muomore amuoma. Unyalo paro gima nyo otimore e yo Kitui County bang' ka lori mar oting'o kuoyo, dhano obukore oidho ma opong' du kendo gineno ka jowetegi moko kwerogi ni kik umuomru udhi kanyo. To gin ka gir kiragi gimuomore ma gikone koro kelo tho nyakwar Mgajwang'o. Bende wakawo thuolo makende lo chenro ma kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV mar go mos makende ne oganda te duto te ma bende owito wede kod osiepe kaluwore koda midhiero mar koth mar oula ni mosebedo ka kelo midhiero e gwenge mopogore opogore obed Mathare, Sindo, Tana River e kind gwenge mopogore opogore. Wan kodu kanyakla ewi lit gi kuyo ma sani koro Kenya nigoni. Mopogore kod mano, en milome ma bende winjo kanyo e mesa mar kawo weche manyien ni tend migawo mochung' ne weche mag somo mano Dr. Ezekiel Machogu e ote mane ogolo saa 7:20 mano mar okinyi ma kawuono ma bende koro choro godo nyime tarik mar yawo sikunde ayanga nyaka tarik 6 mar dwe mar 5 higani kaluwore koda koth mapek ma osebedo ka chwere. E ote ma kamano jatend migawo wacho ni gisebedo ka giyudo lipode mopogore opogore kuom bede migepe mag sirikal kanyakla kod apisas mag migawo mar somo ma bende koro nyo onyisogi chal mar weche. Kuom mano, ofis maduong' nyo okawo thuolo makende mar oro ote ni sikunde koro ibiro yaw tarik 6 mar dwe mar 5 higani nyakwar Mgajwang'. Mane wach ma gikone neno ka gima koro go jonyuol mathoth nyang'eng'. Ok wang'eyo ni biro bedo nade, to kata kamano ok adwa sendo nyoyo kapok ochiek kamano nikech en achiel kuom weche ma bende wabiro tuomo kawuono nyakwar Mgajwang'. Wach ma bende opowa okinyi ma kawuono en wach mar yawo moro mano muomo maolo oolo kawuono gokinyi gwenge mag Mahimayu ma bende koro kelo ng'ikruok mapek ahinya nyakwar Mgajwang' e apaya mar Naivasha Mahimayu ma bende koro kelo ng'ikruok mapek e weche mag wuoth kod chenro mag ohala. Med mana kete Ramogi FM gi Ramogi TV yorewa mag tudruok mag X, Facebook, YouTube kod kuonde mopogore opogore nikech wabedo akicha mar miyi wach moro amora ma otuch nikech ka ok inene Ramogi TV ng'e ni ok itimore, ka ok iwinje Ramogi Radio ng'e ni bende ok otimore. Kotuch kama, wan ema wakwongo bedo kode nyakwar Mogajwang'. Mano e teko marwa nikech wageni mokalo bedo gi ng'eyo. Jaluo wacho ni e chakruok mar rieko. Roslyn oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Erokamano, ichiewo maber. Achiewo maber. Amoso jowetena Fred iluongo ni governor dot portfolio gi Ken. Erokamano ahinya. Nyo ang'e ni nyocha idich ma pok odwarone, kata kamano ber kibiro ka wan kodi kanyakla. Nyocha dich, ing'e ni nyaka ne wadhi mondo wakow manyocha osenindo generali Francis Ogula. Koro ne tich omakowa kabisa Siaya kuchocho. To wan watieko maber, wagone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. Amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' mokwongo. Amose nyikwa Ramogi mana kaka pile pile, kendo wagone Nyasaye erokamano noritowa, kendo aparo norito gi jok mochiew gokinyi ma koro winjowa kaka watwak. Wagonegi erokamano nikech gin ema gimiyowa chiewo pile, kendo gin ema gijiwowa. Nikech sama wawinjo kata ka giduoko gik ma wapuonjogi, to waneno ni adieri nitiere gima watimo kaka jofwambo. Koro aparo ni wagone nyikwa Ramogi erokamano kabisa nikech wachopo kama wantiere ni nikech gin. Jomadongo, ang'e ni kane wachako maber gi marach, thothne udwa gede ahinya marach ahinya kane pok ang'adi. Agombo agomba ni wakwanye mana gi kama waweyeno nikech thoth mbaka mane wabuke ka ne en mana wach mar oula ma sani koro kelo midhiero gi koth mapek ni endi. Fred, sani wasewito ji maromo 93. Ji mang'eny onge mier. Kuonde moko ji ojot mana e sikunde. En gima lit mane pok Kenya noneno kuom higni mathoth ndi. Higa machien nogonwa poro ni koth mapek biro chwe Kenya ka, to neno ka gima nyawo moro nobetie kamoro. To kata kamano ose. Dibed ni en nyawo mar sirikal, koso dibed ni en nyawo mar japiny, koso dibed ni en ang'o? Wan kama rach ahinya. Wasewito ji, nyoro gima nyotimore Sindo, Mathare ka gima osebedo ka timore. Lite mokwako Kenya mangima tinende. Nyoro yie manyoting'o ji buora nochako nimo kod dhano malawo na 23, moko pod imanyo nyaka kawuono. Victor, mokwongo mana kaka osechako ka wagoyo mos ne jogo ma osewito ngimagi kendo jogo ma sani nitiere kuonde jot mopogore opogore ma iluongo ni temporary centers ma gintiere, ma be aparo ni en achiel kuom gimomiyo tend migawo mar somo ochoro weche mag somo. Nikech nyo giparo ni ginyalo tiyo gi mbii mathoth mondo mi gidar dhano ma jotie e sikunde, mak mana ni ginwang'o kae mae bende dhi bedo gima tek. Ka ing'iyo wach mar oula masani dhi nyime gi koth madhi nyime, oting'o weche mang'eny. Wach mokwongo en ni nitiere kuonde ma oula ni ywere ji ma kuonde ma oula ni jaywere ga ji kinde kinde mapiyo e kinde ka kinde ma samoro ncha ne wanyalo bedo gi geno ni piny owacho ma malo to gi piny owacho mag county nyocha nonego bed ni dhi timo kawo okang' mowinjore nikech ing'eyo ni meteorological department ncha ne ochiwo siem ma wiye. Eka nitiere bende kuonde moula ni obire gi koth obire mancha ne ji ok expect en gima opoyo ji. King'iyo kaka kama chalo Sindo ma ineno ni iwuoye cha, maka gin kuonde mancha ne ok ochuno ni nyaka ji dar. Koro mache mobiro kaka masira. Mache mobiro masira ma ok nyal geng' nikech en gima opoyo ji. To nitiere kuonde machalo kaka Kano mancha ne wang'eyo ni oula kochwe mang'eny nikech nyocha ka koth ochwe mang'eny nyocha waneno kata mana kinde mar El Nino. Gin kinde ma kinde gin kuonde ma kinde duto ka koth ochwe ga mang'eny to wang'eyo ni oula kata aora jomuomo. Mago kuonde machalo kaka Tana River, kuonde machalo kaka Kano gi kuonde mamoko. Eka ichako iyudo ni to kuonde mane ji ok expect nikech kata king'iyo kata Nairobi ka e kit hinyruok gi thoe mwaneno sani pod ok ochopoga e rang'iny ma wanene ni. Koro nitiere gik mang'eny, nitiere kuonde ma yom yom obiro mag piny owacho, mag county gi mamalo, nitiere kuonde ma yom yom obiro mag jopiny, eka nitiere kuonde ma bende nyo gima ni inyalo timie onge. Koro masira osebiro. Magi gin gik ma king'iyo tiyudo ni kodhni ok en aena koth machwe pacho ka kende. Ka ng'iyo kwan juma mokalo Tanzania kata piny Tanzania nyocha by gimoro tich adek kucho nyocha ne osewito dhano ma kwan gi dirom 150. Ma samoro sani namba no okalo kanyo. Piny Russia nitiere koth mathoth madhi nyime. Piny China nitiere kata mana bath pinje moko mag Amerika ma bende oula ni kata mana koth machwe koth mathoth kamae omako. Koro ok en gima omako. Nineno gima notimore e Dubai. Ma koth nochwe koth manochwe odiochieng' achiel iwacho ni en koth ma pod ok gineno ne gineno mogik higni 75 mokalo. Koro nitiere weche mang'eny. Mar ariyo, kibiro kama koro yom yom mar dhano ne nitiere to apani chakore gi gima nyo otimore Nairobi kae. Nikech nitiere kuonde ma dhano odhi omonjo aora kama aora onego bed ni betie. Ma emomiyo king'iyo to ne nitiere wach mawacho ni kuonde machalo mag thidhna kata dho aora onego bed ni dhano dakie mita 30 koa kama aora ogike. To king'iyo kaka aora manyo Mathare kuma dhano nothoie mathoth kendo dhano pod nitie joma pod olal nyaka sani. Aochewa ahinya ahinya ma Nairobi kagie tiyudo ka dhano odhi ogedo ma Victor nitiere kuonde miyudo ka ot ni malo to pi okalo e bwo ot. Koro gik sama koro aora dwaro yore machon. Koro mana kaka iwinjo kinde moko iwinjo ni nitiere lweny e kind lee mag bunge gi dhano, koro ne nitiere lweny e kind aora gi dhano. Koro ma nyomiyo joma nyocha onindo mane dhano ywe ayweya to in ipo mana ka oula osebiro kendo obiro ga apaka mathoth ma nyo odhi oywero ji. Magi chuno ni to sama ncha ne jogi gedo ka e Victor, piny owacho neno anena kendo iyudo ka ruodhi gi chife ema samoro miyo jogi go ahead. Kanya temo nono kuonde mang'eny jok manya wuoyo godo maya yo kuonde Mathare gi kuonde mag dak machalo kamago. Nyisi ni ka jogi pod ok odhi odak to nitiere ruodhi machiemie gigi. Koro sama gisechieme gigi to ng'ani ong'e maber ni kama ogerie utegi gin ute ma samoro oger mayom yom nikech kineno to thothgi oger gi mabati. Nikech kaka ing'iyo Victor ni ute no ok pacho e ginene e boma kae. Koro samoro ng'ato oyudo mana kama onyalo chuoye e wiye. To mae ne en puonj ma koro biro to sama ng'ato yudo kama ochuoye e wiye ni kapod ok idak kanyo tiyudo kidhi idakie wang' aora. Aora sama obiro ok obi dewo ni ruoth ok obi dewo ni county commissioner, ok obi dewo ng'at mane mane omiyi mondo idag kanyo. Mar ariyo Victor, nitiere nyaka kuonde ma iyudo ka ogerie ute mobedo approved kowuok City Hall. Ng'at mane mane ochiwo lesen mondo mi ger godo odni e dho pi. Magi gin jok ma sani ji otho. Nikech wan gi directorate mar city urban planning mar urban planning e city kae. To ka naneno kata ka jalup ker no odhi kuonde mag Mathare gini go, to ok iwinjo ka ochiwie kata siem kata achiel, kata mana gavana ma Nairobi, mondo jok ma ne o approve building machalo kamagi dho aoche. Nikech gigi ok gin gik matimore Nairobi ka kende. Kata mana Kaluo, kuonde duto Kenya ka nitiere wang' teko ma kiwuotho Nairobi kae Victor, idhi kata mana Riverside gini giwuotho, tiyudo ka ng'ato dhi mogedo nyaka e dho pi. Koro ng'at mane mochiwo license mar odni mondo odhi gerie e dho pi. Ma emomiyo iwinjo ka nitiere masiche e juma mokalo cha, Victor, Ne waloso kendo Ken nowacho wach moro kae ni nitiere thoe maluongo ji. Ma tho gweli agwela gi tho ni ng'ane in bi. Koro thoe maluongo ji gi ne ok wawache e okang' ma ng'ato wuok to dhi gede ei aora ni. Ma en tho maluongi to ok oluongi dichiel. Oluongi kuom thuolo malach. Oluongi mos mos. To kendo en tho michulo. Koro mae ema en ranyisi ni nyaka koro wadog e drawing board mondo ere kaka jogo modak e dho aora mogik tik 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 sama koro iyudo kaka oula biro nikech Victor ing'e ni kata mana dho nam bende kane ing'iyo to samoro inyalo ng'iyo ka kuonde mane nam ne nitiere higni 23 mokalo nyocha nam no samoro nodok koro ng'ato oyudo thuolo mar dhi gedo machiegni gi dho nam mak mana ni ka koro nam chiewo ma koro nam manyo lope kama ne nam ogikie to koro iyudo ka nam ochopie e dala iyudo ka nam ochopo e dala koro magi gin mbaka ma nyaka wago ni ka nitiere kama ne aora ogike chon kata kama ne aora ka yande ne muomo to gikie chon ok onego waged mwagik kanyo mondo samoro thoye mane inyalo geng' mana kaka niwinjo nwawacho gi Ken kini ing'iyo rawera moko kata mana gik manye timore Ukambani ka Victor macha ok inyal blame sirikal koth ochwe oula opong' to ng'ato ochomo achoma kanyo gi lori kendo dhano nie wi lori no ma dhano mathoth nyo owito ngimagi Ukambani ka e to macha en tho ma samoro mana kaka nyicha ne walosie ka ne joka nyalo rito ng'ato bende owuok awuoka ga apiko kendo moro amora wang'e kabisa ko onjejore ni kanyo ojakale kaka nyicha Raila wacho na aora ok ong'eyi ok idhi gi thuon ni ka ajakaliega ni ing'e naluwega kaeto iyudo kochomo achoma aora no tir ma giko na apiko dhi to en bende odhi koro magi kore kochung' gima mako dhoge ni ochung' koro oneno kaka ng'ama nigi paro mar temo lawo apiko. Yes. To mogik Victor mondo awene jowetega bende ogo wiye en yom yom manyo owuok kuom jotendwa ahinya jotelo mag kaunti kochakore gi kaunti ma Kisumu. Nitiere kuonde mancha wang'e ni oula dhi birie kendo ka koth obiro mang'eny kaka ne jo meteorological department nosechiwo warning nyocha nonego bed ni king'iyo kata mana aorni to iyawo ichodhogi igolo kuoyo man ei aochegi iketo tenge mondo oula kabiro to oyud kama luwo. Nche kana aneno e kaunti ma Kisumo ka jatend kaunti ma manager mar kaunti Abala Wanga eka nyo owuok juma mokalo ni gi tinga moko gi jok mamoko kendo koro moro wang'e chuth ma koka gidhi golo gigi to dhano osehinyore. Ang'o ma nyocha mono dwe achiel ka nyocha ne ging'e ni nitiere lope ei aoragi mondo mi nyocha gol gini mondo mi koula biro to ne oyudo ka gigi osegol to ok mana Kisumu County kende. Aparo ni magi gin gik monego bed ni sama warning ma kama obiro ni koth biro to ok wabed jok ma reactionary. Wabedo jok ma kawo action chon mondo minyalo geng' geng' to ma ok nyal geng' miwacho ni ah man to koro en masira mar Nyasaye obiro kaka obiro no to koro irakruok kode kaka otimo ang'o Kaka obiro to no. gima duong' matimore ni ok walan ga wan jok machalo mbidhi kata ng'ech miwacho ni neno koda wang'e koro kosegik koka dhano to gini wasewacho ka Victor kinde ka kinde koka dhano koro lorie gi ndege dhano birie gi geche madongo gi kube gi bando koro imiyo ji bando gorogoro achiel achiel ma bende pod ok otiek chiwo bando ni to pichani ni e mbui ni e Facebook. Wach malit ahinya. Kidhi Wawe kama gi kanyo. kidhi kama iluongo ni Osodo e Karachuonyo, mwalo Central Karachuonyo Ward, gi wang' chieng' ward, inyalo neno kaka weche chalo kanyo, jodongo oriwo klas achiel. Ma ok en kitwa Ken Muga, wan kama rach ahinya. Ng'ama onego bed ni siemo ka, koso ose onego bed ni koro wang'iyo kaka wanyalo biro konyo joma koro osehinyore gi e sani. Ok osebedo mayot ahinya ahinya to ne jofwambo ma malimo kuonde ma kamago. Nyoro ka koro wabedo piny gi picha koro wang'iyo gi Walter Nyambaka ka gisea Mathare. Nitie moko mok dotang' ne japiny to pek nitie ahinya to kuonde ma ji ojotegi. Ne wang'iyo kaka chal chal e skul mar Valley Bridge mantie Mathare. Dhano odak marach nitie kata mana nyithindo ma kata muya ma giywe maber onge nikech iyudo ka klas achiel ji odhungore ji miche ji opong' ting'e ni kanyo nitie nyiri matindo nyiri madongo yawuoyi matindo yawuoyi madongo mine madongo chuo ni kanyo to en ena gik moruwore dhano moruwore ok oyot kata mana ne ngima ahinya to king'iyo weche mag thieth ka kinde ma koth chwe ting'e ni nyaldiema gini be nitiere koro en mana ni wayudore kwasechopo kama kamano. Mana kama ne Fred ketego nitie moko ma dibed ni samoro dhano ema oluongo kendgi to nitie moro ma dhano boluongo kende To ng'ama owinjore bed ni lego dhano be noketo nyawo mowe dhano okadho. Ing'eni momiyo kata mana pinje nitiere gi doho kata court, omiyo pinje nitiere gi obila, nikech dhano nyaka ga. Kata mana Nyasaye kane ochwe piny, to noketo chik mondo oga dhano. Emomiyo omiyowa muma. No kapod dhano noro oriore ariya kode kama chik ne nitiere no, ma dhano oriore kode mobilo lemo. Koro dhano pod nyaka ga agaya. King'iyo kuonde ma dhano osebedo kodake gi, samoro ng'ato nowuok dala, pek mar ngima osebedo, obiro Nairobi ka manye gimoro, to samoro oonge gi nyalo moro mar samoro yudo kare moro monyalo jotie maber, ma samoro donyale chulo siling moro 5,000 kadhi gi wiye. Koro odhi oyudo kamoro monyalo tenore e tie aora moro Mathare kata Kibera kata Kawangware kata kama nade, ma ong'e ni samoro idwa mana ni mondo ochul siling 600 e dwe to dak. Biro ndalo ma samoro chieng' rieny kata bok chal aora, onyalo chikore okang' achiel to ochopo loka cha. Ting'e ni ka Kenya be kinde moko obedo gi oro kuom thuolo malach. Koro ng'ani samoro pok norado gi masira ma kama. To e kinde mobedo ka ineno kochulo ot siling 600 e dwe ni, to nitie ng'ama ochulo ot matiende ni en landlord, en wuon kanyo. To nitie gima iluongo ni land rates michulo ma ing'e ni choke kinde ka kinde, mowinjore bed ni wuon ot man gi plode chuloga. Samoro ng'ano oywe nyaka pi, kaka mita mar pi oketi, nyaka mita mar stima nitie, manyisi ni sirikal be ponoga omenda kowuok kuome. Mita mar stima jo kata ka stima ne nigi gi tabu to jo Kenya Power nyalo biro marine e tie aora kanyo. Koro nyisi ni sirikal ong'eyo dak mare kanyo. Koro en bende obedo kodak ni ong'e ni mano kare ma ka sirikal bopuodhe kech en be choko ire. Koro ng'ano osebedo kodak ka, masira koro kobiro momuomore kuome, to kata bed ni seye, to ng'ama nowinjore bed ni lege cha, bo owinjore bed ni seye ahinya, nikech ng'ano nowinjore bed ni osesieme kata mana chako mare mar dak kanyo, nikech thoth ute ka nitie ng'at mo samoro biro to choko mabati moko to gero kare moro mochako dakie. Gin gik mane owinjore bed ni nosetim chon. Inya paro kinde mane Michuki nitiere kane gitemo luoko aora ma Nairobi ni. Nitemo kata mana dar ji e kuonde mag ohala mane nitiere Komba, Kamukunji area cha. To nobedo matek nyaka ne jok mane nie sirikal, nikech nifwenyo ni kuond ma kamago nitiere ohelni ma sirikal ne choke kata osuru mang'eny ahinya. Kendo apisas mag county, mag county kindeno ne jo city council ne chopo kuondego kendo choko. En juok ma pile ka pile mong'ere. Koro nyisi ni gigi timore ga to sirikal ong'eyo ni wanyodhe kapodi, ka kinde ochopo to obiro wacho ni un ugede tie aora koro daruru. Emomiyo ineno kochopo ka sama koro masira ma kamagi timore, to ok nyaka kata dhi gi thuon ni igolo gi thuon, inyisogi ni koro nyaka udar, dong koro uneno. Ting'e ni mano ng'ama owinjore bed ni kawo ni okang' ma kata ka doho to onego bed ni iteri e doho, kata ki inya yawni kata mabura ni itemo deri. Nikech idak kama masira nyalo juki e sa asaya, matiende ni iseikori mar tho. Kwawe mano, ewa bende midhiero mana ka duoki chien e weche ma wafwambo ma ka gi kacha. Waneno midhiero motimore ma kaka tho mineno luongo ji ma owacho cha. Chal ka gima ni tho ni gwela gwela ji. To ahinya to joma chuo noneno ka gima odwa gwelo ahinya. Ng'eny joma waseyudo ripode mag gi ma oula ni ywero kata ma midhiero ma giyudo kodok korka mine gi nyithindo, thothgi gin joma oula biro yudo samoro kama ne gintiere e udi, kata samoro kuonde ma samoro dichuo moro kata gweno moro nobiro gi pikabe moro to ng'iso mine gi nyithindo ni koro an adak kou, adak kadhou aora ni. To kawo to sogi e masira. Koro apani ni joma chuo odhi obedo gi chir moro ei oula ni, ma koro omiyo gin bende gidwa tho e saidi. Koro chir ni ema dani wan bende nyaka koro wapuonjre kaka jopiny. Nikech king'iyo e report ma ripode ma wantiere godo nyoro ka. E county ma Nairobi, e report ma nyoro mane ogo e stesend obila ma Starpol Soweto mano Kayole, dichuo ma jahigni 40 nyicho omer. Oula oyweye e olalo miluongo ni Goroba Saba. Mano dichuo ma jahigni 40. Ing'e ni seche go oweyo miyo, oweyo nyithinde samoro, oweyo min gi gi wuon gi kata gi jomoko mosebedo kogene. Mano lal. Bomet E tesend obila ma kono en report mane ochopo negi nyocha tarik 27. Dichuo olwar e aora ma Itare. Notemo kadho aorano kata obed ni aora opong'. Narok, e tesend obila ma Narok nyocha tarik 27, dichuo ma koro ma to rawera ma jahigni 18 olwar e aora Enkare. Ting'e ni sama olwar e aora Enkare ni, notemo kadho aorano to oyudo ka jopuonjre ariyo mag mbalariany ma Masai Mara be osego ripodgi molandore kamoro amora ni olwar e aorano. Machielo ema oseyud ringre nyoro. En pod nodwa ni mondo okadhi kendo kama okadhe no okadhe gi kama rach. E kar tesend obila ma Gachoka mano Embu ma to koro nyathi ma jahigni 10 en mondo okwany e yawo e, bang' pi muomore. Nitiere kendo Ruaraka mano Nairobi ka. Ringre jago ma nyinge Francis Watuku ma jahigni 30 okwany e aora Waraka kanyo. En bende nyicha ne obilo gire moro. Ringre dichuo ma ni e kind higni 50 gi higni 60 ma ripot manyocha ochopo ne tesend obila ma Itoleka man Kitui kwany e aora Nzeu. En bende nyicha otemo kalo aora. Nyicha ineno gima nyicha otimore Makueni. Mancha report mancha ne ochiw ne Sultan Amud Police Station. Kama ji nyicha neno ka temo kalo aora ma Musie kendo mochuo lwar. Dereba ng'ama dichuo ojaso ji ni koro biuru an ma koro an bingwa adwa kadho kodu ka. Tikawo ji ti ipuke i pi. Koro gin ripode mathoth ma apani owinjore bed ni koro ikawo okang' ma kapo ni joma ineno moko mago picha samoro mapamo mawacho ni hey, owinjore bed ni kech kinde machon anya paro ni kane oyud ka ng'ato dwa temo dere en tok chik to ne en tok chik. Kinde machon cha mane koro ne pod ji nyalo tugo gi chik e lwetgi mane pok chik obedo motegno. Ni nyaka olando ma rodhi sa sawa. Nikech oyud kidwa deri. Victor, kaka en tena tena gi kanyo to mana gimoro achiel e wi gima okelono. Ing'e ni gima ne timore Ukambani to gi aoche mokwano gi te. Gigi gin gik matimore kinde duto ma koth nitie. Ma king'iyo idok kata mana kinde mar El Nino cha. Ibiro yudo ka nitie jok mancha ne temo kalo aoche gi kendo mana aora ogogogo. To gitemo mana gi mbinu mane jogi temo godo ni to koth pod ywero gi aywera. Ibiro yudo ka kata lipode mineno wacho mag jok mane tho e olalo gi kuonde gi te. Samoro amora ma koth ochwe pacho ka gigi timore. Koro penjruok mipenjori niya, to wan kaka dhano bende walan, be wapuonjore wan kaka sirikal nikech nye wan gi El Nino kae. Ma nyocha ka nokalo kae kendo nwawuoye kae ka Nyarawilo obet ka, Jay obet ka, to Ken be nyocha ni mana kae. Gin gik mwasiko wawuoye kinde ka kinde. Koro gik mineno Ken wacho gi kama koro gichuoya godo en ni to gin gik matimore sa ka sa, higa ka higa, samoro amora ma koth nitie, kaka gitimore kano e kaka gitimore Makueni. Dhi nyime Ken. Chal ka gima kaka Fred wacheno ni en ni gik matimore gi pok oliro itwa kaka jopiny. Pok oliro it japiny. Ok apani boselero mana it japiny. To japiny kawo ni ma to opogore gi manyoro cha. Mara ni to koro opogore. Samoro en owinjo ka gima en gi roho moro ma motegno molo kata mane Musa gini nigo kane temo kalo nam. Apani chir miwinji wacho ni chir ma ok ni kare no e gima owinjore bed ni waleng'ore go. Nitie joma nigi nyamburko. Iseneno ka joma nigi nyamburko jiwe ni nyamburko nitie kama nyalo konyi e samoro amora. Anyalo paro ni chieng' moro nyocha riembo ma nyocha niendi kawuok ka kaluwo but magawa mar Serena mwalo ka. Tigeni kata king'iyo pi nitie ndara mamwomore mowuok e kar jot ma jatend piny malo ka. To oluwo kama iluongo ni Procession Road apaya no. To en orido ma kapo ni koth chwe mang'eny to oula biro mang'eny. To donjo ei ndara mar Kenyatta Avenue. Pi ne biro mang'eny ting'e ni koro kikadho kacha cha to pig cha ogo gari gi bathe. Ting'e ni ariembo tawinjo ka pig cha tero gari kuma odwa ni mondo gari odhiye. Ting'e ni seche go tielo mar gari ochalo ka gima olewore ga malo gima jolony mag weche mag gine. Iluongo ni hydroplaning koro ochalo ka gima koro olewo e wi pi. Tiwinjo koteri ogoli e lane ma entie cha oteri e machielo matiende ni pi nigi teko molo kata nyamburko. Ma kata sani mondo mi owuog gi nyamburko e ot Fred nyalo nyisi ni an kende nyamburko tiyo athoro ma awe e dhoot. Gino onego bed mano oyuda gi tienda ma kapo ni nitie kaka anyalo ringo kachomo kamoro gi tienda kata anyalo idho wi gimoro to dibede mayot kata molo ka an gi nyamburko. Nikech joma nigi nyamburko gi be ineno ka nitie chir moro mar ni en odwa yoro ayora nikech eto samoro nyamburko mare tiende dongo. Kata samoro en ong'e ni koro gicha cha en en ei kamoro mokane. To ok owinjore bed ni waparo gino kamano, nikech gini ok en mana ja Mathare kende. En gima nyaka kata in ma in mana gi lori ma makudho muya maromo nade. To iwacho ni pi onge lwete kama dimaki kata bade ma dimaki kapo ni owuok oywayi. Koro mano nyaka jopiny bedgo motang'. Samoro kamoro otamou kadho, nyicha ineno ka moko nyicha timore Githurai Mwiki ka. Ji osegudore kuo otamogi kadho. Ja Nissan moro biro ni ah, to koro ata an gi gari we akadhu. En be oyoro ayora. En koro oyoro donjo ei gari. Mano ber ber Ken. Nitiere video moro nya neno, akia ni en achiel kuom kuonde moko mag dak ma Nairobi ka. Mitokni mamoko matindo gi ochung' e bath ndara. To ng'ato biro gi Prado ne moro kanyo to odwa yoro. En mare duong'. En mare duong'. Nyalo kadho pi. Ni nyalo kadho pi. Jo. To gini ywere ayweya ka gir kiragi ka. Eh, ywaye kendo dhi. Koro eko go nduru ni mondo okonye. Tisedhi. Tisedhi. Nikech ing'e ni ng'wech ma pi ringo go king'iyo pi mane muomore Sindo cha, gimiluongo ni flash floods. Flash floods ng'e ni en kit oula moro ma samoro koth ok ochwe kata e gweng'u. Kaka jo Sindo ing'e ni nobuok ahinya. Gin ne gibuok ahinya. Samoro koth ok ochwe e gweng'u dipo ma ka pi ka korgi Fred kucha ing'e ni samoro ipo ma ka wach opong'. Ting'e ni koth ok e chwe. Matiende ni koth chwe kata ewi got Ewi malo. got malo. God Kisii Oa e malo. Kisii kocha. Maken gine dhi yude gi mwalo. Koro samoro Fred ing'e ni osego wang'e sabun, oduko sabun e wang'e. Pod oolo pi kapod kamoro pod orudho tiende pok ong'iyo kare pi biro mang'eny. Nikech pi muomore ga to obiro kadichiel ma kumoaye kia. Koro nyisi ni pi ringo matek ting'e ni sama opong' moa kamoro to omanyo yore modhigo. To sama omanyo yore modhigo cha nitie kaka en be nyalo ringo oko. Nikech yo ma samoro manyo moringo go iyudo ka samoro e joket mwandu moko noseriyore modonje. Koro ema omanyo yo monyalo piacho mondo odhi godo. Koro pi ringo matek ma kata gachi ringo matek maromo nade. To apani nyalo bedo matek mondo mi wahep pi. Koro nyaka to japiny kaw ting' mar ritore. Kapod ok wang'iyo sirikal, nyaka japiny kaw ting' mar ritore. To ng'ama dwa muomore mondo okadh ndara kapo ni untiere kanyo, kik upamre ni ee kasto ng'eno chakore ga gi pamo ni ee haya haya to kosedonjo e iye kuchocho tiwinjo nduru koro. Ui! Koro lokore kamano. Koro kik wachop e okang' ma kamano. Ka en ng'ama inyalo geng' samoro wiye ringo matek tigeng'e ma kata ka tek to goye kata mana opingu tere odhi obed police station penje gimomiyo odwa kawo ngimane oko kata gimomiyo oketo ngima jomoko kama rach. Nyariwila, Ken gi gavana owacho ni gini nyaka wasemre lwedo, nyaka wapuonjre kanyakla. Both nyobedo kuom kor japiny, both obedo kuom sirikal. En kinde mar puonjruok. Gini omako nyaka pewe mag ndeke madongo. Ahinya e Kenya ka. Kuonde mag dak ma nyadhi mineno mana ka wi ot ema koro ineno mana ka nitiere malo. Gavana nowacho maber ahinya ni wan kod planners. Wan kod migepe gi te manigi ting' mar neno ni ngima japiny orit maber to neno ka gima gino nobuodho abuodha. VOJ kapok awacho mano tadwa nyiso jowinjowa ni ing'e ni wach miwacho ni notimre Mai Mahiu. Jatend polis ma kanyo ma Naivasha wacho ni gisegolo del madhi 30. Koro mano nyisi mana kama wantiere gi gima otimre to podi namba no nyalo dhi malo. Nyoro gotieno be nineno gima notimre Mororo, Garissa. Kama ne ni bot ni giting'o ji 53. Nyoro gotieno ne gisegolo del 28. Ma kata sani inya yudo ni namba no otimo ang'owa? Odhi malo. Koro mana kwaduoge gima osetimre no, nyicha ineno kata nyocha ne paw ndege ma Jomo Kenyatta. Ni ineno ka Kenya Airways wacho ni ndekgi mang'eny mane gi divert kendo nyoro gokinyi ne giwacho ni ng'eny ndeke mane onego bed ni wuok ne giloko sagi. Manyiso ni ne gidhi deko nikech kaka Jomo Kenyatta ne chal. Ting'e ni sani wach mar Jomo Kenyatta ni ok ochakre sani. Apa ni ndalo moko nyocha ineno jafwambo wadwa Larry Madowo kano okawo matek ahinya minister mar transport Kipchumba Murkomen ex ma koro Murkomen ochako nyise ni nyaka obed patriotic owe golo gik maricho matimre e Kenya ka. To mana wach mar aula ne ema noneno kowacho kaka airport chal. To ni neno ka koth mane ochwe ni kata ofis mar polis ma airport nodhi mopong' ma kata kama jogo nyalo bete onge ne chal aora. Koro mano nyisi niya kata ka chiko wang' jopiny ni nyaka gine kaka giritre. To sirikal owuon be nyaka wapenje niya to gitimo ang'o nikech wach koth ni ok ochako sani. Aparo ni wik mokadho nyicha wasebet kwawuoyo e wach mar koth ni to ikruok mane ma sirikal nitiere go nikech Jamet nowacho chon ni kodhni biro biro kendo biro biro kaka El Nino. Ma ok ni sani eka sirikal nyalo wacho ni ne wabuok ka wawinjo ni koth otimo ang'o obiro. Koso dibed ni an alam mano bag Kasarani chieng' moro ka kod first lady koso nang'o? Ing'e Koso niya- dibed ni en dhok mane jatend piny Kenya ndalo moko nowacho e kanisa ni El Nino mowacho ne en gima onge. Ing'e ni Mano miyo DG mar Kenya Met Department moloko paro. oloko paro. But ing'e ni nitiere science to gi wan wuoyo to be gi mar kanisa. President en scientist kaluwore koda gima osomo. Osomo botany. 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 Koro ing'e ni nyaka Ok osomo ok osomo earth science. Ah, ah, osomo botany. An kidwa tuyo nyaraila gi joma tek to. Ah, ah, to dong nitie thesis ne nitiere yaye. Gimomiyo arawo kuondego nikech ing'e ni samoro nitiere jomoko ma koloso to wechegi bedo gi teko moro. Kuom ranyisi president ka nowacho ni El Nino en gima onge. Ting'e ni en gima jo Kenya nyaka mak motegno. Ok ing'e ni kata ka en owacho nyalo bedo ni ok olony e wach mar science. But Lakini oyudo briefs from the nitiere relevant departments. experts emomiyo iyudo ka kidhi State House tiwinjo kiwacho ni advisors economic council ne cha nitiere ji ma olony kamoro amora manyiso ni sama gibet team mar ndicha magi gik ma gibiro ginyise ni koro kae waneno ka chal kama. Emomiyo ng'ato ka ng'ato kata governors manie ofis ibiro winjo konyisi ni en gi political advisor, en gi economic advisor, en gi kia transport advisor, en gi security advisor. Nitie gimomiyo nyaka obed gi nikech ok inyal lony kuondego te. Koro nyiso ni macha nowuoyo kok omiye kok ong'adne rieko. Koro ing'e ni Kech koro Ang'e ni ndalo osesudo nyaka nowach wach ma kamano. Wanyalo wacho ni ndalo manowacho cha ne onge El Nino. Lakini gima pod wawacho niya, response system mar sirikal Chalo nade? chalo nade? Nikech nitiere migepe ma mane tijgi. Mok inyal nyisowa sani ni wabiro rito ni manyaka migosi William Ruto kata Deputy Rigathi Gachagua ema nyiso ni koth dhi chwe koka jo Kenya winj nang'o ni koth dhi chwe. Jamet biro nyisi ni weather ma kama kama wige mabiro 2 3 biro chalo kama. Jo National Disaster Management biro nyisi ni wan kama wantiere mae kaka watimo ang'o wapangore. Sani winjo kwa wacho kata ni in terms of drainage gini king'iyo Nairobi oula mamol sani ni ok onego bed ni mol nikech pile pile wasebet kwawuoye e drainage ma Kandara iloso. Wasebet kwawuoye clogged drainage kata sewerage mar Nairobi ka kata counties machielo. Koro ok onego bed ni warito nyaka sama koth ochako chwe koka koro waluongo kaka nche Rigathi tich abich noluongo iluongo ni National Disaster Response Technical Committee manobete mano chair Karen mondo koka gipangi ni to wadwa konyo jo Kenya nao. Ok warit ma nyaka wachak neno ka jo Kenya wito ngimagi. Sani nineno kwawuoyo ni jomosewito ngimagi dhi 100. Mano ing'e ni en namba maduong' malich kata Al-Shabaab ka gowa kawuono to ok nyal nego ji mang'eny kamano iro. Osetimre mana dichiel 2 ma be ok dwagomb ni mondo otimre. Lakini kaka sirikal gima nitiere lwetu nikech kata chik wacho maber ni nyaka i protect life and properties. Manyiso ni ok en gi pile wasiko kwawacho kani sirikal ma wantiere go en reactive ok en preventive. Dikoro waketo okang' ma mbele mwang'iyo go ni chieng' biro biro mbele kachacha chieng' kobiro wang'e ni kech biro bet wapangre nade ma sama chieng' obiro no to wang'e ni jo ok tim ang'o ok nind kech mbele kachacha wang'e ni koth dhi chwe ka koth dhi chwe kuonde mage mwang'e ni hotspots nikech gigo to sirikal nigi data no te to wacho ni kuonde mwang'e kaka Kanogi ni mwang'e ni koth chwega gi wanyalo bet ni wapango nang'o mondo mi ok ni sama koka ng'at koth ochako chwe koka idwa dhi nyiso ng'ato ni wan wateri Ombaka school ma kanyo jamni ge gini okia kuma nitiere udwa dhi rundo gi e ot achiel ma mon nitiere kanyo jodongo nitie kanyo nyithindo nitiere kanyo gi mwandu gi kate koth okawo kuma nitiere cha mano ok ing'e ni koro ok inyal wacho ni kaka sirikal ikonyo. Dubai manyiche koth ogoyo for the first time kane gi reclaim the ocean ni ineno ka prince ochung' mowacho ni ng'ata ng'ata manyocha owito ot mowito mwandune ot omigi nono gimoro amora omigi nono manyiso ni mano sirikal mopangore. To in marwa sani kaka nineno ka Rigathi wacho ni koro giketo aluf bilion 1 ma gidwa dhi konyo godo ji manie arid and semi arid areas. Pesa no kapro ni biro chopo ne kata jogo be ok obi bedo bilion 1 miwachono. Sani tero koro wawuoyo bilion 1. Pile iwinjoga ka gavana wachoga ni e crisis mantiere ka en ga opportunity mar mibadhi. Mar jomoko bende. Manyiso ni sa asaya ma masira owuok no nitiere kaka wan ga gi tenderpreneurs ma mane kama gimbe gitimo ang'owa gichiwo. Ka nosechopo e lintel to ng'eno dhi goli. Koro in ne kata Karen sani kidhi kata Runda ineno ka ji wacho ni pi odonje ot ma kichiewo tiyudo ka pi rom kodi. To magi kuonde ma ji ong'e ga nang'owa ni shida onge. Nyoro nitiere kama ne antie to mama moro ne wacho nowada, wan to wan mana jo Olympic Kibera ka. To Nyasaye oherowa mohingo wadosi mwadhiga konyo. Nikech nodhi kama mama moro monyise ni carpet odum e ot ma kata kaka otimo tamore. Koth nodhi moketho gimoro amora e ot ma koro kia nochak kanyo. Iwacho ni the rich also cry. The rich also cry. Koro ineno ka gini ok obagua. To pod wadok mana e wach manche wasebet kwawacho ka kata ne Nairobi. Ne county ma Nairobi kata counties man wantiere godo in terms of physical planning gi approvals. Sama ng'ato okeloni approval ne mageni ni kure. Ang'o gang'o mong'iyo mowach ni koro kae wanyalo miyo approvals gi mondo ute oger. Nyocha ineno Ole Dume mana gine Kilimani kae. Kandara nopong' pi odonje ute ji. Nyoro kana tich kana luwo Ole Dume malo ka Argwings Kodhe kidhi gine T junction malo Ole Dume. Naluor kata riembo ndara ne en aora. Ne en aora ma koro ikia ni kidi nitiere to ndara nitiere to mtokni biro moko be dwa ni mondo ohepi. Koro ing'e ni iyudo kama iketo hazard to koro ichung'. Nikech ikia ni tidhi koso nang'o. Kimwomori bende nyalo kelo masira. Kimwomori be nyalo kelo masira. Koro iyudo ka koro wate kamoro amora kata ei Nairobi kaka to kuonde gwenge manitiere. Nitiere kaka sani dhano ok nyal wuotho. Nikech koth maneno chweni. To dine bed ni sirikal gi counties omakre mowacho ni disaster wane ane mbele kacha cha ni wapango na kuonde manitiere bridges manitiere. Ni sani ema koro nineno ka sirikal wacho ni watimo 3-part approach. Manyiso ni gikawo NYS, gikawo ji Interior Ministry, gi sirikal owuon mondo gine ni bridges manitiere iloso. Ang' nilos gi sama koth chwe to tinde koth chwe the whole day. Nderni miwacho sani kineno ka koth owe chwe ma pi owuok to iyudo da potholes kamoro amora. Ibro los gi sadi magiwachono. Sani ineno ka koro giluongo development partners kendo ne gikwa nyaka Red Cross ni ema mondo okonygi. Sirikal onego bed ni kama gintiere gin ga ka en stock mar relief food nitiere. Mok ni sama koro disaster biro no eka koro wachako kwecho ma wan koro ing'iyowaga mana ni wan jokwecho. Magi gik moko onego bed ni timre sani ka sirikal nyocha opango gik moko chon. Erokamano. Ing'e ni IGAD Climate Prediction Application IPAC nosiemo jo Kenya, nosiemo Uganda, Tanzania gi pinje mane iluongo ni Horn of Africa. Kaluwore koda weche mag koth mapek mane dhi chwergi. Neno ka gima ne waseng'eyo chon to ne ok en mana koso ikruok maber ahinya. Mopogore kod mano, wach mobuogo jonyuol te mane Kenya osemulo matin. En advisory mar Ministry mar Education ma koro gi postpone godo chieng' yawo skul nyaka juma manyien. Ing'e ni mane mana aneno kata group kumbe ma wantiere kata mar ofisa wapenjre niya nyithindo masomo mabor ma jonyuol nosegolo ma sama barua ni obiro to nyithindo osechopo e skul. Koro nyithindo gi skul dhi kano gi wik achiel ni headmaster bro wacho kata headmistress bro wacho ni koro nyithindo gi osechopo kik wachak waket kende masira mar ndara koso dhi bedo nang'o. Nikech nyoro odiochieng' te ne migepe mag sirikal ne romo OP, Office of the President, mane gin e bura the whole day. In fact anya paro kana asiko kaluwo kapenjo gi niya ni to uwinjoru nang'o? Ang'o muwinjoru? Skul iyawo koso ok iyaw? To ne giwacho ni pod ging'iyo gi monitor gi report mane miyogi. Koro ne gi monitor nyaka chuny otieno koka gineno ni koro sani nyaka gichor. To sani ging'e maber ni jonyuol nosegolo nyithindo. Samoro iyudo kata jonyuol moko wacho niya nyithindo dok sama rach nikech kae nitiere school fees, in gi rent monego ichul, in gi gik mang'eny nikech en end of the month. Koro nyisa ni janyuol ni nosethagre mothuthne motimo gimoro amora. Moseng'ado nyaka otiko mar Moseng'ado mitoka. nyaka otiko. Moko osedhi nyaka Ma machiegni gi nyathino skul. osedhi. Koro kugolo barua nyise niya ni wachoro gi wik achiel. Janyuol ni sama ichoro no ting'iyo ni to janyuol ni to ni kar kanye. Sani ineno kowuoyo e ndara kata mar Mai Mahiu ma masira mobete no. Samoro nitiere ok dwa ng'eyo maybe nitie nyithindo ma be ne nitiere yono ma dhi skul. Koro nyisa ni kata nyithindo mohinyre go dine sirikal okonyogi ka dine bed ni barua ni dine owuok chon. Ting'e ni jalup jatelo Rigathi Gachagua nyocha owacho nyocha ni gin kaka sirikal skul ok gichor. Skul ibiro yaw kama kawaida. Koro mano dok kendo pile gima wasiko kwa wacho niya communication mar sirikal mar Kenya Kwanza. Nyaka ging'i ni to agencies gi ministries gi be giwuoyo e dhok achiel. Nikech koni ibo yudo ka weche nitie matek ahinya, koni ibiro winjo ka ja sirikal wacho ni kata kawuono aneno government spokesman koluongo bura, odwa wuoyo. Koro sani sama oluonge no odwa wuoyo sa adi? Jumapil cha, nyoro cha, ema dino wuoyo mondo onyis jo Kenya kata ni wan kama wantiere kaka sirikal, kata kapok wanyisou ni skul wadhi choro, to janyuol owuon onego bed ni kama entiere en bo ng'i maslahi gi kuma nyathine some mondo one ni to onyalo iko nyathi mondo odhi koso onyalo rito matin. Koso nitie japitipiti moro mantie ministry koso nang'o? Nikech sa abiriyo gi dakika 20. Machogi nya wachonwa. Nikech ote mokete X, okete sa abiriyo gi dakika 20 mar otieno. Mano wuok tich ma kawuono ni endi. Ne gi ore sa adi cha? Sa abiriyo gi dakika 20. Sa abiriyo. King'iyo X margi, en 1:20 kawuono ni. Kaeto To mano gikete yudo ka X. jonyuol osedhi. Jonyuol adi manie X? Jonyuol adi mane X. Kendo Yes. Victor, gimachielo mantiere ma nyaka wawachi ka ok wadiemo wang' kendo wawachi e yo makare. Mokwongo sirikal mar Kenya onego kwa nyithindo ng'uono. Ma message monego bed ni koro gindiko sani ka sa 3 pod ok oromo. En ni gikwa nyithindo ng'uono kendo gikwayo jonyuol bende ng'uono kuom medo kawo masira mar oula ni to gi midhiero momako pacho kae gichak gichumbie nyithindo. Nikech Victor, nyithindo matindo ing'eyo kaka mag PP1 gi kiweyo kata mana madhi mabor nyo nindo otieno ka gima wer ni kiny gidok sikul. Ma nyathi chiew to nyisi ni mami wapi bag yangu. Koro nyathini kidwa nyise ni ok odhi sikul to koro nyathi ywak. Nikech ing'e ni nyiewo gisebudho dala. Sirikal ne nigi thuolo mar weekend mangima. Mono onego bed ni communication machalo kama nye wuok nyoro sa 7. Gima ne chuno ni giromo nyaka otieno nye onge nikech nyocha ok ne gidhi wuoth. William Ruto kende jatend piny ema nyocha nodhi Tanzania kende modong' ginene kate. Nyocha ok gidhi e polo eka nye gilor nyoro gotieno. Koth ok en gima ne gichako neno sani. Koro mae en yom yom e yor e tend sirikal. Mae bende momiyo jotelo machalo Rigathi Gachagua gini onego mi jolony thuolo. Mok ni ka giwuok ni kamoro amora ma gineno ji matin e public to koro iyudo ka giwuoyo kapod ok gi engage wigi. Ng'e ni Victor, nitiere samoro ma ng'ato nyalo wuoyo kokoparo bang'e. To onego bed ni ikuongo iparo korka iwacho. Omiyo nyithindo yudore kama tek ma ok onego bed ni nyithindo yudore gi jonyuol. Ang'o ma miyo gima kama timore Victor? Mana kaka ineno bagni nitiere e sirikal e kaka koro bende girwako nyithindi e bagni. Kawane kuom ranyisi nyathi ma nyose aka e mochopo Kisumu gokinyi sani. Nyithindo gi jonyuol buk negi ga geche. Koro osechopo Kisumu kucho. Ere ng'at ma koro dwa buk ne gari kendo mochako gomo koduogo godo koni sani. Capitation mar sirikal cha bende pok obedo Bende released. podi. Jopuonj nyo osepimo mogo mitedo godo sani. Ma gin ing'e ni ka piny ru gokinyi to nitiere kuonde ma sa 12 ken biro nyisi ni mogo nyo osechiek. Kuon osechiek. Nitiere bende gik moko ma gin perishable. Nitiere gik moko mitiyo godo ma samoro jonyuol nyiewo makethore mapiyo. Ma samoro nyithindo gi nyo odhi go. Tineno ka en pesa midasa dasa mondo jogi odhi godo. Mogik, en wach ni kachak teno tiyudo mana koduokowa ni chir ma nyo sirikal ni godo kiwinjo ka sirikal wacho ni ok ginyal ginene ni ok ginyal loro sikul. Covid ne nitiere ka. Skunde nolor kuom thuolo mar abora. Ang'o ma nyo chunogi mondo mi nyocha ne gibedi mondo mi kanyo gik saa 7 odiochieng' nyoro to ne yudo ka piny owacho osechiwo communication e gima koro kare iyudo ni kata ne giweya aweya nyithindo koro dhi sikul nikech gima koro gikonyo onge, gimedo hinyo jonyuol, gimedo kelo bagni. Koro nitiere bagni e sirikal, oula bende bagni ka muomo ji, jonyuol bende gichak gikaw ma ginyumie gini. Gima duong' man kae ni piny owacho mar Kenya kawuono ni ka giwinjowa to ang'e ni giwinjowa. To bende kok giwinjowa to joma winjowa mondo okownegi wach. Odhi onyisgi maler ni mondo gikwa nyithindo madhi sikul e Kenya ka gi jonyuolgi ng'uono odiochieng' ma kawuono. The CS must take responsibility. Mae koro nyaka Kenya National Parents Association nyalo sue ministry. Nikech kumachielo jomoko bende penjo ni to janyuol be nong'eyo ni piny rach to pod igonyo nyathini. Ing'e ni janyuol to ng'e ni piny rach. Ing'e ni ya ka piny rach to skul oyaw. Ibro bet gi nyathini e To ot jomamoko somo. jomoko somo. To waziri be osewacho ni skul nyaka yaw, deputy president be owacho ni skul nyaka yaw. Koro in janyuol ang' nibed gi nyathini e ot, ndi ibro wacho ni ngimane duong' moingo dhi skul. To be sama nyathino ni e ot kanyo no bi ing'e ni nitiere kaka gik ma nikech nitie skunde ma nyithindo chieng' moyepo no timoga e startup exam. Mantie ng'eny nyithindo ma sani noseikore psychologically ma gin ging'e ni an kadonjo e skul to nitiere penj ma wadhi review godo ni to mancho waloro cha nyiche chal nade. Erokamano. Gima mako dhok ang'iyo Facebook mar Ministry of Education verified account, gin to gikete 2 hours ago. Koro X gikete 7 hours ago. Jo lwedo otiyo fast. Report ma mapani nobago ma sirikal obago jo Kenya en mokwongo report manogol kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen gokinyi kachiwo ler ni ere koro skunde tiyawo jo Kenya beduru akicha joma tiyo gi ndara joma riembo nyamburko mating'o nyithindo koro neuru ni uketo arita makare ne nyithindo macha ne nyiso mana ni koro skul tiyawo onge koro onge gimachielo modong'. Janyuol mane pod samoro nigi to noringo dhi giminyalo ng'iew mong'iewo moikore keche en okinyi. Bang'e ka wadhi Mathare ka jalup jatend piny loso to wacho ni chenro mar yawo skunde dhi timore kendo kacha mineno kinyiso joma nitiere Valley Bridge Primary kacha ni koro nyaka gidar ka gidhi e kembe moko adek ma kuonde ma jot Mokitero Masinde, Masinde, Mavoko to gi Kasarani. Macha koro no wire chuth ni koro skul to nyaka yaw. Macha jalup jatend piny ma koloso to chalo ng'ama koro ne loso e lo jatend piny kata e lo sirikal mangima nikech en jalup jatend piny. Koro macha cha to ng'ama ne nyalo nindo chon nikech in ka skul onindo to nyithindo igolo ni chak nindo chon kiny umondo janyuol be samoro dhi nindo chon nikech kiny nomondo chak eko nyathi. Koro ji nonindo to ne wachako winjo muya nikech karomo gimoro saa 3 kanyo 4 kanyo to wachako winjo muya ni nitiere maling'ling' moro ni nyalo chori nyime. Koro wan to ne wabedo macho nikech koro wan to wajong'wech pitipiti mar fwambo ni. Saa 6:59 ema pani ne wayudo report. Saa 6:59 mano pok oromo saa 7. Mapana kete mbui maga gimoro saa 7 wang'e kata gi bathe. Kata ka jo gine migawo pok okete nikech ne en gima no kata nobaka gi buok ni gini ang' ne ji nene sadi. Koro nyisi ni nyawo ne nitiere nikech mondo mi loke kata bed ni samoro bura ne ogo to samoro milome motelo onego bed ni biro motelo ni sirikal timo lalruok idhi miu report ni tiyawe kata ok yawe. Mano ing'e ni ko janyuol nyalo mako break matin ni wabedo ni akicha wawinj ni yawe kata ok yawe bura moro dhi nyime. Mana ka chieng' cha inya paro kane jatend jolweny onindo. Tineno kane sirikal ochiwo milome ni jatend piny oluongo bura moro kaluwore gi gima otimore wadhi miyo report. Koro ji obedo akicha. Ting'e ni macha cha nodhi opondo to yudo ka jodito mag sirikal be osewacho ni skul nyaka yaw. Koro ji nodhi moling'. Obado ma director mar iye ka aneno ka be nopenjo ni to jonyuol ma ogolo nyithindo ma ne morwako negi uniform mokete ndara ni dhi sikul to ngima owinjore bed ni siemo wang'gi. Mano be nitiere adieri. Emomiyo awacho niya, wan ng'e ni wadongo kinde ma redio ema ne chiewo ji. To tinde wantiere e piny moro ma samoro dhano kodich ahinya gi gibedo kod ng'eyo. Nikech piny ringo matek ma ji ok odich ahinya gi bedo kod ng'eyo. Samoro agoga samoro koko nyaka gi joga mantiere godo e ot. Kapenjo gi to samoro achopo e ot apenjo ni ang'o ma kawuono otimore muwinjo, ang'o motimore Mathare, ang'o motimore Ngong, ang'o motimore Sodo. Iyudo mawinjo ni to be ji luwo gi koso ji neno mana gik mamoko. Iyudo ka samoro dhano ok odich ahinya gi weche matimore. Dhano samoro odich gi samoro wende moko nitie mowuok mamit, gik ma kamago. Koro dibed ni samoro nyawo bodok korka korwa joma owinjore bed ni ng'eyo weche mondo wakony godo oganda kanyakla. Koro janyuol nyaka kaw ting' mar ng'eyo ni to kapo ni ichiewo gokinyi, winje kaka piny chalo. Iwinje ni ndara chalo nade kama kata idwa wuok kidhi tich cha. Dibed ni ndara mitiyogo ma pile pile cha yien moro nolware. Kech iwinjo kata ka in e redio gokinyi tibiro wacho ni ndara ma kama kama yien olware koro nyaka ibed motang'. Samoro polis jo traffic osewacho ni ndara ma kama kama opong' tiuru kod ndara machielo. Koro nyaka ichike iti iwinje to milome mane mantiere oko. Jofwambo fwambo kamoro amora. Donje ing'iye ni to en ang'o ma ondiki e mbui mar jatend piny okinyi no. Ang'o mondiki e mbui mar obila. Ang'o mondiki Kenya Red Cross. Osiepni moro ma samoro ong'e gima chielo mokinyi. Wan kod tulsi mar ng'weyo gik moko. Mang'eny, mang'eny. Ng'iye ni to ang'o timore kata kapok ijakori miwuok oko mimuomori. Samoro ji nosedhi e polo, ji oseloko aucha. In kok imuomori iwuok oko to bel nie laro. Erokamano ahinya Ken. Sa ng'adwa kaendi wayudo weche manyien e lak sa 3 mar okinyi ma kono nyakwar Mwajwang'. Iwacho ni bedo gi ng'eyo kelo konyruok ndi. Miyo iwacho ni kiawa to samoro ok nyal konyi kata mana e doho. Ignorance has no defense. Kaka dho liech temo kete nyakwar Mwajwang'. Miyo kaka pile an be asebedo kajiwo ni ibede jalo ma bende ng'we gik moko matimore, tibedo jalo ma bende penjo. Kik inine ni asika to gik moko nyalo yombi. Chieng' moro jawar biro kawo ji to weyi kayiem nono. To kare ne ma ni ne ja ng'ama nopong' gi roho gi neema mapok odwaro ne. Tiwewe ka gir kiragi nikech ni nindo asika. Ka ok kamano nyakwar Mwajwang', ma en kaka wanene. Pod watekawo thuolo kendo mar timo mos ne jogo duto te ma bende owito wede kod osiepe. Pod wamedo luwonu weche ma otimore e gwenge mopogore opogore kod jowa ma bende koro nitiere kuonde mag kembe mag kojolo gima lit ahinya. Wan gi geno ni Jehova Nyasaye modak e pande polo malo, ma en okumba mar jochan gi joma onge go, okumba mar ji te maonge dewo wang' moro amora, enokel konyruok. Kete mana ka. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngoja ng'ono twak mar rameny piny. Chik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. En ok odwa kata nabed gosiepe. Ok Ok adwa kata namiel. Akwayi, ng'wonna, atimo richo maduong'. Donge ing'e ni an jaodi? Arti. Baba wachoga ni jokasing, ting'e ni tijwa en mana rito ji te maber. Ji te man ga gi chir mar wuotho kendgi, ji mang'eny ahinya luwoga bang'gi. Bed gi chir ati. Tok nikech in. Mana nikech nyathini. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod sayans bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre odonje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Cause kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo, ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te. Magi duto yudore Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo. Abiro timonu ma gi ma. Abiro timo. Ok notimo. Jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni kada. Bija Dingo pa E ohala gi mwandu wakelo jolony e weche ohala. En ma maduoko to gi kuma inyalo yude pi makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo mabiro. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mgajwang' koro medo piny kae gwenge medo timore maimai ripot ma bende nyakwar Mgajwang' en ni ji ma oseya wito ngimagi e masira mane walando ni motelo kacha en ji maromo 20. En lipot ma bende wasome kod luwo Naivasha. Thoth joma ohinyore oter Naivasha Hospital. Naivasha Police Commander Stephen Kirui oyango kamano. En ni kwan ji ma osewito ngimagi e masira ma nyotimore Naivasha e apaya ma Mai Mahiu kadhi Naivasha osechopo dhano 20 ma luwore koda ripot ma okelwa kanyo kod Police Commander ma Naivasha Migosi Stephen Kirui. Pod omedo luwo weche ma otimore e gwenge mopogore opogore nyakwar Mgajwang'. Kaka pile kaka nasewacho motelo kacha ni ka ok iwinjo Ramogi FM gi Ramogi TV ng'e ni ok otimore nyakwar Ramogi. Ote thoth ka Jalo Opanga penjo kama, kare weche ma un go mabeyo gi ere kaka ere yo ma weche gi nyalo chopo ne sirikal mondo piny okonyre chon? Jalo Opanga. Okay. En gweth ma ka Nyasaye to bende onge ng'ama nyalo geng'e. Koro blame ok konyowa. Ber wariwre uru mondo wayud solution gwambwa. Wacho kamano. Ramogi Kideo nobedo gavana ma Nairobi kendo nochako chung' ma ochako laro komno. Penjo sani okay, mapa ni ok otiende. Oh, wacho niya ni to ndalo mane Kideo ne en gavana ma Nairobi ne ok wane ka oula ne timore Nairobi kama. Dibed ni gavana mokwongo ma Nairobi tije to joma noluwe ne neno ka gima onge tijgi koso nang'o? Okay. Oyawore ma kajuma wuoro kama Kenya ochomo tinde igolo mana saa 7:20 mar otieno jonyuol nindo. Ramogi back to school ni wang' ok odwarone. Awuoro ahinya gima otimore ma kajuma konywa uru. Be nitie kaka wanyalo donjo ne sirikal kuom bagwa kaka jonyuol kaka ne iwacho e redio gokinyi? Okay. Ma kajuma oyawore. Amor ahinya kaka ufuono weche matimore e Kenya ka mangima. Aparo ni nitiere kaka jotelo ma Kenya Kwanza onego many jakom Raila Odinga mondo okonygi kaka inyalo ta sirikal maber nikech gini neno ka gima koro osetamogi. Maka joma yawuot Luo gi nyi Luo ma tiyo gi sirikal machiegni to ling' thi to weche mag oula gi chando ji. Koso network ema olal negi. Nyinge en Joseph Wagaya kawuok e gwenge mag Ndori Asembo. Pod wasomo ote mag jopiny ka, machielo kaendi bende wacho ni Maka Juma, jowa ok oikore ne weche mag disaster, gini neno ka gima nopowa kendo gini ok berna kata nade. Meshack Ambuso, VOJ again they should apologize to school managements. Nitiere skunde mago boarding mane osenyiewo chiemo ma nyithindo ne biro chamo from today. Meshack Ambuso wacho kamano e ote mare ka. Lit by a lot. PC Wadakala, VOJ be ni CS mar education ochayo jonyuol nikech ng'eny jonyuol noseng'ado nyithindo gari madok e boarding schools. Kendo ok ni jonyuol te nitiere X gi Facebook. Okay. Victor oyawore. Awuoga ni an ga informed to nomako dhok awinjo gokinyi kilando ni sikunde ochor nyime nyaka next week. Late by a lot. Victor, governor mokwongo ma Nairobi Dr. Evans Kidero ne oketo planning maber mokalo Nairobi kaendi. To governors moluwe gi neno ka gima are clueless kendo rudderless. Awuoro ahinya gima timore Nairobi kaendi. Okay. Thanks Otieno Makajuma kotim kaka wanene for the information. Jonyuol ne pod nigi pek mopogore opogore. It's a reprieve to parents. Okay. Obure Wotina, erokamano maduong' ikonya gi wach yawo sikulno. Asegocho bende ne jonyuol moko. To jatend migawono en very slow and insensitive. Japuonj Ken Ogutu kani Papo Nditi wacho ni maka joma eruru kamano ahinya for informing the republic. Mae momiyo wahero Ramogi FM gi Ramogi TV, erokamano ahinya. Ote thoth kaendi, thothne jonyuol oyiengore kata joma oro ote giyiengore e wach ma yawo sikul mopogore kod mbaka mane wagoyo e wholesale mar midhiero momakwa ni. Ken, kachako mana kodi, winjo kaka jonyuol moko wacho ni weche mabeyo muwacho gi bende chopo ne jotelo gi, adier? Chopo negi nikech jotelo go winjo kendo gineno kata mana kuonde gi gioronwa ote ni kanyo te chwako, kanyo te goya, kanyo te ang'e ni jotelo gi winjo. Nitie jotelo mathoth mawinjo. Charles Odhiambo nitie Homa Bay. Aneno kopenjo kacha ni jopiny be nyaka kor med ket main e pidho ma yien. Ofuato. Ofuato. Mano, Kata mana acting director mar communications ma Siaya. Ka Charles Odhiambo fuate to ng'e ni governor Gladys Wanga fuate. To ka communication Victor Marende fuate Siaya to ng'e ni governor Orengo fuate. To ka Omuk Lela Omondi Anyanga fuate. To ng'e ni jatend piny William Ruto fuate. To ng'e ni PS Omolo Ray fuate. Fuate. To ng'e ni CS Eliud Owalo fuate. Koro gigi wach gi chopo negiga. Nikech gima ber gi ka ni jogi pod gin mana osiepewa, gin owetewa, gin nyimenewa, gin weyniwa, gin wuonewa, gin kwerewa e kuonde ma gintiere, apise ma gintiere go. Kendo wakikore kodgi kata mana bang' ka ang' wachak warad gi moko ka wadhi kata mabilo cha kacha. Kendo kacha to ni ng'isa adieri ging'eyo, giluwo gigi. To gimachielo ma mane wawacho kendo ma samoro japiny nyalo penjore ni to dibed ni samoro ma e kinde ma ng'ato be nyalo dongore godo. En adieri. Ng'ama samoro osebedo ka tije en tich uso gambut. To pok oyudo jonyiewo. Embe sani ema koro oyudo jonyiewo ma manyalo ng'iewo gambudege. Ng'ama samoro osebedo ka nigi ohand mabul, sani embe ka sama koro en bende onyalo yudo thuolo mar uso mabunde. Mago ok richo. Nitie joma koro sani tiyo gi thuolo ni mar bende hinyo jopiny. Mana kane iwacho jomoko koro oloke gir ohala. Kendo kanyo eminyalo winjo ka koro ng'ato mondo okal kata mana kodi aora gi yie moro ma samoro oloso ma be samoro nyalo mana medi miyi masira. Igoni nengo ma samoro nyalo goli ka nyaka Kisumo kidhi gi ndege. En no kama ne yie lokore gi ji Garissa cha. Kapod e waliwo mana wache no. Aneno ka jafwambo moro Ben Kirui wacho ni ripode mane giyudo nyiso ni sani mondo mi yie wuog kodi gweng' miluongo ni Madogo ka ng'ado kodi mondo mi idhi e gweng' midwaro kata Garissa kucho. Ikawo kuomi siling 1000 to en kama ikalo akala matin kama tisechopo. Koro nyisi ni oloke gir ohala. Kata ichako idhi yudo ka chako fund ji e iye, koro itiyo kode marach nikech koro ikawo ji kikawo siling 1000 1000 kuom ji 50. Mano en 50,000 ting'ado kamoro ma en mana mita moro 20. Tiselwaro joka kucho, ichak ijaso ji 50, ichak ilwaro koni. Koro nyisi ni jomoko koro loke loko kod ngima jopiny. Mano ema en gima samoro ok ber. Ok en gima kare kabisa. En ni gima kamano timore. Erokamano. Nyarawilo. VOJ, aparo ni mana kaka jowinjowa gi joneno owacho. Aparo ni gima sirikal otimo no ok en gima ber nikech janyuol gotieno kaka ndalo ma nyithindo dhi skul gin joma biro nindo chon. Mondo mi gine kaka kiny gichiewo kaka ipango nyithindo. Mar ariyo, ok apar ni nitiere jonyuol te mantiere e mbui manie X kata e Facebook ginigo mondo mi ochiew gokinyi ni mano e gima ong'iyo mokwongo. Mar ariyo, nyoro kata gazede manowuok nyoro ne onge wach mar loro mar ni skul ochor yepo nyaka wik achiel. Koro iyudo ka kata janyuol mochiew gokinyi mokwongo chiew ga to kwongo ng'iyo gazet ni gazet owacho ang'o. A onge wach mar skul. Nitie jonyuol moko ma be kochiew to kobi chiew nochako gi redio. Nikech redio do onyise ni sani koro skul otim ang'owa ochor. Koro emomiyo ineno ka sani ng'i kata sani kineno pichni ma jowetewa keto. Ineno ka nyithindo opong'o ndara kama, nyithindo dhi skul. Aneno matatu moro Meru mane osekawo nyithindo kaduoko ne nyithindo pesa kendo nyisogi mtoka ma koro giidhi ka gidok dala. Ting'e ni mar ndara to ok ding'e. Nikech nyithindo gi samoro nomiye mana pesa mar dok e skul no. Ma ka nosechule kamano, samoro oonge kata pesa motimo ang'owa, ma kendo chako duogo go. Koro iyudo ka maybe en nosechulo pesa cha mosechopo e skul. Koro kosechopo e skul totimo nang'o? Nikech jopuonje be sani koka tungni gidwa neno ni to watimo nang'o, wanyiso nyithindo ni kik bi koso timore nade. Koro an aparo ni mano e nyawo kuom minister mar education Machogu, to kata gi team te, multi agency team manyiche sirikal oketo mar respond ne flooding. Nikech gin ema onego bed ni gi advise sirikal, ginyiso sirikal ni kama koro chopeni ok wane ka skunde onego bed ni timo ang'owa, iyawo. Koro ka gin gi capacity ni to nok gitimo. Idwa nyise ni ne gichiewo saa 7 otieno ne ka gifwenyo ni koro kama ochopeni koro skul ok yaw. Koro aparo ni nyawo nitiere ka minister, nyawo nitiere multi agency team ni, to nyawo nitiere e sirikand Kenya Kwanza. Gin aparo ni wasebet kwawachoga pile. Action margi budho kabisa. Kapok ging'iyo ni to ang'o monego bed ni itimo. Erokamano. Ken, nitie wach moro midwa medo kanyo kapok amiyo gavana ogoye wiye mondo mi wadhi e agenda machielo. Kidwa winjo ni jogi winjo adieri. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Ma iwacho ni timore sani, ma timore sani, happening now. Osechopo e tesende ma Nairobi ka, en e chuny boma sani. Ochulo omenda mag wuoth matatu gi bas ne jopuonjre moyudo kokwamo. Mano oselor. Ochule gi pese koso Koso pes mar county? county. Ma ochule gi pese. Mano iluongo ni Koro nyisi ni populist sirikal approach. ofwenyo ni makosa nosetimore. Okay. Hii nai lazima iwak. Mano populist approach. Gavana. Gavana wadu ochiwore golo pesa ne nyithindo manyo osedonjo Nairobi kaendi. Iketo gi e bas gidok gin. Skunde kembe moko mag bas maneno koseloso. Koseloso. Giwacho ni gibiro loso tarigego mondo ka ne iseng'eto inyalo idho chieng'no kapo ni pok idho. Koro akia ni mano oseidho mosechopo koro margi cha Margi no timore orumo. nang'o but Mano orumo. Victor, mano gima Ken wacho kochako gi wach mar gavana Sakaja no nyisi kaka jotendwa gin jotelo maonge lek. Nyisi kaka jotendwa gin jotelo ma lek manyalo konyo jopiny mang'iyo gima dhi long term gionge godo. Nikech sama koro jonyuol osewuok, ing'e ni mae to oduoko mana ne fair ne jok madhi. To nitiere mamoko ma ok governors gi te tim gini. Ok governors te bende manyalo timo gini. Tiende ni rochruok mar odiochieng' ma kawuono gi samoro kwan omenda matin mane jonyuol oseketie gini oselal kamano. Koro dine nyalo bedo ka nyocha governor wiye ne nyalo konyo no osum sirikal motiyo ne ni paro mondo nyocha ogol communication Saturday. Kodiochieng' ma kawuono ne pod ok oromo, dino okonyie moloyo. Mak mana ni mano to koro nyisi mana gima Ken wacho ni giwinjowa. Mar ariyo Victor, kichak ing'iyo e gini nikech watieko wiye, nitiere gima ne wang'iyo ka e ni to mana kwadok korka lessons kata lesende ma wasomie gini, ang'o ma wanyalo timo e ndalo mabiro mondo mi kik wayudre kama wayudore ma thoye gi biro kendo thoye gi timore. Aparo ni gik kama kinde ma koro onego bed ni piny owacho mamalo to gi mag counties tengo kuonde moko ma gineno koula gi ok nyal chopie. Centers mani winjo Rigathi Gachagua wacho ka. Onego bed ni koro gin kuonde minyalo gergi kata mana permanent. Victor, mantiere ute moko ma kidhi kano to nitiere kuonde moting'ore gi malo mogerie ute mantiere kanyo ma ndalo ma oula chwe kendo koth chwe mang'eny to ok rit ni nyaka somb ji, ji chaka achaka wuoth to ji dhiye ma ok ni ji dhi e sikul. Kata ka ber ahinya to sirikal omany lope kuonde maber oting'ore malo, to kuonde mantie mwalo go ma oula jathoro make ji ni, to we kuonde minyalo pure. Inyalo wegi kuonde minyalo purie. To magikie moloyo ni ka centers go nyalo bedie, ma ka ji oseneno ka koth biro to osedhi onyis ji, koro kata ka gidwa pogo chiemo, sani ma koro gimanye Red Cross gi jok mamoko gi, to yudo ka juma achiel itang'onwa e TV ni jo Red Cross osechopo kucho, gisechako rwako ji. Koula pok otimo ang'o? Koula pok oywero ji. Koro sama ng'ani dwa darie to giyudo ka olosie nyaka chope mowinjore ma sani ma gin gik mosekuny mantiere kacha. Ma gik ka ndalo ma oula biro to ji dhiye, to ka oula oserumo to ji dok dala. Nikech Victor, ing'e gima timore ka e ni kata mano yieyo oloyowa gi rieko. Oyieyo loyowa gi rieko kendo loyowa gi paro. Nikech Victor, kineno koyieyo ochung' kendo omako nungune kama, oyieyo nyiero mbura. Konyise mbura ni ya onge, isenego jowa mang'eny an to ok inega. Ah, an ma ok itimna, onge. Kinono maber tibiro yudo koyieyo no ochung' e dho bugo. Ma en kendo monyalo ronye. Kama e tiende kama ochung'e moduokore gi mburano, bugo ni e tiende kanyo. To wan to waduokore gi mbura to bugo ni mabor. Koro kosechopo koka wadwa ni mondo waringi, tema ang' mbura makowa. Koro oyieyo nigi rieko moloyo dhano. Erokamano. Nyakwara Mukajwang', wabiro mana lime. Kaneno mana iluongo ni oyieyo. En kanyo saa 3:25 mar okinyi ma kawuono Nyakwara Mukajwang' chenro kaka wanene okinyi ma kawuono Ramogi FM kod Ramogi TV bang' winjo weche manyien adimba lak saa 3 okinyi ka ne gin weche ma tuche kor gwenge reporters mekwa bende wakeyo e gwenge mopogore opogore kendo gilonwa chal mar piny Kenya kaluwore koda midhiero ma omako Kenya mangima ewi wach koth mapek ma osebedo ka chwer kod oula ma tinende kelo midhiero Nyakwara Mukajwang'. Mopogore kod mano, pod wan mana gi chandruok. Obedo marach ahinya ni watieko dwe mar ang'wen ka oganda ywak kendo muodo lakgi. Ng'anyo mag lakteche donjo odiechienge mar 43 44 Nyakwara Mukajwang' ka geno nyo nitie joma okalo chien ni kamoro winjruok ne dhi bedo e kind sirikal kod riwruok mano mar KMPDU. Sirikal wacho ni kuom weche 19 duto te, gisechopo weche 18. Telo mar KMPDU wacho ni onge dok chien kendo ng'anyo margi en odhi nyime nyaka wach mar 19 ma en chudo mar intern doctors nyaka timre. Giwacho ni onge dok chien, jotuo koro chandore miwuoro e ute mag thieth mag piny owacho. Piny owacho mag counties mopogore opogore bende nyo osekawo okang' mar chungo osara mag lakteche mosebedo ka nie ng'anyo kaachiel kod bende riembo jotich kata lakteche moko ma osebedo ka nitiere opara mambele e dhi nyime kod ng'anyo margi. Jatend migawo mochung' ne jotich mag piny owacho Moses Kuria kane loso nowacho ni e ngimane duto te pok noneno achaye ma lakteche nong'ise ni en owuon kuom seche duto te osebedo ka ongore kodgi e ng'anyo margi. To kata kamano kuom rem kawo weche 18 ma sirikal oseyie e lwetgi. To ne obedo ne gima rach mokalo. Ka Obado nyalo miyowa duond Moses Kuria to wabiro miyi bang'e Nyakwara Mukajwang'. Weche thoth kaendi. Neno ni pok wakonyore podi. KMPDU pod oramo ni ng'anyo nyaka dhi nyime. Jotuo chandre ahinya. VOJ ing'e ni king'iyo wach ng'anyo ni tidog ipenjri ni priority mar sirikal ni en ang'o. Nikech ing'e ni nyocha ka nchi neno nitie chik mane William Ruto oketo e lwete wik mokadho, Statutory Law Amendments Act. To wigni kiny onego bed ni oketo lwete e machielo miluongo ni National Government Amendment Act. Manyiso ni dhi keto position mar Chief Administrative Secretary. To ni neno ka SRC nosewacho maber ni pesa midhi chulgi kaka gin giseng'iyo e dwe ibiro chulgi 780,000. Intern doctor dwaro pesa adi? 206,000. To jogi dhi chul pesa adi? Nikech pesa madhi donjo ndalo moko ne wago bei kok rach ahinya. To dhi gimoro bilion 20 e higa. To jogi to kwayo mana bilion 4 gi 4.6 billion ema gidwaro. Koro idog ipenjri niya priority mar sirikandni en ang'o? Emomiyo jogi wacho ni gin nyaka ging'any nikech gin be collective bargaining agreement oyienegi mondo gimbo chulgi mana maber kaka ja Kenya moro timo ang'owa ichulo. Sani aneno ka jowetewa ndiko kanyo ni kata nurses be koro owacho ni kiny gidonjo e ng'anyo. Koro manyiso ni ka nurses odonjo to wadong' gi jomage. Nyocha ineno ka secretary mar KMPDU Davji, Dr. Davji ne wacho niya ni sirikal owe wacho ni giwinjre gik moko 17 kata 18. Achiel motamre no mar intern doctors no ema sirikal omigi to dong' gi 10 gi gimoro mantie giwacho ni gitimo ang'owa giwinjre gi. Manyiso ni kama gintiere ok gidog chien e ang'owa wach mar intern doctors ni. To ni neno ka sirikal nowacho maber bura mar cabinet mane gibete ne giwacho ni gin kama koro gichopo ginyalo mana chulo jogi 70,000 e dwe. To ni neno former secretary general mar KPDU Dr. Luga nowacho ni kata gin kane gidonjo kapok collective bargaining agreement ni notim ni ichulo gi 78,000. Kapok kata agreement notimo ang'owa nobet. Manyiso ni sirikal duoko gi nyaka chien. Pesa midhi chulgi ni chien kata momiyo king'iyo gi manichulo gi chon. Koro gini do gipenjri ni to kara wantiere kanye. Ang'e ni king'iyo sirikal giwacho ga ni internship gichulo 25,000. But ing'e ni kae wantiere gi intern doctors ma mokwongo nyocha onyisgi ni gilok nyingno obed junior doctors. To jogi wacho ni ok wanyal loke nikech magi interns ma ok wanyal wacho ni koro waluongo gi ni junior Doctors. doctors. Ni eka mondo otim ang'owa omigi pesa. Koro wan kama tek kabisa. Tineno ka ng'anyo ni osebedo ndalo mang'eny. Nineno mar Dr. Oluga gini cha nodhi nyaka dwe, ndalo mar 100. Koro wakia ni mar jogi to biro bet marom nade. But kata kuonde ma wantiere kibet ido gipenjri niya priorities mar sirikand Kenya Kwanza, sirikand William Ruto en ang'o? Nikech sani ka wawacho wach kata mar flooding, jok mohinyre kata jok mobedo retrieved go itero kanye? Dong' gidhi e ute mag thieth. Ka koro ng'anyo nitiere kanyo, manyiso ni kata ng'ama ne ngimane inyalo resi, ok nyal res ngimane nikech lakteche ni ang'owa e ng'anyo. Koro mano we Kenya kanye. Erokamano Ken. Ng'anyo pod otimo limtidi. Ng'anyo ni be koro waselose ndi. Tapani ng'ato samoro kamoro ok dwa mana chiko ite. To nwawacho ni biro bedo matek ahinya to ne sirikal. Ok inyal thiano ahinya to king'e ni nitiere winjruok moro mane osebedo. Nasewacho kata ka motelo ni onge yo. Sirikal nyaka bed gi jogo piny masa. Ma gilok kokgi cha ma giket kokgi e gimachielo. Mano e yo kende. Giwacho ni gisewinjore e weche 18 kuom 19. Ka koro usewinjore 18, ang'a mono chako kendo gwom piny, to go mbaka piny kanyo, ma kata wan ok wawinjo, wan jopiny ok wawinjo. Ne to koro achiel modong' ni wachode nang'o? Tugo mbaka, tuwinjoru, tuketo kogno. To koro nyalo thiano nikech koro kogno oseketi. Koro onge yo machielo mopogore gi mano. Nikech aneno ka jatend migawo mochung' ne chenro mag jotich, public service mano Moses Kuria. Nyicho loso mowacho ni en owuon ok obi dhi nyime gi dang'ni gi buche ma ka gi kacha gi lakteche. Owacho ni osebedo kodgi piny moromo. Kendo owacho ni chalo gima lakteche go ndhogo winjruok margi kapo ni gisewinjore to bang'e giluongo jo fwambo kendo gilosogo. Giloko wach ataro mano kaluwore gi Moses Kuria kod jotelo mamoko nyicha ne wacho. To gima nitiere ok apar ni lakteche dibed ni samoro wigi richo ni gintiere kod dwaro mana mar hinyo jo Kenya kata nego jo Kenya kata we jo Kenya otho athoya nikech koro samoro ok gidwa tich. Apani wach manitiere kaka ji winjo kane jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela loso. Owacho ni iwacho ni chenro mar thieth kata lony mar thieth ni en luong. To ok inyal dhi tiyo gi mano kidhi nyiso ng'ama ikodesa ode midake ni ato wang'ni to luonge mabiro go koro kik achuli. Luong cha ok bi kelo chiemo e mesa. Luong cha en mana makoro sama othiedho jatuo cha koro mano e luong. To koro kowuok kanyo koro luong cha ok bi miye omenda mondo go gari. Luong cha ok bi miye makati madoket e mesa. Koro nyaka to bed gi gimoro ofuku mare. Eka mondo mi otim kata luong ne cha e yo makare moonge kod dang'ni mag paro ma nyathine ok oriembi odok e ot. Yudo kaka onyalo nindo kaka onyalo dak. Nikech laktar en ng'ama en iwacho ni ngero ne wacho ni en Nyasaye mar ariyo. Nikech gin ma kothiedhi mochopo kamoro ma koro okawo leso to uumigo to wacho ni wamed gi Nyasaye to ng'e ni koro samoro kanyo to koro gik tung'. Ma koro dong' mana kindi to gi Jehova. Koro emowacho ni laktar en Nyasaye mar ariyo. Koro nyiso ni nyaka sirikal go machiemo kendo ging'i ane chien ni to ji noa kanye kinde mane ng'anyo ma kamagi timore. To nochopo kama chalo nade? Inya paro ni ne ng'anyo osebedo nyaka ndalo 100. Koro nyisi ni ok dibed ni en gima wendo kuom laktechegi. Inyalo buogo gi kawuono to gimedo mana keti kanyo nyaka. Ting'e ni gikone to japiny ok bi ywak ne laktar. Koro ywak ne sirikal nikech koro mano e ng'ama owinjore bed ni miyo gi ng'ama tayo negi chenro mag thieth e kuondego. Gimachielo ma onego bed ni kendo wachako wang'iyo, Jatend migawo mar chenro mag jotich Moses Kuria wacho ni onge kaka inyalo chul lakteche maraga gi kata intern gi siling 226,000 gi otonglo moko bathe. Ka gin giwacho ni lakteche gi thietho mana seche maromo 2 kende e odiechieng' e osiptende mag sirikal. To gidhi giluchore gidhi githietho e osiptende mag ji giwegi. Ni kendo lakteche gi kawo koda ka yedhe e osiptende mag sirikal gi. Lal godo miru, kendo pondo godo, kendo thietho godo kiling'ling', oso godo jotuo e osiptende mag ji giwegi. Koro nyisi ni mondo nyiso jo Kenya ma to in e sirikal. In man go teku mar mako jomotimo makosa kuo. Ing'eni kata kuonde mwatiyegi. Nitiere sama idonjo to ng'eni donjo. Idonjo saa 2. To ng'eni wuok saa 11 kuom ranyisi. Record nitie. Sirikal nitie gi biometrics apise go karibu te. Kata mo osiptal. Nikech ing'eni osiptal nyaka to jaktar ket lwete no donjo, ket lwete no wuok. Matin nitie record manyiso ni ng'ano donjo sama kama. To nitie record manyiso ni nothiedho jatuo ma kama, ma kama kama, sama kama kama, sama kama. Koro kawo ne ng'ato okang' yot. Ok owinjore bed ni chak choponwa itwa ni koro sirikal ywak ni jogi sando. Dino nyiso ni wasemako dakteche maromo kama gi tiyo kinde morem mopogore gi orak mare gi kwalo yath osiptal. Koro mana ka ng'adi matin kendo. Mana ka jatend piny kinde moko nowacho kinde campaign ni Kenya ka gima koro rach ahinya mogik ma koro sani hinyowa ahinya en ni wantiere kod kwan matin ahinya mar joma ofuwo. Koro ja Kenya bong'eyo ni ka tu wuonda nikech owinjore bed ni kawo ting'. Adier seche moko koro jopiny chopoga to yudo ka samoro lakteche onge osiptende. Iyudo ka samoro nas kata ma jochiw thieth moko ema koro konyoga e weche mag thieth. To ma biro ga kaluwore kod yore mopogore. Namba achiel, sirikal owuon ok osebedo ka ndiko lakteche nikech giywak ni kwan mar lakteche be tin. Koro sirikal ok osebedo ka ndiko lakteche. Omiyo ka lakteche maraga mag jopuonjre gi osebedo ka konyo ahinya. Nikech koro gin ma koro ing'iyogi. Iyudo ka samoro gichopo mathoth e osiptal ma koro gin ma gikonyo nikech mondo mi ndik laktar maduong' ma koro owinjore bed ni chamo osara maduong' cha be sirikal oluoro. Koro yo en ga mani mondo koro iyud kaka inyalo tiyo gi lakteche matindo gi ma koro pod korekni owuok obiro mondo mi oyud tiegruok ma ka gi kacha ka pod gidhi nyime gi thietho mana ka lakteche ma a to kod nurses mantiere ka. Koro owinjore bed ni sirikal nyisowa mana ni to kapo ni giwacho ni lakteche gi ok thiethi, githietho seche 2 to giwuok. Pok dak ne oseriemb gi e tich nikech nitiere chik matayo chenro mag tich, absconding duty. Irem ma ok idonjo e tich, barua ichak irem ma ok barua machielo mar 3 dismissal, donge? Owinjore bed ni jogi noseriemb e tich te ma chik noseyie ma kata ng'anyo mag gidhi e onge nikech koro mano to chik ma piny osekadho. Koro aparo ni ka to iterowa mana gi sigana. Erokamano. Mag Abunuwasi. Mani nyisowa mag Abunuwasi. Sigana mang'eny ma samoro dibed ni ok nyal konyo. Mana matin nono Nyarawila. In fact gima adwa wacho mana gi dho Ken kanyo ni osiptende kidhiye mag sirikal kata sani idhi mana Kenyatta National Hospital kata idhi mana Eldoret Teaching and Referral kata Jomo Kenyatta University Teaching and Referral. Ng'eny jok mibiro yudo koro kokabut mathietho gin intern doctors. Omiyo ka sirikal wacho ni ok onyal chulo jogi to jogi momako ga kanyo. To pile pile wach mar chulo doctors ni nowuok nikech ineno kata sama iwacho ni gitiyo mana matin to gidhi e clinics gi. Gidhi e clinics gi go nikech sirikal ok chul gi malong'o. De bede ni sirikal chulo gi pesa madonjo. Ing'e ni mokwongo onego bed ni iwacho niya, nukwa pesa ma kama, wachulou pesa ma kama. Ang'o momiyo kuonde monego bed ni uthiethe ok uthiethe ma koro udhi e clinics magu. Koro iyudo ka sirikal be koro monitor. An achuli to ang'o momiyo un to ok utim ang'o? Ok uti e clinics. To mano e gima sirikal ok osetimo ang'o? Ok tim. Kata mano osenindo Ngire Magoha. Dong' ne pod dhi ga clinic ne kata ndalo mane en cabinet secretary. Nikech mano to en calling chal kaka wan jofwambo. Jofwambo kata ni iwe fwambo to pod iyudo in mana kuomi chal kata polis. Polis kata mose retire pod biro mana tiyo kaka notimo ang'o kaka ne en ga polis. To iyudo kata gweng' pod opango ma maber ka en e gweng'. Koro omiyo gima sirikal onego bed ni wacho niya, pesa ma kama Emosebet kudwaro to wamiyou pesano. Un penjru en ang'o momiyo imanyo doctors mani oko. Ng'i ane doctors manokel manoa Cuba ni ichulo gi pesa adi? Be nichulo gi marom gi doctors ma Kenya ka? Nikech ka nichulo gi marom to koro wacho maber ni a wan wasebet kwachudo to un ema ok udwa. Kenya owuon king'iyo statistics mar United Nations be wase gike okang' midwa ni mondo wabed e ratio mar daktari gi jotuo pok wachopo. Koro magi gik monego bed ni sirikal ng'iyo to wacho ni wan kama wantie kaka sirikal watimo marwa. Koro mondo koro nikech kata sani mineno ji ng'anyo ni ji te sani dhi e private hospital. Private kacha chak idhiye nitie doctors consultation fee ang'o gini ma dine bed ni in e osiptal ma kawaida. To onego bed ni thiedhi ma gigo ok otimo ang'o ok bedi. Koro mano e gima sirikal onego odog chien mondo onyiswa ni wan jogi wachulo. Tich emotimo ang'o otamogi. Erokamano. Governor, wach ni ne wagombo norum to neno ka gima pod ok orumo. Nyasaye omiyowa wich to wadagi tiyogo. Wiwa, wiyewa ok konywa. Oyieyo ber berie. Oyieyo cha. Oyieyo ber ber Victor nikech kendo ng'ato kik yany ni iwuo ok oyieyo. Wuon wayudo ni oyieyo le mariek. Victor nikech ing'e ni gima timore sama iwuoye gini endi kata sama walose. Nitiere jopiny mosewito jogi. Kendo nitiere joma yiko jumani, nitiere joma ang' kawuono godhiambo Fredi Janam biro lando e lendo mar tho kacha. Joma nyo owito ngimagi kaluwore ni lakteche onge osiptal kuom thuolo mar dwe ndalo 45 mosekalo. To ng'anyo mag lakteche ok en gima ochakore sani. Gin gik ma ng'anyo obed mag lakteche, obed mag jopuonj. Telo makare kata telo mang'iyo jopiny ineno gi kaka gi solve gik miluongo ni crisis, gik machalo kamagi. Nikech king'iyo kata gik matimore ni, ok gin gik ma wanyalo e laumu directly sirikal mar William Ruto. Nikech CBA ni en CBA mane oketie kogno gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. Koro William Ruto to nikech sirikal en sirikal kama chielo donjo to onego bed ni odhi nyime gi kaka Kamane moro cha oweye. Kamane moro cha oweye. Ochalo nyange maluorore. Ochalo nyange maluorore. Koro ok inyal wacho ni mae sirikanda to mae opogore. Koro emomiyo sirikal bedo ga gi jok masomo sirikal paro. Jok miwacho ni wigi liw. Jok maparo to nyiso sirikal ni ma gi ma e gima onego bed ni timore. Mana ni karango mos, Victor. Taneno ka jok monego bed ni joma riek gi nikech kata king'iyo e ndalo muma ka kingi ne weche tekie to kingi ne luongo jok miluongo ni the wise men. Omanyie joma riek to penjogi ni to lek kata gik machalo kamaeni ere kaka wanyalo wuok e obadho ma kama. To jok momi ting' mar konyo president mondo mi piny owuog e obadho ma kamae ma ji thoe otamore paro. Aidha president ok winjgi kata gin kanyo jok monego bed ni sumo kingi parogi gionge koda paro. Nikech Victor, ing'eyo ni ok inyal timo gimoro the same way kata itime gi yo mitime godo pile. Kani itemo jumani, iyudo ka ok ti, to Senior J ne wacho ga ni iloko pattern kiwinjo ka pap dhi. Mana kaka Ken wache, ni ma lweny ma sirikal ok nyal loyo. Nikech lakteche osejing'o pien gi. Koro kata uwacho gi numagi osara, gik miluongo ni threats and intimidation, buok gi siem misiemo godo laktechego, mago ok nyal konyo ka sani. Nosetim chon. Nosetim chon. Kinde Mane ok onyalo, ok onyalo kata olemo. Kendo Moi ne timo gima lich. Inyalo paro kinde mane Adongo ko otelo ne Nat, mane ong'ere ni Adongo Nat. Moi ne dictator to ne nyalo siemo gigi. Koro magi gin gik ma ok nyal konyo. Gima nyalo konyo en mana loso. Mondo sirikal ong'i ni to ere kaka inyalo los gini. Nikech komachielo mana kaka Nyarayula wache, iwinjo weche mag CSS ka. Millicent Omanga gi jok mamoko mani iluongo mondo oket CSS. Ere ng'ama jopiny odich godo kata joma muhimu ne jopiny. Kikawo kuom ranyisi, ng'ato kaka Evans Kidero, manyocha nogwel kaka CAS gi mamoko gi. Omenda midhi migi ni to gikonyo lakteche. Ere priority monego bed ni sirikal ng'iyo mokwongo? Victor. Mar ariyo, sirikal tugo tugo moro ka e ni e adhula ma gigoyo gi lakteche ni. Ka gineno ka lakteche loyo ahinya to gimuko gol, koro giringo godo. Gikere kama chielo. Mano e gima Kuria temo timo sama ni ineno otemo wacho Ko obiro gi wach mar obiro gi wach mar golo jotije piny owacho mondiki permanent mondo keti orak. Koro oting'o golo oringo godo ni kae lakteche gi loyo ahinya to ok ong'eyo ni chike ok los kamano. Mar ariyo, anyalo chiwo advice manono ne sirikal ni ka gidwa ni mondo ng'anyo mar lakteche ni orum to gigol Moses Kuria e gini. Mana kaka ne wa advice gini gigol Koome e wachni to gineno ka Koome oywa ng'ich oweyo lakteche jowuotho kendo gimielo amiela e ndara kaka gidhi. Moses Kuria bende gigoli e gini nikech ok okony. Samoro amora moyawo dhoge mana kaka ni iwinjo wawacho cha. Ing'e ni Moses Kuria en jatend migawo. Tinyalo paro chien kacha ni dhoge achiel ni oseketho gik mang'eny. Kendo ndalo moro inyalo paro kacha cha sirikand Uhuru ka notere nyaka e doho ne wach dhoge ni. Moluonge nyaka NCIC kocha mana ne wach dhoge ni. Lakteche gin jok mariek, ok gin jok machalo jok ma ielo negi aela dhok. Gin kata ielo aela dhogi kae to ok buog gi. Lakteche jomodhi sikul. Ing'e ni kata cha ka noelo weche kata kodhi oyanyo oganda moro, othuo oganda moro, to dhano dhi gine gine nikech weche mag kura. Erokamano. Lakini mar lakteche ni to dwaro wich. Gima miyo ma dwaro wich en ni nyaka ibedi ma giwinjre ni to ere gima ginyalo miyo lakteche ma lakteche nyalo yie. Nyarawilo wacho kanyo maber kwatieko ma en ni king'iyo thoth jok mathietho kata lakteche mathietho osiptal moro amora midhiye mibiro yudo korwako gambe mibiro yudo ka orwako Dust coat kabude marachar. marachar gi gin doctors ma wawacho ni intern gi gin ema gineno thoth jotuo. Victor, jogi ema makidhi mana Mama Lucy ka kamoro amora midhiye gitiyo gi lakteche miluongo ni consultants ka. Ting'e ni jopiny kata jok mang'eny manie kor gweng' gin kata obed mana nas kata giluongo gi duto ni daktari. Daktari. Kata mana- Daktari dhi nade? Kata mana jabuche morwako dust coat marachar. Kata mana ng'at moro ma oloso kare moro matin e chiro kanyo giluongo gi ni laktari. Lakini ng'at ma thietho maneno jatuo mawacho ni kama gi ma gi ma gi gima timi kose tuo owacho ni idhi e pim ma kama mondo iduogi. To nikech piny owacho jogi ok dhi e osiptendegi. Wach manyocha ne wasewacho. Jogi ok dhi e osiptende. Chieng' ma wabiro kalo chik. Chik mabiro wacho ni jok matiyo e public servants te, jok matiyo e sirikal imiyogi okumba to okumba no wacho ni nyaka gidhi mana e osiptal mar sirikal mar piny. Chieng'ni mibiro neno ka ng'anyegi norum. Erokamano ahinya. Ken, nitie wach moro kaendi ma Fred omulo ka. Moses Kuria wach achiel nogo no nobiro gi paro moro ni biro chuno ni sirikal kata kaka minister opedh e cabinet dwaro ni jotich te mag sirikal ondik e yor contract. Wach mar PPP ni. Apani Kata nowuoye e PNP. ich wang'. Apani nowuoye e ich wang'. Nikech jo dho ngere biro nyisi ni Kenya ok en piny ma itayo ataya e yor yo machalo yor odhigo rabolo. Wacho ni Kenya is not a banana republic. Inyalo yoro ayora tibanjo to dhiek kanyo. Apani nowuoye e ich wang'. Kaluwore kod bedo ni koro jofwambo ne nitie kete tesre. To gima duong' manitie ni ok en gima yot manyalo timo kamano. Nikech mondo mi igol ng'ama nitiere kaka indike e yo mongirore kidoke idwoke orak. En achiel kuom gik matekie mogik. Nikech magi gin joma ma gin ma gitiyo ne jopiny higni te. Nyaka gidhi e rutaya mak mana ni ka samoro ng'ato oketho e yo machielo kata yo achiel kata machielo. Sirikal en kalo ka yamo. En obiro higni 5 to kalo lal. Komedore kidogo to 10. Kata mana migawo no Moses Kuria nyalo telo ne kawuono to kiny oonge migawo no. Donge nitie kogole e twech gikele koni. Koro ok inyal biro ni koro in gi ngufu mang'eny. Katiba bo tuoni ngufu no. Ionge kode mang'eny nikech japiny be nyalo mayi koro chak tiyo kode ma koro in be ionge kode. Katiba oyie ne japiny. Koro apani gima otemo wacho cha onyalo bedo ni en gima ber. Tinyalo goye mbaka mang'eny to en gima ber inyalo time e yo mane. To kibiro e ich wang' nikech ni lakteche ng'anyo, tinyalo penji ni ata ang'o omiyo sani ema koro iparo ni gima kamano ber. Ok owende Jerusalem. To manifesto maru kane udonjo Kenya Kwanza ne ok en achiel kuom gik mane uketo nyime ni ubiro timo ne jopiny. Achiel kuom gik mane giwacho ni gibiro timo en nyuolo thuolo mag tije ne jokenya. Ok ichak ima jokenya go tijegi ma gin go ni koro iketogi e orak ma koro ber moko ma gisebedo ka gi konyruok ma gisebedo ka giyudo ka ondikgi e yo mongirore ni koro sani umayogi to umayogi giduto. Mano ing'e ni ok nyalre. Erokamano. Ting'e ni ok inyal wacho ni mano e yo midhi duoko go piny kwan omenda mitiyo godo. E chulo osara mag jotije ma koro sani iwacho ni ichulo omenda mathoth mohawo atamalo 50 mohewo atamalo 50. To sechego to duol ma chano osara mar jotich sirikal chak wacho ni koro waseriedo osara kaka owinjore bed ni ibro chul jolup jotend migepe CAS ma koro ng'i mana kaka ichako ng'i wachgi. Ting'e ni magi mana joma jodito ma samoro nodhiro sirikal mondo mi odonj e telo ema koro idhi mi thuolo ma kamagi. Omenda ma kore lach kendo gi mbalang' ma kore lach ma nyamburko nie iye kanyo to ang'owa nie iye kanyo to ot ichulo to jogi to koro idwa ni mondo oketnegi osachgi mamalo to mamoko gi to koro idwa ni mondo mi chak diyo nikech koro gikwayo gima giwacho ni haki gi nikech ne giketo sei. Apani en gima kapo ni Moses Kuria otemo, ang'e ni nyicha gisechako lalruok margi kendo dhiro agenda no mapek. To jo Kenya be ng'iye nikech jo Kenya ong'eyo ni mano gima yot. Nitie kama inyako inyono kode okang' machielo tiywaye tikete e lo ting'ise ni koro ma ok nyal dhi nyime nikech doho nitie. Ok apar ni en gima biro dhi kamoro Erokamano. Wenge te koro biro chomo tarik 1 chieng' May Day kata Labor Day ni to dhi bedo nade? E aneno ka Tuoli wacho nyoro ni a en to kopenje ni to koro gini iwacho ang'o ni a mano gima tin. Onge tiende mondo mi adhi alawra gi guok. Amanyo wuon guok kapo ni guok ogweyo. Tawuoyo kang'ise ni gicha ok nyalre. Dibed ni Fazul ema ogo, Fazul nyogola Atwoli kama nyopondoe koso? Mano wabiro wacho wachno chieng' machielo. Ing'eni ka nineno buch shop steward mane Atwoli otimo ndalo 2 mane en tich abich gi ngeso, ngeso gi Jumapil. Aparo ni achiel kuom gima ne unionist mane nitiere go te nowacho en wach mar keto ji e orakni. Taparo ni penjo maduong' monego wapenje ni kata ka Moses Kuria nowacho ni onego ket ji orak, chik mane motiyogo? Nikech ineno kata bunge, bunge nitiere kata kaka noketo top management e orak, manyiso ni clerk, deputy clerk, directors gini, manyiso ni PAC grade chakre 17 kaduogo piny. To ne gitime nade? Nitie chik mane bunge okadho 2019 miluongo ni Public Service Act 2019. Act ni king'iyo chik ni section 26 ema koro ne loko keto ji permanent to duoke orak. Manyiso ni kondiki kaka clerk to yieni mondo iti higni 5 renewable once. To ne nitie gimomiyo chikni nobiro. Nikech ne iyudo ka ji indike bunge koro kaka iidho malo chopo kama koro ung'eny ka to onge kama inyalo timo ang'o, onge kama inyalo songe. Appraisal ni be kata itimoni in permanent and pensionable ma onge gimotimo ang'owa mobadhi. Koro iyudo ka ng'ato donjo kata clerk ka en higni 40, nyisa ni mano biro bedo clerk nyaka higa mane. Koro macha chik nitiere. Koro ka Moses Kuria wacho ni gidwa timo kamano, nyaka en be koro okel chik e od bura. Mondo giwach ni to mae wadwa timo nang'o. Ing'e ni ndalo moko kane wawuoyo mane wacho ni sirkal ni kane odonjo to nomakre ahinya gi US. Ndalo mane koro iyudo ka World Bank gi IMF ne miyowa conditions. Achiel kuom mano ne rationalization of the public service. Ma kanyo ne be ne wamulo ka aparo kata ni Jay be ne nitiere kaka ne wawacho ni ndalogo wang'e ni achiel kuom gima jogi dwaro ni mondo oket jo Kenya e orak. To ng'enygi mondo gol ang'owa e tich mondo mi wa manage wage bill wa. Koro ing'e ni Moses Kuria be kata ka go koko to nitiere kama en be en gi ngufu moro mantiere kaka gin be gidwa timo ang'owa giloso wachni. Koro kik bugo mar oyieyo cha. Ochung' e dho bugo. Ochung' e dho bugo mar oyieyo. Koro kanyo maparo ni entiere. Koro kata kowache wanyalo ng'iye ni maybe nong'iyo dakteche. But inyalo yudo ka maybe en an elaborate plan mar sirkandni mondo gi manage wage bill. Kare gina tuli nowacho ni obiro manyo wuon guok. Fred mana mapiyo piyo. Aparo ni oseyoko wiye malach nikech Kuria mana kama Nyarawila duokeno olosoga to ok owuo awuoya. Ok owuo awuoya. En oyieyo mawuoyo e dho bure. Ong'eyo gima owacho. Paro ma en godo nyalo bedo nober mak mana ni kuom lakteche ka e. Ok odhi konyowa solve problem mar gomo mar lakteche ma wan godo. Okay. Erokamano. Jomadongo sa ong'adowa wadong' gi dakika moro mabich kende to wachopo e giko mar chenro. Ken ne wan gi yiero matindo manyo tim mar kor gwenge mag duond bura mar UDA. ODM nyowacho ni gin margi neno ka gima ne ging'uko mopogore gi paro manyo gin go. En ang'o minyalo kawo kuom yiero madundo manyo tim mar UDA ni? Apani UDA nogo okang' kendo okang' maber. Chirno Apani kanyo ma koro chir dwarore. En koro pogore gi chir mar morni mar oula. Chir ma UDA nobedo godo ma gidhi gidonje kuonde ma samoro ji nok par ni ginyalo donjo ma gitime yiero margi e yo mane gitimogo. Kendo ma dhano wuogi ma kata bed ni koth chwe, kendo ma dhano ndhany lwetgi e masinde mane oketi. En gima kare En nikech okang' mano maduong'. nyiso demokrasia ma koro kata piny luo demokrasia ma osedonje. Samoro kinde machon ne nyalo bedo matek mondo mi irwak kata mana law manyiso duond bura machielo. Kapo ni kindeno samoro ne iyo kinde duond bura ma samoro dit ei kaluo. To sani neno ka koro pogruok nitiere nikech koro japiny nitiere kod thuolo mar yiero kata timo yiero e yo ma gidwaro. Naneno kaka ne gitimo yiero margi no kendo kinyalo kwano ni tulo moko manyalo bedo kawuok gi e gik minyalo kwano mana mathindo thindo onge maduong' ahinya mane onyiedhore oko. Koro nyisi ni kanyo to ne gigoye okang'. Kendo apani japiny ma samoro ne nitiere kod to kod UDA nitie moro machielo adek moko ma samoro chunygi nolero ni samoro ka samoro dibed ni ot mochanore nikech ing'e iwacho ni duond bura loso ode. Kiloso odi to biro bedo mayot kata kinde mitimo gwelo to kod kinde mitimo yiero ma koro hie. Kichako gi jotelo mineno ma kor gwengegi. Kendo yo mane gitiyo godo mar masinde mane gitiyo godo ka be ni kare. Nikech kata obedo ni samoro moko kuonde mamoko ne nitie ng'ikruok ni koro kata gavana ma Nairobi ne temo ndhanyo lwete to masin kwere to mago to nitiere. To gima duong' ni UDA to ne otemo kendo nitiere ka ne gigo okang'. Kata obedo ni achiel adek moko to ne owuok mag moko ma samoro nonenore e tipo. Yes. Ni Sanduge moko noyud e bungu Narok. Mago koro mago to nitie nikech dhano to tamo wang' Nyasaye to kamoro amora nyaka to ng'at jomoko dware ga ng'enge nikech samoro winjo ni samoro wadgi moro ne dhi ka gima yombe to samoro dware gi kuo mago to koro timore e weche mag siasa gi. To gima duong' to kaka nene UDA nogo okang' ma koro ODM nyaka go kwan. Ang'eyo ka Kajiado ne gavana osewacho ni gin to gidhi mana bedo kod winjruok onge tiende dhi go ombulu mondo gigeng' gima samoro dibed ni nyalo pogogi. Giwinjore ni ng'ane kaw lewo ma kama, ng'ane kaw lewo ma kama, ng'ane kaw lewo ma kama. Ma bende ni kare to mak mana ng'ama chielo ma samoro okang' ne yiere kod paro ma kamano nyalo wuok makirre oko mowach ni an adwaro ombulu. Koro mago to gin weche Gima duong' en ni ji nyaka som katiba mag duond buche mag siasa nikech consensus no en achiel kuom chike ma ODM nyalo tiyo godo. Erokamano ahinya. Fred, inene nade? UDA nogo okang' koso ne nitiere both ka kuonde moko? Victor, kang'iye tadwa range gi kaluo ahinya ahinya Homa Bay nikech kanyo ma koro wapime gi ODM ahinya. Penjo mikwongo ipenjri mokwongo ni to ang'o momiyo yiero mag duond buchegi important. Tiende ni gimiyo jopiny ownership. Gimiyo jopiny mondo gine ni duond buchegi mekgi. To Victor, chien kacha nyocha ne wawacho tugo moro kae ni tug pesa. Manyo wawacho ni gima dhi nyime ka ibiro neno kama koro UDA jothung'o godo ODM ni gichomo tuk pesa tir. Ing'eyo ni kanyo wang'iyo wachni mokwongo to nyicha wayudo ka UDA ne nigi advantage nikech gin gomenda to yiero gi dwaro omenda. Kaeto iyudo ni kata odoko ni koth ne nitie mapek kuonde mang'eny to kane ing'iyo ni yiero ni ne odhi nyime maonge ng'ikruok. Nikech ing'eyo gimokwongo ne giyiere polling station grassroot mogik. Bang' jumbe ariyo koka gibiro yiero delegates ma ward kata kaeto gidhi e constituency kamano kamano. Okang' machielo king'iyo okang' ma nyo UDA ogoyo ka ok wa diemo wang' jogi nyo ogoyo okang' mar arieya. Nikech nyo gitimo gima ji mang'eny samoro nye paro ni ok ginyal timo. Aparo ni jok ma UDA oketo kaluo gin jogo ma wigi ler kendo paro. Nikech king'iyo kaka nyo gidhi gipango gini gi ODM gi Homa Bay kende kaka nyo dhi. Victor, ing'eyo ni kaka Ken wache, mondo mi inwang' ng'at morwako law maratong' kaluo kendo sani koro giwuok ayanga ma giriedo kendo girwako ogudu ni wan to wan jo UDA. Magi gin gik mane ok nyal timore chon. Koso en ni jaluo molony nikech jaluo oluoro chik mar mesa sama ji nie tawo ok iwuo nikech dhogi opong'. To lony ne ni ochakore karang'o? Ok idhi e tawo mar nyawadu kok ogwelie. En lony mar jaluo ema nyo neno koso en chenro mar party mar UDA? En chenro mar party mar UDA. Ok en nikech jaluo pod en na jaluo manyocha nitie higni 20 mokalo. Joluo olony, joluo olony. Gini ncha ne ok nyal timore ndalo Jubilee. Nitiere kaka jo UDA gi ne ojipanga maber. Aparo ni wiye ariyo adek moko ma samoro nitiere, ma samoro ne ok inyal nene pap kacha. To nitiere kaka William oketo gi ma strategic thinkers. Achiel kuomgi ibiro ng'iyo kwano ma ineno ka kama Raymond Omolo nitiere kanyo. Ok ibi nene kogo siasa. Macha sirikal. Ibiro neno ka en e sirikal. To Victor, bedo ni nam wiyo pi ok oolo ni nyang' onge i nam. Erokamano Roslyn. Roslyn. Koro Victor kapo Ato kendo abro pogra. Roslyn wacha wacha obado nyisa ni sauri moko. Erokamano. Anto abo pogra gi jowetewa. Nikech ing'e ni nowacho mokwongo ni mane en yiero mar gweng'. Omiyo aparo ni gima ne ji owuok ne ni sani ng'eny ji dwa ng'iyo ni to chama mane ma intie. Koro an abro ng'iye ni ndiyo jo UDA no register members mag UDA. But kadok e yiero mar leadership, taparo ni podi mondo ka yiero mabro biro mbele makoro wabro neno chairman mag counties constituency. Kanye makoro wabro wacho ni lony nitie. Ka koro wabro neno kaka yiero ibro tim ang'owa bro timre. But sani ni neno kata yiero manotimre ne kwe nitie kabisa. Kamoro amora. Koso ji nodich gi weche mag floods. Ok apa ni ne en floods. Aparo mana ni yiero mane nitiere en ma ji ok okete ngufu ahinya kaka giketo ga mar constituency gi mar county gini. But ing'e ni gima chielo en ni nyaka gimbe ging'i nikech chairman mar county ema bro chung' ne jok miyiero ka en Homa Bay kata Busia kata West Pokot kata Narok kata Nairobi mane yiero timo ang'owa notimre. Ni ineno ka nchi ng'iye mbui nchi neno kwandiko kata mibadhi manche William Ochungo ka UDA headquarters mano yudo ka tablets nosebedo komed pesa mane dhi omenda milion 200 mochungo. Mi neno ka ogolo secretary general moduoko national chairman manche wacho ni an ema wuoyo ne chama secretary otigi weche ne mag secretariat. Koro mano nyisi ni nitiere mang'eny mapok otimo ang'owa mapok. Erokamano, erokamano. Wanyalo go mbaka ni jok madongo yimo na ng'ado nikech Victor wayie ni lakini dakika achiel kama nyara wila Wanyalo yalo e Facebook kod X kod YouTube nyakwara Mogajwang'. Wanyalo go mbaka ng'eyo ni Cleophas biro konyo keto penjo ni e yor digital ni to yiero ma notim kod UDA ni in kaka ja Kenya maluwo weche mag siasa nyo chalo nade? ODM ne owacho ni koro yiero margi obare, gibiro chiwo tarige mamoko mag timo yiero margi. Nagombo na miu thuolo mar ng'ato ka ng'ato mondo wach wach mare mogik to yiena uru Obado kawuono kenda tesre ka kech mach. Obado nyaka dog e yueyo, Obado dok e yueyo. Obado biro tero achiel kachiel nyaka Mahimahiu kama bende pod wamedo ng'iyo wach mar masira ma otimore nyakwar Mogajwang'. Ji maromo 20 nojowito ngimagi kaluwore kod wach mar oula manyo juko joma nyo nitie safar e gwenge mag Mahimahiu kono. Ineno kanyo ka picha achiel kachiel tipo mari mar Ramogi TV nikech ang'eyo ni Ramogi FM to dhi nyime kod miyo weche manyien e yo machuok e lak saa 4 ka gin weche mabende mesa mar kawo weche manyien luwonwa. Fred, wachak mana kodi kik wachno lalni, inyalo puse apusa kuom nyiere manok kende kiwacho wach mari mogik. Erokamano Victor, nikech ing'e ni juma lach. Koro ing'e ni ayie gi nyara wila gima owachono, nitie kama pogora kode. Bedo gima owacho kae ni bedo ni UDA nyo otemo. Nikech ing'e ni ka koth ne chwe ne ODM, to chalo gima gwenge UDA nye koth ok chwe. Kodhi ne chwe mana ka ODM kende. ODM kuom thuolo mana lach kiparo kinde mar Men in Black pod ok obedo gi yiero nikech ing'e ni yiero mag grassroots gi Victor kelo ga lweny. Lweny ni emomiyo ji mang'eny gi pogruok malach. Emomiyo ji anyalo paro Homa Bay kaka weche nobedo e kind Mheshimiwa Kaluma kod gavana masani. Emomiyo ji luoro gi nikech ji oluor. Koro ineno ka ji manyo mbinu machielo mar consensus, iwinjo kaka koro joka Kajiado wachono mondo kik ji rakre. Koro bedo ni UDA kata odoko ni koth ne chwe, kata odoko ni gode ne timo gima timoreno, to gichome tir kendo gitemo. Temo no kende ema amiyo gi atamalo 70 kuom mia. Kuom mia. Nikech gitemo counties gin 47 ne gitimo counties 5 manyiso ni ne giwe counties 42. Bas. Koro dine gitime 25. Yes. Litmas. Gima miyo miyo gimae Victor nikech sa gima miyo miyo gimae oano kang'i yiero mar UDA e strongholds margi makaluo bedo ni jogi nyalo rwako lewni makwarne. To jo eh, ginene Maratong'. lewni maratong' Wan gi to- silent handshake. to Wach giwuotho kamano. godo gitiyo ging'e sama gitiyo godo mar ariyo en wach mar omenda miwinjo wawacho cha UDA jotiyo maber gi dhier mar ODM Sani koro rumo. Chuno ni nyaka koro gitim ang'o ODM nyaka koro many pesa nikech yiero gi dwaro pesa. Erokamano, erokamano. Political Parties Act nitie Political Parties Fund ma en agulu ma duond buche chwe lwetgi. Ang'e ni wachno en mbaka mabiro go chieng' machielo nikech pesa pod ok ogol gi National Treasury. Wach mari mogik. Aparo ni pesa pod omok e doho. Pod gin e Pod doho omok e nyaka doho. sani. Omok e doho. Mhm. Eh. Mhm. An aparo ni katieko to en mana wach mar kothni. Yes. Akwayo jowa ni ka koth dhi mbele. Kik idhi idhri ni wacho dalawa kuchocho nitiere aora Char. Kik ichiew iwach ni Achar ni wang'iyogo nyaka ne nyuolwa. Wanya kadha kadha. Kineno ka koth chwe, bed e dalani. Kochuni, ng'i alternative route. Ok ochuno ni nyaka idhi adhiya kanyo mondo iidhri nikech ineno ni inyalo kadhe. Erokamano. To mano wakwayo ji te to wabed be gi alert system ma kata unyalo wuoyo WhatsApp kuonde munyalo wuoyo ming'iyo ni to nyawadu ochiewo nade kama intiere nade. Kata sani joma dhi e wuoth penje mokwongo ni to yo madwa tiyo godo ni en yo maber koso nang'o. Mano e kaparo ni kwabet kamano to wabiro konyore. Erokamano. Ken. Kendo wach mar oula no, juma manyien koro idhi yaw skul nikech koro ma to osebare. Janyuol koro nyaka kaw ting' mar neno ni en owuon ong'e ni nyathine wuok e ot nang'o to chopo e skul nang'o. Kik wabed ket geno ahinya nikech samoro nitie janyuol mano ng'iyo ni samoro nitie ja pikipiki moro makawo nyathine tere skul kata nitie jagari moro makawo nyathine tere skul. Ang'e ni pek nyalo bedo nikech tije be nitie. To ka in gi yo minyalo tero go nyathini e skul in owuon, apani en e kinde ma inyalo bedo gi yiero michop kamoro miwach ni e ka to kawuono mtaro ni oyawore ahinya wadog kode e ot. Nikech samoro ng'ama chielo mimiyo ting'no onyalo bedo ni en odwa muomore mondo mi odhi adhiya to samoro nyithindo ok nyal bedo kama ber. Koro kata bed ni sirikal to lando to nitiere paro mar dhano ma imbe pod inyalo ng'isi ni kama nitie ni to ok ber inyalo wuo gi japuonj mondo mi kaka otimo ni ah pod amoko matin we watem ng'iyo kaka piny dhi mondo kik nyithindo muomre oko giyudre kama rach. Ang'e ni nyithindo to ing'e ni nyalo bedo ni koro gin kama tek nikech yiero mar paro ginyalo bedo ni ginok godo. Erokamano ahinya. Ne ok amiyi thuolo mar wacho wach mogik gavana. En en wach mar ibaga gi wach yiero. Wacho yieyo. Paro ni en ena kama jowetega tene Victor nikech midhiero momako piny sani sama wawuoyeni kata kwang'iyo weche matuch gin weche motenore gi mar oula. Dhano ber mangima nikech ng'ama ngima bende manyalo pako Nyasaye. Kata Nyasaye ok dwar joma otho nikech en be owacho ni joma osenindo ok nyal pake. Iber mana kingima. Aparo ni wabed motang' ahinya ahinya kata mana jogo mokiewo ga aoche. Miyudo ka samoro ng'ato otwe dhiang' nyaka e dho aora e tie odundu kaka tie awach to koro nyathi matin ema wuok dhi omo dhiang' godhiambo. Koro iyudo ka samoro kodhi to iyudo ka dhiang' osedonjo e aora oomo nomany ton tiyudo ka gigo dhiang' odhi gi nyathi to odhi gi aora odhi gi jogi. Koro aparo ni Victor gima wang'e ni wabed motang' kendo wabed akicha mondo mi wang'e ni to ere kaka wanyalo yudo resruok mowinjore sama chalo kama. Erokamano. Singo makende kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV gi Kaimarol Media Services en ni pod wabiro dhi nyime mar temo limo ripode mopogore opogore ni to weche chalo nade kaluwore koda weche mag oula. Wiyi bende kik wil ni watimo mos makende joma ne kod alwora mare e rapim mar 98 97.0 FM Ramogi FM onge oko mar yamo kaachiel kod TV bende watimo mos makende. Kata kamano ka inyalo yudo e yor YouTube, Facebook Live gi chenro mopogore opogore wanyonore ka mar mi weche kaka gituch e kuonde ma gituche kod ng'ama otimogi nikech bedo gi ng'eyo jaluo wacho ni e chakruok mar rieko. Kuom mano nyakwar Mwajwang' wabiro miyi bende puonj kokalo kuom jolony mopogore opogore, jolony mabende wuok e migawo mar futo mar yamo e kor lwasi, jo Kenya Red Cross Society kaachiel kod ji mopogore opogore kod dwaro makende mar puonj ni sama koth chwe kama kiriembo titang' nade ndara, kiwuotho gi tiendi to onego bed ni itang' nade ndara nikech bedo gi ng'eyo jaluo wacho kaka asewacho ni kelo konyruok ne oganda. Oriti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber nyaka chieng' machielo kendo ne en an Otieno Makajuma. Aduoki achiel kachiel nyaka ne Cleophas Oluoch ma bende biro bedo kod wendo kendo mbaka dwa romi gi weche mabiro konyo ngimani kendo biro geri. Oriti ma kawuono. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bayi. isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash, weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo, naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na ishuu ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo, nilimalizia Madamani Primary nikapata marks 329 nikaitwa Ganze Girls, na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye kae en raffia grass to oko kae en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana Ji te man ga gi chir mar wuotho kendgi, ji mang'eny ahinya luwoga bang'gi. Bed gi chir ati. To ok nikech in, mana nikech nyathini. Nyakoro mogo jwang' machiegni ma en kidieny mogik mar chenro mar piny kod mbaka oromo wan kae chenro mar mbaka oromo koro wachako sani wada mana rango achiel kachiel nyakoro mogo jwang' walose wechegi mag oula ma bende kelo masira mopogore opogore weche matuch nyakwara mogo jwang' okinyi ma kawuono ma e wach madonjonwa nyaka sani ni ji 20 owito ngimagi kaluwore kod oula ma bende oywero gweng' moro mantiere kacha Mai Mahiu mana alwora ma Naivasha. Yangore ni jogo ne gintie jogo mantiere mana e gweng' achiel kama ne masira ma kamano oyudogie. Mano e wach machoponwa nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang'. Mano gwenge ma opogore opogore ma pod medo kale midhierogi. Yangore ni jogo ma owito ngimagi bende oseter kanyo. Iwacho ni jogo ma ohinyore e masira ma kamano otergi nyaka e osiptal ma Naivasha, mano kaluwore kod komanda mar obila ma Naivasha Stephen Kirui ma bende ochiwo lendo ma kamano. Iwacho ni mano en gweng' ma bende okelo jogo mowito ngimagi e gweng'no en pi ma okelo lal kaachiel koda ka ma dhugruok mag nyamburko e apayano mano mar Naivasha kia Nairobi ma bende borne romo kacha kilomita 20 gi wiye manyiso nyaka sani nyamburko bende okwamo e apeyni mopogore opogore e iye kanyo. Iwacho ni nyaka sani mano dam moro yawo moro mantie kanyo e gwenge ma Naivasha Mai Mahiu ma bende opuko pige oko kendo mano pi oula kaluwore kod koth mapek mamedo chwe e alwora ma kamano kendo kelo tho mar ji 20. Mago weche mapod waluwo ni nyakwar Ramogi Ojwang'. Wang'e maber ni kanyo bende nitiere nyamburko mopogore opogore mane pigno oywero. Mano momiyo okelo rochruok e wechego mag wuoth. Kata kamano wamedo luwo wechego nyakwar Ramogi Ojwang' wakoni chal mar wach e counties mopogore opogore to kawuono gigo ma walose ang'e ni ka wadhi nyime kod lero masira mopogore opogore mantiere. Yepo mag sikunde bende nyakwar Ramogi Ojwang' ochor nyime nyaka tarik 6 dweni mar dwe manyien dwe mar 5 chieng' wuok tich mabiro mondo mi nyithi skul oyaw sikul. Nitie gik mathoth ahinya mwalose kawuono to ne waketo chenro ni mondo mi walose weche mag oula kod mago mag sikul, yepo mag sikul mwadhi bedo kanyo ka warango e kinde mabiro. Ka sani wantiere kar ka wada chako twak ayanga ntiere gi welo e studio kachiel kachiel moda lose wechegi mag sikul kaachiel koda ka masira mag oula. E studio ma Nairobi ka ntiere kod jalony e weche mag somo Maureen Okal, ka studio ma Kisumu adhi bedo kanyo kod Clifford Omondi ma en jalony e wechegi mar kor lwasi. Mokwongo mana chako gi paro mopogore opogore mantiere kar ka ka wanyisi pichni achiel kachiel mawuok Mai Mahiu kata gi moko mawuok e counties mamoko mane wakadhe e kinde mokalo. Sani wanyalo neno kanyo mago pichni machon mane nitiere Mai Mahiu, kama neno kanyo nitiere gik mathoth ahinya mane pi oula ne oywero koting'o nyaka yiende Nitiere bas moro kanyo mating'o jowuoth ma bende ne oywero mantiere kar kanyo. Ang'e ni ang' wane mathoth ka jopiny bende osegudore oko kanyo. Wamed mana bedo akicha ji 20 otho e oula Mai Mahiu. Mano e wach mantiere kar kanyo ma bende wamedo luwonigi achiel kachiel. Oula nomwomore Mai Mahiu kendo kelo tho mag jogo maromo 20. Achak gi Maureen Okal oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono iwacho ni en odiochieng' moro ma ji nigi paro mopogore opogore, lit gi kuyo omako oganda mathoth ka nyaka sani yangore ni nyithindo moko mane oyepo osechako mako ndara kadhi sikul, kata kamano gidong' nikech skul koro iyawo juma manyien. Machiegni e Ramogi TV mbaka oromo koro wachako sani. Aduoko erokamano Cleophas ne Nyasaye okinyi ma kawuono. Neno ka jowetewa mane e chenro margi nok giparo ni ne masira ma kamagi nyalo yudogi, kata tho ne ok ging'eyo ni nyalo yudogi e sama kama. Tineno ka koro gik moko matimore gi miyo ngima ng'ato, atieke mayot ni piny yuso ne ng'ato e sama nok opango. Koro aduoko ne Nyasaye erokamano ni oumowa, to at the same time ago mos ni jogwa duto te moseyudo chandruok mopogore opogore nikech chal mar lwasi kod ohula mosebedie, mosebedo ka miyowa chandruok kuonde duto te Kenya ka. Yes. Kama gik mathoth ahinya mantie kar kanyo koro gi jwang' wan gi wendo bende e studio ma Kisumu wan gi Clifford Omondi. Clifford Omondi ka wanyalo tudre kode oseikore e yo makare kendo sani Clifford ami thuolo mondo mi mos oganda. Nyoro ka nwaloso ni ne studio ni ne county ma Homa Bay ka in Kisumu chal mar kor lwasi en mane kotenore kod weche manyien bende matuch misewinjo kar ka mwakelo achiel kachiel diwach ang'o oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Ago erokamano maduong' kuom miya thuolo mar biro e Ramogi kae kawuono. Mokwongo atimo mos makende ne jomotho nikech wach mar lokruok mar futo mar alwora. Ahinya ahinya jowa motho Sindo. Wan kanyakla achiel e kuyo gi families go. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya. Achako mana kodi kanyo kama intie studio ma Kisumu. Bende jopiny kata sirkal ong'eyo gino ma gikedo godo hie hie ni en ang'o? En midhiero mikelo kod oula koso en rem mar chano chenro makare mag rakruok kod midhiero machalo kamagi? Erokamano Cleophas. Mokwongo, gima timore en ni jopiny kanyakla achiel gi sirikal onego ng'e ni gima timore kawuono ok en gima opoyowa ahinya kaka jolony. Nikech king'iyo chien kanyo ne wachiwo nonro makende koluwore gi Kenya Meteorological Department ni kodhi ne biro chwe ahinya kendo ji nonego bed gi ikruok. Koro rem mobedo en ni ikruok no ne ok obedi. To gima kama pod waneno ka dhi mbele matin. Koro wan kaka jolony en gima ne wa expect. Emomiyo wasebedo kwawuoyo kata e studio ka kata e buchewa mwabede gi sirikal gi jomopogore opogore. Nikech en gima biro kaluwore gi lokruok mar futo mar alwora. Cleophas. Erokamano ahinya. Iwacho ni en lokruok mabiro kaluwore kod futo mar yamo ni ma bende kelo pogruok e weche ma opogore opogore. Kodhni osebedo ka rocho chenro mopogore opogore. Waso chenro mag wuoth sani koro donjore weche mag somo. Sirkal chiwo milome saa 7 mar otieno tikete e mbui mano mar oganda okete e social media ute fwambo onge moro amora majabedo kata nolande kata weche manyien ma saa 3. Debed ni sirkal ne kia ni gidhi lor skunde ka odhiambo manyoro chopo odiochieng' achiel oganda penjore penjo mathoth ahinya e mbui mopogore ni en ang'o matimore. Kawuono nyithindo be ni yepo ijanyuol kendo ijalony e weche mag sikul. Lendo ma kama oyudi apoya koso en gimoro mane iseparo ni kata koth medo chwe Nairobi ka nyithindo ok ang' dhi skul. Cleophas ing'eyo ni kaka janyuol in iwuon ipimo piny tiwacho ni anto we mondo akaw personal responsibility mara abe ane kaka piny chalo koro miyi inyalo wacho ni nyathina ok dhi kata be mana sirikal pok nolando nikech kata an bende gima kamano noyuda apoya achiew kore kaneno gima chalo kamano lakini chutho to nase kaka janyuol nasewacho ni aa ok ane ka piny ber nikech ngima nyathini en mari kitambo ine ka sirikal tamore chiwo milome machalo kamano saa 7 mar otieno jonyuol nosenindo. Iyudo ka e gwengewa kuchocho ng'ama dwa somo gik moko e X, somo gik moko e Facebook, gik maka saa 7 honestly ji nindo tiyudo ka sechegi ka gin gikelo milome machalo kamano tiende ni ngima nyathi kata ngima janyuol gi nyathine ok ochuno sirikal Cleophas. Nikech ma en gima ok aneno ni pek dobete nadi kata bed mana ni ne ginyalo wacho ni ooyo we kara mande kende ing'e ni samoro inyalo pimo yamo tiwacho ni aa nikech kaka piny chalo gi sani to ok waseyudo report mawuok e gwenge manyiso ni nyithindo gi nyalo dhi skul kata ok nyal dhi skul pok wayudo malong'o kara we wawach ni Monday no nyithindo duto te kik dhi skul. Mano ing'e ni inya wacho gima kamano kata mana Sunday gokinyi kata mana Saturday tiwacho ni aa ka walure gi kaka waseneno kaka trend chalo waweuru mondo Monday nyithindo kik dhi skul nikech remember ni e toke kanyo meteorological department nowacho I think it was on Thursday kane giwacho ni ji mondo obed akicha koth ne dhi bedo mapek on Friday, Saturday and Sunday. Mano e gima nowachi, that is what was in the news ma kata mana jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Gachagua no odhi momedo lero miwinjo ka iwinjo ka ochako wachnwa kendo ni iyudo ka opposition jodito mantiere e Azimio noywak mowacho ni yawa kotelni gi Wamalwa owacho ni yawa piny rach wakwayo sirikal mondo one ni oweni nyithindo nafas gi jonyuol mondo obed abeda e udi ka wang'iyo ting'e ni sirikal noling' aling'a koro gibiro ginyiso gima kamano saa 7 Cleo sama giwacho gini saa 7 wan gi nyithindewa masomo e gwengewa dala kuchocho nyithindo gi ng'enyne iyudo ga ka jonyuol kong'e ni nyathine yawo skul Monday to oketo nyathi e mtoka gotieno. Ineno kacha cha wan kata nyaka gi picha mar Easy Coach. Nyathi travel gotieno mondo mi koromo gokinyi to nyathini ye osechopo e skul. Koro sama in iling' nyaka saa 7 to kiwacho gima kamano gwengewa mtokni mane ndara madhi e gwengewa kuchocho ka masira machalo kama ne nyalo yudo nyathi e ndara awach kata ni nikech aneno ga ka jonyuol hire ga buses ma nitiere kampuni moketo aketa buses tenge mating'o nyithindewa maridore madhi kuchocho gima kama kane nyalo yudo nyithindo madhi mariw nyaka gi jok manie kor gweng' Cleodine koro waywago ywak machalo nade omiyo an aneno kaka e sirikal okoso ne jopiny to sirikal okoso ne mine sirikal okoso ne jonyuol e gima ne gitimo ni iri to mano bende adoga wacho kendo ni omiyo janyuol onego bed ni ng'iyo ni to leadership chalo nade nikech e constitution omi japiny teko mar pingo gima ok gidwar. Tiyudo ka seche duto te jonyuol seche ma kata koro wache ni ang' floods oserumo jonyuol ochako bet abeta ng'ama go koko mawacho ni yawa losnwauru gima kamae timnwauru gima iluongo ni preparation chon ma kapo ni gima kama kendo nyalo yudowa iyudo ka onge ji wigi wil ka wiwa osewil kendo gima kama kochako timre kendo wachako wago koko koro gini ketowa kama tek ahinya omiyo kaka janyuol kendo gi kaka ng'atno molony e weche mag somo ok aneno ka sirikal otimo ne janyuol to gi nyathi skul gima ni kare. Mar ariyo ing'e ni kata kapo nono ni ne ok giwacho ni mondo nyithindo odhi skul mondo nyithindo kik dhi skul Cleophas. Natemo ng'iyo ni to nyithindwa matindo tindo ka kata mana nyithindwa madhi e day school pare ni nyathi chung' okinyi koth chwe nyathini eri onego bed ni odhi e skul Sami wache saa 7 janyuol osechung' ma en ok ong'e gimoro amora matimore ogolo nyathi to nyathi dhi to romo gi masira. Koro aparo ni sirikandwa ni eri ok en sirikal mok ong'e gima timo en sirikal mochayo jopiny to mae miyo aparo ng'ato nowachoga ni jotelo gin gi create problems asto jopiny gin gidong' ka gisolve problems go to nikech gionge gi resources Koro iketou inywandou mana e chandruogno mok siki. Omiyo en gima rach ahinya ma an gi nenda to aneno ni mondo koro jonyuol kod jopiny ochak yawo pachgi. Kamano, yawo paro machalo kama, iyawo paro e gik motenore kod loko kaka ikruok ne masira kata midhiero mabiro kaluwore kod koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore opogore. Mokwongo nitie chenro mopogore opogore manene e sikunde kaka pichni midhi bedo kineno kar kanyo. Nitie sikunde man kata gi tengni, tangi mago mag pi to kata pi machwe e sikulno en owuon en pi ma nyaka sani nyalo bedo kanyo ka ichoko to ikia kama odhiye kata bende ok choke kata kama oaye. Midhiero mar oula ni kama ikele gi chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Mano kuom ranyisi mineno kanyo Clifford, mano sikul ma oganda nitiere kendo ji onego bed ni somo e iye kanyo. To nyaka sani chal mar wach en kaka gintie ni. Gigi okethore, mago mwandu gi mag somo ma gitiyo godo higa ka higa. Tinende kama gintiere. Ketogi kama chal nade mondo mi gibede kod ikruok moro malong'o ma ginyalo wacho ni ka koth ochwe, wakane uru pi kata e kinde ma kodhni chwe. Mago bende wadhi neno kacha ka timore kata e gwengewa. To bende wan gi mikakati moromo mar neno ni wakano pi e kindegi ma koth medo chwe. Erokamano Cleophas. Mokwongo gima nyaka wang'e ni wawuoyo about gimiluongo ni disaster. To disaster en gima biro kaluwore gi gik makele. To wan kaka jolony wasebedo ka wawuoyo gi sirikal kendo wamiyogi nonro. Katudo gima wawuoye kawuono gi wach mar climate change, en gima wasebedo kwawacho kendo watimo nonro mwami sirikal ni a sama kama nyaka sama kama wabro bedo gi koth. Intensity mar koth dhi chalo kama. Koro kaka sirikal beduru ane gi gima iluongo ni ikruok. Ikruok ma kizungu luongo ni preparedness to manage the disaster. Kidhi e offices mopogore opogore kata kawuono, ibo yudo ka records nitie manyiso kaka koth oningo chwe e Kenya mangima e gwenge te. To gima timore ni sirikal onge gi ikruok. Gima sirikal temo timo en ni o respond to disasters. Emomiyo wahinyore. Koro kikawo wach pi mar oula ni, ineno kaka skul ma wanene e screen. Wan ne wa expect kaka jolony ni kane sirikal oseyudo report, ministries, departments gi other agencies noningo bed piny to wacho ni okay, wadhi bedo gi koth momedore, oula dhi chandowa, koro waikre nang'o ne yawo skul. Ere gimonego tim? Nikech skunde gi be setup margi opogore opogore. Nitie skunde mantie kuma oula nyalo ywerogie, to nitie skunde mantie kuma oula ok chandgie. Koro data ainano onego bed ni Ministry of Education ne nigo, Department of Environment and Forestry nigo, all departments mag government mondo kane gik sama iyawo skul to ok rit nyaka saa auchiel. Ok ine ka jogi otimo gini ka gima opoyogi. To en nonro ma gin go. Koro kaduogo e wach mar pi koth, ibiro yudo ni sani koth ochwe, oula oywero ji, pi ng'eny, to pigni bodhi to waste. To gimonego bed ni timore ni ka koth osechwe kama, to pigni can be harvested, tikane. Koro ka gik sama waonge pi, to mano e pi mwatiyogo. To mano dhi reduce gimiluongo ni water shortage. To Chenro aina no iyudo ka government marwa onge go, government mar counties be onge go. Koro wan awana gi shida seche te. Cleophas. Erokamano ahinya. Mano kotenore kod kaka wanyalo bedo kanyo ka warito pi kata e kindegi ma wantiere kar kae. Maureen, wantie ka gi sikunde ma okethi kod pi oula e kinde ma kodh nyomedo chwe pacho ka. Sirkal nyoro noloso kokalo kuom jalup jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua, kendo gino manolose en chenro ma sirkal nitiere godo mar chiero gigo ma okethre e sikunde, nyiewo buge, klese mokethre ma omukre kaka waneno kanyo achiel kachiel. Gin chenro mopogore opogore ma sirkal bende nitiere godo. Debed ni sirkal bende kedo gi gino ma wakia nikech nyabedo kanyo ni ero en midhiero mantiere ka en masira koso en ikruok mar rakruok kod masira ni kinde ma owuok mondo mi jopiny bende obede kod ng'eyo koso en rem mar jopiny bedo kod lony ni gik monego bed ni watim gin magi. Nitie kata tipo moko mane wayudo kanyo odiochieng' manyoro, gweng' mangima olokore mana chalo nam. Kinene gi nam pogruok opogo, ok inyal neno moro mayot ahinya nimar gimakore kata gi nam. Pi nam koro duogo oko kendo kama gintiere. Jopiny bende nyalo bedo ni onge kod lony makare kata puonj makare kaka ginyalo timore kinde ma masira gi owuok. Pod waneno ka gioro pi, pod waneno ka jonyamburko riembo mana ewi pi kama gintie. Ka de sikunde oyaw to buses mag skul de pod yoro pi mantiere kacha e olalo mopogore opogore. De ochal nade? Cleophas, sirikal ok ni kia gima gikedogo. Ging'eyo. To en mana ni kochakore e sirikal kaduogo nyaka piny kuom dhano an individual. Wan gi oyuma, oyuma mang'eny ahinya. Gimomiyo abiro nyisi ni wan gi oyuma, iyudo ka ng'eyo kata lony nitie. Ineno ka jo meteorological department nowacho maber ni koth biro. To kanowach ni koth biro tiyudo ka chieng' moro nawinjo JKL live. To noluongo jolony mopogore opogore. Tiyudo ka jogi wacho ni sirikal niga mana garaka mar mondo mi gikaw gi justify case mar mondo mi giyud pesa kata gigol pesa e agulu mar piny to pesa ni ka gisekawe to gilal kode. Mano nwaneno kata ka notimore seche manomi Kenya pesa mar climate adaptation. Kata awach ni resilience. Tiyudo ka sirikal nigi hamu kabisa mar mondo gi justify case, to ka gise justify case to gibiro gitugo gi ngima oganda. Pesa manokaw mokwongo cha Cleophas, iyudo kata ka governors nowacho ni pesa no ok ne giyude. Sani jalup jatend piny nosewacho ni gidhi golo pesa machielo. I'm telling you the truth, Cleophas, ni ma shida manitiere sani ma gik mokethore skunde, resources mokethore go eko, ibiro yudo nitiere udi molwar kacha waseneno kata mane tipo mane kaeni, ibiro yudo ka nitiere buge ma sirikal ema nokowo e skunde. Idhi yudo ka buge gi eki ok gidhi bedo replaced, Cleophas. Odhi bedo tich matek ahinya. To mae timore nikech number one reason mamiyi, jolony nitie, jolony osewuoyo. To gin sama giwuoyo no to sirikal ochiko mana ite to kawuono ang'o ma gidwa nyisowa mabiro miyowa teko kata mana sababu mar mondo mi wakwal kuom jopiny. Tiyudo ka japiny bende sama osegol pesa ma kamano, japiny bende ok dwa shughulika to pesa ni kanogole bende okele e gweng' ka mondo mi wang'e godo ni to kane en kata kene iloso dikes, olosnwa dikes gi, olosnwa dams gi. Ineno ka nyocha ne nitiere ywak e thurwa, ji ywago mana ywak achiel, barnwa uru pi. Cleophas baro pi. Ka in jatelo ma serious e alwora mari, onyalo kawo pesa maromo nade? Nikech sama ibaro pi no ero, tiyudo ka ireso oganda mang'eny. Dam ni, kaka wach ni koro dam mane overflow, Mai Mahiu ni. Ing'e ni dine bed ni ne nitiere structures maber ni pesa nogol, to osewachnwa ni koth biro betie. Mayud kaka dam ni eri entiere gi another source mar outlet mare, tiyudo ka tich ne dhi bedo mayot ma kata mana this number of people ma wa lose gi eki would have not been there. Koro iyudo ka sirikal does not care about wastage of money. Wastage of money biro nade? Onyisi gi migepe mopogore opogore ni mae e gima ochimowa. Tiyudo ka in mana concerned about pesa madwa donjoni. Tikia ni in the process, idhi waste pesa machalo nade Cleophas. Kikawo ibet piny mondo koro idwa goyo kwano tiwacho ni ei kethruok mosebedo kani walalo pesa adi nikech ing'e ni sama ulo biro Mondo mi klas ogore piny, mondo mi buge okethore, mago donge ne gin pesa? Then pesa ni ok ikete mondo obed ni in a way ma next time ok ichak iti gi pesa. Koro iyudo ka waketho mwandu mang'eny to wayawo itwa kaka sirikal mar ng'iyo ni to pesa di madwa donjo ma en pesa mani outlet. But it is outlet ma pod achako anuoni kendo ni odhi e ofuke jok manitiere motelo ne migepe go eko. Koro en gima rich ahinya to pod an aduoko kata waywak kama ne Kenya, ywak opong'o piny sani, pod aneno ni makosa maduong' pod nitiere e kind oganda. Nikech nitie gima iluongo e disaster management miluongo ni disaster preparedness. Preparedness ema oting'o weche gi te. Oting'o anticipation, oting'o preparation, oting'o response. Koro sani ineno ka watimo gima iluongo ni response. But response ni ok odhi konyowa mang'eny nikech walalo ji adi? Nyithindo adi manigi chandruok ka? Ng'e maber ni tuoche bende koro sani omako nyithindo e kambi kacha ka. Tuoche omako mine, tuoche omako joma wuone. Ne kaka dayo cha chandre e pi kacha cha malit. Iyudo ni magi nyithindi, nyithindwa ma wan ema wanyuolo, ema koro obet e telo kacha cha to ketowa e chandruok nikech dayo machalo kama cha ok onego bed ni yoro pi sama kama. Nyithindo ok onego bed ni sama kama ok nie skul. Yes, nitiere gima iluongo ni natural disasters. Ting'e ni ng'enyne natural disasters gieki ok onyiso ni they cannot be taken care of. You, inyalo rit, inyalo bedo gi ikruok maber ma kata sama natural disaster ochopo iri tiyudo ka en gima inyalo rakri godo. Kamano. To mar ariyo mana matin. Natural disasters gi be iyudo ka gin ga ng'eny gi gin ga man made. Koro man made as in gik ma watimo mamiyo samoro wayawo thuolo mondo natural disasters oyudwa. Ema iyudo ka Wangari Maathai ne wero ne wacho pile niya nature will come hitting back. Nikech ne interfere gi kaka Nyasaye noketo program kata kaka nochweyo gige mondo mi kik dhano bi mondo ohinyore. Koro an aneno ka pek nitiere ka richo aduoko richo ne japiny to at the same time aduoko richo ne sirikal to japiny emomiyo sirikal thuolo mar mondo mi gik makamagi obi mondo oyudwa. Erokamano ahinya. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae kokalo e mbui mar Facebook. Owacho ni chwalo yepo ok rach kata kamano. Otime e sama rach. Mae miluongo ni wacho gima ber e sama rach. Mae miyo everything neno marach. Sirkal donge ne neno oula to gi kit koth machwe no. Ang'o mane monogi lando gini chon? Ne jonyuol mane osebook ne nyithindegi gari, gibiro refund fare no koso? Machogu ero nitie kanyo, ero owacho kanyo Machogu ero ketho education sector. Kaber to owinjo odhi e retire kata ogwe tao. Gini onge gima ne gima nigi gima gi lose nikech gin gisetieko puonjo nyithindo. Jonyuol ema hinyore. Awinjo twak ka an Umoja. Ka Eric Oburu wacho ni Cleophas choro nyime yepo ok rach lakini sirkal otiyo gi poor method. Wacho ni ere kaka sirkal government postponed reopening mag schools mano bang' midnight ka nyithindo mathoth bende osechopo kata e sikul mantiere boarding. Gichal nade e kinde ma gintiere kar ka achiel kachiel. Nitie chenro mopogore opogore mantiere kata koni nitie gi wendo bende e studio ma Kisumu Clifford Omondi. Clifford, kama wantiere sani iwacho ni wakedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. To tinende kama wantie ka sikunde waseneno kanyo sikunde oselor. Nitie gik mathoth monego bed ni itimo e kinde ma nyithindo gintiere e skul mondo mi giritre e yo makare. Sirkal chiwo puonj to puonjni bende ichwalo ne nyithindo e yo makare kotenore kod lokruok mar kor lwasi. Kapo ni skunde iyawo juma manyien tarik 6 ka ok bi chore nyime kendo kaluwore kod koth mamedo chwe. Giritre e yo machal nade? Erokamano Cleophas. Mokwongo wan kaka jolony wa insist ni kapok sirikal ong'ado ni giyawo skul tarik 6, a thorough analysis nyaka bed done in consultation gi meteorological department ma gibed assured ni from 6th effects mag floods gi bobedo ni o reduce. Why do I say that? Ing'e ni onge gima important kaka life mar nyathi. Nikech nyithindo go emoting'o future Kenya. Kawe mano, kopo ni ji odok e skul, to Ministry of Education, Ministry of Health, kanyakla achiel gi Ministry mar Environment nyaka ti kanyakla maket puonj makende ne jopuonj gi joma rito nyithindo. Nikech sani nyithindo dhi yawo skul ka skunde are flooded. Tiende ni tuoche mang'eny ahinya maluwore gi wach pi, waterborne diseases, dhi bedo on the rise. Lony mar science be wacho ni kik wa underrate force mar pi. Pi mamol ema nigi teko manyalo timo gimoro amora. Koro kata seche ma nyithindo dhi e skul, nitiere pige mochokore ei skundegi, nitiere bugni mane nitie e skundegi ma pi odhi opong'o. Yore ma nyithindogi luwo ka pacho kadhi sikul okethore sani. Dareche ma samoro ne ji kwang'go kadhi loka cha, e skunde mantie rural setup bende okethore. Nitiere skunde ma infrastructure margi okethore, skunde mogore piny, skunde ma roofs gi owuok, nitie skunde ma be obedo weakened gi effect mag koth gi floods. Koro ka nyithindo pok odok e skul, especially this week, sirikal nyaka tim thorough assessment mar public schools ma jonyuol bed assured ni skundego are in good shape. To Clifford, and condition. Yes. Clifford, iwacho ni sirikal otim communication gik machalo kamagi to sirikal onogo ema wuoyo gi ji sa 6 otieno mondo mi sikunde kik yaw. Sirikal en sirikal achiel ema koso bad migawo mopogore. Bende gisenyiso ni chenro mag ikruok ne midhiero gi giikore ne e yo makare. Ok ing'e ni kaluwore kaka sirikandni tiyo, ki idok chien nyoro kata ndalo 2 mokalo gi, ni neno ka ng'ato luongo jatelo mochung' ne weche mag skul to penje ni wachnwa ane ka skunde kiny yawo kata skunde ok dhi yawo. Tiende ni sirikandni tiyo gi dhok. Departments gi ok ti kanyakla. Nikech gima kamano an naparo ni ne nitiere committee manosebedo set in place chon mane ng'iyo kaka weather patterns ringo ema koro ne advice. Koro kine ka duoko ne en ni wadhi yawo skul to skunde moko to pod ok dhi yaw kata wadhi move ji ka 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 kadhi ka. Tiende ni sirikal ok ochiko ite ne dwaro gi nonro ma jolony miyogi. To ne, mano emomiyo akoni ni kaka wadhi mbele, hinyruok pod ochikowa. Nikech ma is a sure impact mar climate change. Kodhe machwe sani gi gin kaluwore gi nonro ma watimo e Indian Ocean. Ringo gi futo mar yamo lokore. To sama olokore, kodhe chwe mang'eny along the lake region. Koro pare ni the first quarter of the year ne wan gi El Nino. Kwachako second quarter wan gi floods. To kaluwore gi nonro mar science, tiende ni ka watieko quarter mar floods gi rainfall ni, La Nina dhi set in. Wadhi bedo gi oro mathara. Koro in our estimation, higa achiel ni, piny dwa bedo gi tabu, chiemo dhi bedo maonge, tuoche dhi medore, thoe be dhi medore. Koro jopiny nyaka gone sirikal koko. Jotendwa mwayiero nya neno ka Milly Geza Geza wuoyo mbita kok kiny kabisa. Jotelo nyaka koro wuo mondo sirikal ni obed alert okony jopiny. Cleophas. Erokamano, erokamano Clifford. Jotelo gi oyiergi gi jopiny, jopiny nitiere oko ka, jopiny gi mokwongo ema ywak. Jopiny gi okawo nyithindo kawuono tero e sikul, jopiny gi ooro nyithindo skul nyoro, moko nie ndara. Sama wuoyo kodi, moko nitiere jam mabor ahinya. Aduogo e studio ka awuo gi Murino Kal. Sama wuoyo nitie jam maduong' ahinya Maimayu. Mabor ahinya. Ageno ka nonyalo yudo jafwambo marwa Jo Juma kata e kinde mabiro. Koso kama wacho ni ne waloso kode kanyo kinde mokalo ka chenro pok ochako. To neno kanyo ni jam nitie kanyo osebedo kanyo kuom seche buora. To manya bedo ni jam achiel nogo mane nyithindo mane wuok Nairobi gotieno mane dhi sikul mondo mi ochop gokinyi kata mane wuotho odiochieng' manyoro gin e sikul giduto. Sirkal monego gone koko ni e sirkal ma ok chiw milome gi e yo makare. Nyaka odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya ne wacho ni sikunde onego bed ni ji yepo te mana sikunde ma oula oketho ema dhi bedo ka olor e kindegi. Chungo chenro mag yepo kaachiel koda kaka sirkal osebedo ka wuoyo kod jopiny. Ka irange kaka gisebedo kata kitime e kinde mokalo, ng'ikruok ni kanye kata rem margi ochopo kanye to kwasudo mbele wabed e okang' mane? Cleophas, pod adok mana kama nawuoye cha. Gigi onywandore. To ginywandore nikech japiny kik wawuondre uru. Wan gi sirikal mochayo japiny. Ochayo japiny kabisa ma gima giwacho ema timore ma japiny yudo ka teko ma entiere godo omaye. To pod adog achako awacho kendo ni nitiere seche moko ma koro iwacho ni enough is enough. Nikech ing'eyo awacho ga ni samigo koko, koko no should always disturb. Nikech inyalo bedo kaka koro sani Cleophas, in very attentive to whatever is happening. Kata gima itimo, you concentrate on it. To nitiere koko moro ma at the end of the day will not give you peace. Nyaka omayi peace ma mari. Koro aparo ni koko ni ema nyalo konyo. To koko ni konyo bende mana ka japiny okwongo kawo okumba miluongo ni unity. Ting'e ni jotelo gi riek, ging'e ga ni gitiyo gi gimoro miluongo ni divide and rule. Koro kisepogo koni tipogo koni iyudo ka sama itimo richo to jomoko paki kendo jomoko dwa ni mondo owuoth kodi e richoni no. To jok mamoko mane go koka ema dong' ka hinyore. But ka wanyalo timo gimoro e piny kae ni waamua ni mondo ji mondo obed jok ma united nikech ing'e ni gima iyudo ka nyalo miyi nyiero en ni seche ma gimoro notimre kaka koro floods manobete ni ing'e ni nok oyiero ng'ato kapono ni noweyi to weyi mana ni kama nidake no ero maybe nitiere kaka ne ok orach ahinya but onge mor manyalo bedo godo ni an koro abede na highland floods ok oyuda to thurwa kuchocho to jowetena ywak. Seche ma awach kata ni koro floods omako ng'at mani Kirinyaga, ing'e ni seche go adwa neno seche ge kang'e ga ni nitiere ga gimiluongo ni telo e piny ka nikech waduogo wapenjo kendo ni to koro telo ni kara okonyowa nade. Koro aparo ni ka wanyalo weyo paro moko kata siasa moko mathindo thindo mabete ga gieki mamiyo wamiyo jotendwa duong' mar divide and rule ni to wawacho gigewa in unity. Tinyalo yudo ka gik ma kamagi eki waketo jotelo watero gi matek ma gisolve gi. Koro kae ma chandruok betie to aneno ka sani nikech koro iyudo ka this voice of unity pod obedo no onge jomoko pako telo jomoko kwedo telo. Dibed gima ber ka koro thurwa kuchocho kaka jonagi Nyasaye nokonyo ni nokelonwa gima iluongo ni county governments. E county governments kae, seche ma olos ga chenro mag county governments, nitiere kamoro mowe matin miluongo ni for emerging issues. Aparo ni dibed maber ka jotendwa, governors mathuchewa, ong'iyo moketo maino e timo gik manyalo konyo jothurwa nikech the advantage en ni wan ga gi nam. To nam ma Lake Victoria inyisowa ni outlet mare, main outlet mare en ga River Nile. Koro pigni apani wanyalo yudo way ma kata ka waloso dikes, waloso dams, nitiere overflow. Pi yudo way ma kodonjo godo e nembewa to ridore godo River Nile to koro iyudo ka pi wene ji nafas mar mondo ji obedie. Omiyo gisebet matin, ok wadwa blame gi ahinya e loch. Lakini akwayo ni gikaw thuolo ma gin godo modong' matis ni, gimek godo sure ni gik aina gi eki kata kok otiek gi te, lakini gitimo matek ma ok gi impact ok chak bedie mapek kaka koro ma wantiere godo ni. Maureen Okal, wachopo kama watieke chenro okinyi ma kawuono. Ka sirkal iyudo thuolo mar kono sirkal gimoro kotenore kod yepo mag sikul gi sikunde mopogore opogore kama gintiere. Oganda wa tho sama wawuoyeni. Oganda moko pok oyud ringregi. Pod menyo dhi nyime Mathare, Nairobi ka, nitie madhi nyime Sindo, nitie madhi nyime sani. Kata Mai yangore ni kata kwano nyalo bedo ni malo mohewo 20. Sikul onego bed ni yawo, nyithindo dhi oko, arita gi onego bed ni ng'ama bedo kacha ka konwa ni sikunde koro nie kinde moro makare mar mondo mi oyaw sikunde. Gibed e yo machal nade kimedo mano gi wach mari mogik watieko. Cleophas, adwa nyiso jopiny adiera nikech ing'e ni mae to koro wawuoyo gi ogandawa mar onagi. Janyuol kaw responsibility mari, take personal responsibility. Nikech sirikal ok bi biro e skul mondo otimni assessment. Ndiyo jalony to osenyisowa ni onego bed ni itimo gimiluongo ni impact assessment. Mondo ong'e ni to gigi eki skunde gi bende pi oyiengo gi, ginyap nyap, ang'o matimore nderni mag nyithindo. But akwayo janyuol ni winjo kata ka Ken Mugo wacho ka ni sani en tiji kaka janyuol mondo ing'i safety mar nyathini. Ma kata kineno ni koth ochwe bro interfere gi nyathini e dhi skul nikech ohula nyalo ywero ni nyathi. Head teachers mantiere e skul ka nyithindo biro kacha cha ni koro somo nikech sirikal to wacho ni skunde mondo oyaw to gima wabro time onge skunde nyaka ang' yaw ayawa. But koro ei ground kacha cha janyuol ka janyuol bed akicha. Take personal responsibility mar ngima nyathini. Afadhali nyathi odek olewo ne skul kapod ipimo kaka yamo chalo kuliko iwach ni sirikal nowacho asidhi tiketo nyathi e masira. Sama ang' ywak ochopo to in ema iywago nyathini. Sirikal ok bi bedo ka nikech kata mana sani ineno kaka ji otho Mai ji osebedo ka tho e aoche nini nini. To kaka nasenyisi cha, sirikal ochayo japiny. Koro chopo kama in as an individual, som piny, ne kaka piny ringo, take responsibility mar ngima nyathini. Afadhali obed iri ma kata kapo ni oula nomonjou kama udake, tiyudo kaka inyalo reso nyathi. Kuliko iwawa nyathi e lwet nono kamano, to masira biro to yudo ni nyathi. Koro jonyuol mondo opim kaka piny ringo, to take personal responsibility as at now. Erokamano ahinya. Akawo wach mogik bende kawuok kuom Clifford Omondi. Okinyi makono ka watieko sikunde iyawo tarik 6 kaluwore kod lendo mar sirkal. Kata kamano mae sirkal ma bende osechiwo milome ni sikunde mane onego yaw kawuono nyithindo kik donj e sikunde machalo kamae. Mane sikul koro wuok duogo pacho, koth pod nitiere, apeni pod richo kendo wabedo ka warango gi kuonde mopogore opogore. Wach mari mogik dibed mane ne sirkal kaachiel koda ka ogandawa kama wantiere yangore nyaka sani ni koth dhi bedo kaka chwe e okang' moro man malo ahinya kata e kinde ma walose sani yangore ni juma ma wantie ni kaluwore gi nonro mawuok ka Kenya Meteorological Department giwacho ni kadho wadh nam chumbi gi North Eastern mano kiweyo malo mar Wajir kod Mandera madhi bedo ka yudo koth e okang' moro man piny. Nitiere counties mamoko kaka Garissa, Tana River, Lamu magi yango kanyo Kilifi kod Mombasa gi Kwale ni ok dhi bedo kacha ka yudo koth mamalo ahinya e juma ma wantiere ni. Oganda wa kawuok Kaluo, kwan mag koth kata koth madhi bedo kata kiyudo e county ma Nairobi kod counties wa ma Kaluo dhi bedo mamalo ahinya. Ote mari dibed mane e kindegi kotenore nyaka gi jogo matiyo kod nyamburko ka ging'ado oula kata olalo mopogore opogore e piny. Erokamano Cleophas. Mokwongo adwa nyiso ogandawa ni gima timore sani en as a result of impacts mag climate change. Wan e period moro ma wayudo variable rainfall patterns. Wan kata kaka jolony en kodhe ma ok inyal clearly understand pattern mare. Mano emomiyo iwinjo gikoni ni Sindo ne koth ok ochwe to pi oa ewi got malo. Koro mokwongo gima jopiny onego ong'e ni wan gi aoche mopogore opogore ma samoro kuom ndalo mathoth osebedo ka onge pi. King'iyo yo Homa Bay kocha wan gi Lambwe, wan gi Maugo, wan gi Ndhiwa, Awach Tende, Awach Kibuon. Aoche gi sani koro pi pong'ogi. To sama pi pong'ogi, gitemo mondo gi claim the original roots. Koro kata iwuotho kik i underestimate teko ma pi birogo. Jowa matiyo gapiko kik iyor pi gapiko. Kapok ikalo daraja nyaka ing'e ni daraja madwa kalo ni be otegno maber. Jowa maringo gi nyamburko be kik iyor pi gi nyamburko. Ineno ka pi sani timo ang'owa? Ywe mtokni. To moloyo ahinya ahinya, ineno ka minyaga gi gik maricho te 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 aora oyweyo katere nam. Nyaka wane ni watiyo gi pi mochwaki kata pi maler mar tedo kata mar modho. To mogik waikre niya, koth pod ni mbele ka mang'eny ahinya kendo koth ma pod dhi kelo damage. Kamano ka watieko Clifford. Gokinyi gokinyi kapok itero nyathi skul, nyaka ing'e ni to weather pattern chalo nade. Kech ngima nyathino important mohingo skul kumidwa tere no at the moment. Erokamano Cleophas. Agoni erokamano ahinya Clifford Omondi kuom yudo thuolo mar twak kodwa bende okinyi ma kawuono kendo kuom kawo sani kiwuok e kaunti ma Homa Bay kama onego bed ni wabede gi twak ma kama achiel kachiel. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro kendo watwag achiel kachiel kiwuok e studio ma Kisumu. Dakika osekalo achiel tok saa abich mar onyango mane makelo e giko. Maureen Okalo erokamano bende kuom yudo thuolo mondo mi walosi. Wabiro loso chenro machielo mondo walos ane koro ka skunde oyaw ayanga ni bende ikruok oseket e yo moro makare. Ka nitie kaunti ma Nairobi kae, gwenge ma Kibera, Mathare, nitie kuonde mopogore opogore ni bende chenro mag somo dhi e yo makare kata kodoko ni pi oula ni pod medo ywero gwenge mopogore opogore pacho ka. Agoni erokamano ahinya. Nyakwar mag Jwang' in bende iyudo thuolo mar bedo kodwa wachak chenro okinyi ma kawuono saa 12 nyaka sani koro wachopo e giko mare puoch gi pak. Warom uru kendo odiochieng' ma kiny ka kiny saa 1 nyaka saa 2 warango ni chal mar piny Kenya mondo wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kaka timore kendo kwanonogi gi jotendi kaachiel koda ka jonon siasa kod wechego mag telo e konde mopogore opogore. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, orit masani. Min shabiki na nadai kubless tena. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala, kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Cause kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Lakini mzee, usiende. Twende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues from the demands of their wives Uto ngiri tano ulinipatia, ngiri tano hiyo ni pesa. to their children who feel entitled. Huyu mzee hataki kutagawia shamba, anataka kula maji yake na huyu msichana anataka kuoa. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Oa kwanza, alafu uje ulize wazee maswali. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription.